Kanyo ni ati ne giloso e dhok mopogore opogore to giduto ne giwinjore awinja gima ne giwacho. Parona gima timore e Ramogi TV ka ni kare aloso e wang' jowi no mar dholuo kendo Oganda winjo. nomiya mor ahinya ka iwacho kanyo ni inya bedo kata kuwacho dholuo to joluo manie kacha winjo wawinja utudore e yo makare. O joma wacho dho Okuyu bende loso alosa iye kacha to ji winjre e yo makare. Wacho ni magi e mich mag Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Akenya koro mgajwang' ni chiew nade? Okinyi ma kawuono bende aneno ka koth onyidho matin buore Nairobi. Nochwe matin gotieno, kata kamano pod onyidho buore Nairobi. Koth en wuon chiemo. Akia ni gweng' mintiere to chal nade? Kiambu County ochwe okinyi ma kawuono ok onyidh kata. Ochwe. Machacha ni chwe. Eh, nikech nyaka antie nyaka pi oula. Ma nyaka oula mor. Eh, antiere opek. Eh. Eh, opek. Okay. Koro kibiro e tich to ibiro abira e tich kata ka koyo ng'ich to chuno nyaka ichopi. Chuno nyaka ichopi nikech nyakwar Mgejwang' ritowa. Kok kamano, wamigi program mar odiochieng' ma kawuono. Bang' ma nyakwar Mgejwang' adhi bedo ka keloni weche manyien. Bang'e, nyawadwa Cleophas Oluoch bende oseikore makare gi Eric Kizito. Okinyi ma kawuono, odhi bedo kokeloni nonro mar gazet. Nyakwar Mgejwang' e gazet wadhi bedo kacha kwarango gazet mar The Standard kod Daily Nation. Mano kaka wadhi bedo kacha ka wapango okinyi ma kawuono wakoni gik mage mantiere kar ka. Giduto gin wechego mana mag neno weche mag osuru. Ni kar ka gi mathoth mantiere kar kae ka wanono gi achiel kachiel mana kaka gintiere ka weche mar Raila Odinga wacho weche omenda mijuogo mag ger, gedo mag udi bende wadhi bedo ka warango kanyo e gazet mar Daily Nation kod mano bende mar The Standard wadhi bedo kanyo ka warango gi achiel kachiel nyakor moge jwang' kaeto bang'e adonjo kod nonro mag weche mag tuke wadhi bedo kacha ka warango lig ma Kenya lig ma Ingereza manorumo odiochieng' manyoro kaachiel koda kang'we kata tukego mag Diamond League Mano timore e pinyno mar Morocco, mano mantiere kata e gweng'go mag Rabat, mano kama ne jo Kenya bende oyudo midila mopogore opogore mano otieno manyoro. Mano nyiso nade kodoko wechego mag tuke to ahinya mago bende mag ng'weye. Mano dhi biro saa achiel nyaka saa ariyo, saa ariyo nyaka saa ang'wen. Chenro mar kaka wanene kod Victor Otieno ma Kajuma dhi bedo kacha kachakore. Koro kik idhi mabor ka gigo tarubin e paw siasa, e pawe mopogore opogore mag thieth, mag dongruok mopogore opogore, kaluwo gi moko bende matimore e piny Kenya. Mano dhi bedo kanyo kabiro ni saa ariyo mar okinyi nyaka saa ang'wen mar okinyi. Kaeto bang'e chenro mar mbaka oromo chako kanyo ka warango wechego mag Finance Bill 2023 dhi chako kacha saa ang'wen nyaka orom kacha saa abich mar onyango. Sharon Ong'awo dhi bedo kacha ka tayo chenro ma kamano. Ting'eni wach finance bill ni kata mana paro mar chik motenore kod weche mag omenda en wach ma bende piny owacho pod medo dhier. Odiochieng' ma nyoro nwaneno jatend piny William Ruto ne nitiere e gwenge mag Busia. En ena wach injili ma bende pod odhiero. Bende wageno winjo ni kweth mar Azimia ng'e ni wigni gintiere gi chenro mopogore opogore. Mokwongo gibiro bedo kod parliamentary meeting mano jood bura ma gibiro bedo ka romo chieng' tich ariyo. Bang'e wang'e ni ndalo auchiel ma bende ogai margi ne ochiwo mano kotenre kod lalruok bende dhi ka rumo. Koro okang' mane ma gibiro bedo ka gikawo? Jopiny ibiro chun mar dok e pap koso nang'o? Kawuono koro dong' ndalo adek. Kende. Mano ndalo auchiel mane ochiwo ka mondo mi bende orum. Nyaka romo gi jogo dhi bedo ka kod welo e studio ma Kisumu kod wendo machielo bende studio ma studio ma Kisumu kod studio ma Nairobi mondo mi Sharon Ang'o obed kod twak ma kamano saa ang'wen nyaka saa abich. Agoronwa ote kochakre sani nyaka giko kunwa ni weekend mari obedo nade. Mage matucho e kor gweng' kama intiere kar kacha. SMS line oyaw en ariyo adek auchiel nono nono. Tudri kod Ramogi TV wantiere live e Facebook Ramogi TV en verified achiel kende piny mangima. YouTube bende wantiere kacha Ramogi TV. Yudwa live okinyi ma kawuono Twitter at Ramogi TV KE. Tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook fan page mara. Cleophas Oluoch bende yuda kacha e Twitter, Instagram gi TikTok gi kuondego duto mide tudie koda. Tudre kacha okinyi ma kawuono ikonwa ni chiewo machalo nade ka intie chenro mar Rupiny kod mano mar Mbaka Oromo. Kok ma nyakwar Mgajwang' kaka pile itudri koda mbui maga Facebook, Twitter, Instagram, TikTok duto te iyuda at Sharon Ng'awo. Kok kamano machiegni nikech ma En en Rupiny. Rupiny. Mokwongo wed thund weche. Sasa wewe mtu ambaye huna payslip, nimesema hawa wenye wako na payslip watoe kitu kidogo, tupange hata wewe ukuwe na payslip. Anybody involved in recruiting our young people from Central Kenya to join proscribed, including Mungiki, we are coming for you. Chokruok manyalo bedo ni ok gin Luo Council of Elders obed mar josiasa miluongo ni Azimio. Ang'o modware e Council of Elders to jasiasa to To wan wagone kura e siasa. Mana kamano nyakwar Mgejwang' kamoro amora mintiere machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako ni jatend piny Kenya mano William Ruto koro odiochieng' manyoro ne nitiere e kaunti mano ma Busia. Ka bende liet mar wach osuru nodhi nyime mane limbe mar jatend piny mane gwenge mag Busia. Ka bende jood bura bende koro nolose kotenore kod paro mano mar chik manyien mar omenda ka bende giwacho ni nyalo bedo ka kelo ne lokruok ne oganda ma pacho kaendi. Jatend piny bende oseyo joma kwedo osuru mar gero udi ka owacho ni chenrono dhi chuogo tije ne rowere ma pacho ka. E kindeni ma wach osuru mar udi kod paro mar chik manyien mar omenda medo kelo amen e kind josiasa, jatend piny William Ruto dok ne osuru mar gero udi ma nengogi yot ka oseyo joma ondiki e tich machamo osara kuom wuondo joma chenrono dhi chuogonegi tije e counties ma thurka. Unajua kuna watu wanajaribu kuleta porojo ati kusema oh, sijui housing fund inakatiwa 3%, sijui. Mimi nataka niulize nyinyi, watu wangapi wako na kazi hapa? Weka mkono kama uko na kazi, kama uko na payslip. Uko na payslip. Wale watu wanapata payslip weka mkono juu. Haya, wale watu hawana payslip weka mkono juu. Sasa wewe mtu ambaye huna payslip, nimesema hawa wenye wako na payslip watoe kitu kidogo tupange, hata wewe ukuwe na payslip. Alafu unakubali anakuja hapa anakudanganya kwa sababu yeye hataki kutoa kwa payslip, anataka wewe uendelee kuhangaika barabarani. Jatend piny bende odok ne paro mar chik manyien mar omenda ma oketie budget ma ichano som e kor dwe manyien ka onyiso jood bura mondo obi opuodh parono maonge lokruok. Watu wa Busia, mimi nataka kusikia kwenu. Mnataka tupitishe hii budget ndio tupange ajira ya hawa vijana ama mnataka tuiangushe? Mnaambia wabunge wapitishe? Hebu nione wala wanasema wapitishe na wapitishe haraka. Sasa sikizeni nyinyi wabunge, hii ndio sauti ya raia. Na wakiangusha hii budget, mkuje muwaulize kazi zenu. Kata obedo ni sirikal medo jiwo jopiny mondo orwak chenro mag osuru, moko kuom jotelo ma Busia ne owuok tung' mosuo kod wachno ka gidwaro mondo piny owacho okuong ofuong' ne jopiny pek mar ngima mathung'o korgi. Tuko na sheria na tufate sheria. Watu wameongea hapa mambo mengi, na unajua huko nyuma hii housing bill, hii housing tax, hii sio mara ya kwanza kuja. Hata mzee Uhuru alileta, na ni mimi ni mmoja wale tuliichapa mpaka ikarudi kuwa voluntary. Na nimeangalia finance bill, na finance bill inafuruga katiba kwa vipengele kama 6. Na mimi nakuomba waheshimu katiba, wazitoe, kwa sababu wasipozitoa tunaenda kukabiliana kotini. Jatend piny kata kamano ne okwayo jotelo maketo piny owacho tesre mondo mi kik tung wi oganda jo Kenya kendo giti gi demokrasia e yor jiwo achiel mar jopiny. Nataka niwaulize tafadhali, hata kama tuko na maoni tofauti, maoni tofauti ni njia ya demokrasia. Tusipeleke maoni tofauti tukaharibu amani katika nchi yetu, tukawagawanya wa Kenya, tukalete fujo, tukaharibu biashara ya watu. Hiyo haitakuwa ni demokrasia. Kata obedo ni paro medo wuok koni gi kocha e wi moko kuom chenro ma piny owacho mar Kenya Kwanza chano keto e tim koting'o osuru ma ing'ado kowuok kuom jopiny. Piny owacho to pod oramo ni yo ma giluwono ema nyalo reso piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Opogore gi mano, paro mar chik mabiro yango kaka osuru idhi chak juogi e hik omenda machakore dwe mar 7 higani. Kata Finance Bill 2023 medo yudo akweda kowuok kuom jotelo kod oganda. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, thoth riwruoge ma osechopo e nyim kamiti mano mar od bura mochung' ne weche mag omenda bende koyie kod paro mamedo ne oganda osuru ka penjo maduong' en koro okang' ma kamitino nyalo kawo e wi paro mano mar chik. Weyo ma ok gichopo singo mane mit e it oganda kane gimanyo ombulu, kata teng'o fuke oganda e yor osuru mondo gichop singogo e akirikiki ma sirikand Kenya Kwanza oyudore ka gichano somo bajet gi mokwongo. Chenro mag choko osuru medo pogo paro jumbe 2 kapok osom bajetno. Gharama ya maisha iko juu. Sisi kama serikali ya counties, we are not against paying taxes, kwa sababu pesa ambazo tunatumia hivi sasa kwa maendeleo, we get them from taxes. The only question ambayo wananchi wanasema, let us look at all those proposals ambazo zitaweka gharama ya maisha kwenda juu. Mambo ya fuel levy, hiyo itaongeza gharama ya maisha kwenda juu. 3% ni sawa, lakini sio saa hii, sio saa hii. Sasa mimi niko na miaka 76, unanikata unanipelekea nyumba wapi? Kwa hii miaka 76 nimekuwa nikikaa wapi? Si nilikuwa nakaa kwa nyumba yangu? Onge dewo ni ji oromo kanye, e kanisa kata e liete. Paro mar choko osuru e thuon wach. Ukipata ajali na ulipwe pesa na insurance, serikali inachukua 16% of your money. Kama umelipwa 1 million, serikali inaenda na 160,000 na wewe uliyeumia unapewa 840. Katika hiyo bill inasema 20% tax on internet and telephone. Ukipiga simu hivi 20% will be charging on your airtime. Akweda mar pend chikno oseluwo lai mar riwruog siasa ma jotelogo siro. Kito moko koro chuno mondo opogre kod adieri matin. Hii affordable housing unalipa 3000 per month na ni mortgage. Hiyo nyumba ukimaliza ni yako, na ukikomboa ni 10,000 kwa mwezi. Hiyo position yetu yote wanapangana kusema oh, imeongezwa sijui itafanya nini. Si afadhali kuwa na kwako kuliko kuishi kwa mtu. Nyinyi wote ambaye mmeketi hapa haiwagusi hata kidogo. Wale wanaguzwa ni wale wanapata mshahara ya zaidi ya 500,000. Hebu muweke mkono juu, nani anapokea 500,000 hapa Idana? Kata kamano, moko kuom jotelo wacho ni gikwedo maonge dewo ni gin e kweth mar duond bura matayo piny owacho. I belong to Kenya Kwanza. I don't want Kenya Kwanza to be voted out by Kenyans because of too much taxes in this country. Let us also be watchful of the future. E nyim kamiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda, atamalo 90 mar riwruoge ma osechwalo pachgi ewi paro mar chikno kwede paro mar juogo atamalo 3 mar osach jotich mondo jogo ma ondiki duto oyud udi ma nengogi ni piny, koro ipimo kod yalo matero ji kama rach. With the teachings of Pastor Mackenzie. Because this proposal is promising us heaven. Is promising us a very good life in future, a very comfortable way of staying in future. But we have to kill ourselves today for us to be able to get that future. Jakom mar kamitino Kimani Kuria, makoro wach dhi dong' e lwete bang' chiko ite ne riwruoge ma ok tin e 130. Kata kamano oselieko sir mare ne moko kuom gik ma oganda osekwedo, kaka juogo sach jotije mondo ogernegi udi. But you have existing schemes in how we allocate money to counties, in how NGCDF funds are distributed, that actually go to benefit direct people. So these ones are saying, fine, the money is yours. After you want to withdraw from the program, after 7 years, you withdraw. Kapok ochopo tarik 15, onego bed ni paro ma kamano osekalo e lwet jood bura mondo bajet ma higani obed kod chenro mar yudo omenda ma isirego. Penjo maduong' en ni bende jopiny biro yie tweyo okanda mondo sirikand Kenya ochop singogi, koso kamiti mar Kimani Kuria dhi winjo ywak mar atamalo 90 mar oganda mane ochopo e nyimgi ka kwedo chenro mag osurugo. Bang' wuok tich, kamitino nyalo kalo paro mar chikno kaka en, kata ginyalo loko moko kuom osuru ma ji oseywak e wigi kapok ochopo e od bura, kama wajumbe duto ni kod thuolo mar golo pachgi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajong kopogore gi mano, jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki ochiwo siem ne kweth josiasa ma owacho ni sani otuch kendo chiero jomaundu mag Mungiki e masawa mar piny Kenya. Kindiki wacho ni migawo mar arita biro kawo okang' mager ne josiasa makamago ma bende okoni osebedo ka kiro weche ma kidek kelo pogruok mar oganda jo Kenya kendo chwalo lweny. Kindiki ne oloso kane olimo kanisa mano mar ACK St Peter's Cathedral Siakago mantiere county ma Embu. And I want to warn all leaders of all levels, it doesn't matter how much power you wield, elected leaders, non-elected leaders, former leaders, including national leaders, anybody involved in recruiting our young people from Central Kenya to join proscribed organizations, including Mungiki. We are coming for you. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e bwo mabul margi ma ong'ere kaka Kenya National Civil Society Center okwedo okang' mane jatend piny William Ruto okawo mano mar walo Nurdin Haji e lemo mar jata tije bad obila mano mang'weyo maling'ling' NIS. Riwruogno obwogo dhi e doho mano mar chungo chenrono mar keto Haji e komno ka giwacho ni oserem nyiso telo makare e thuolo mag telo ma osebedo godo e pacho kaende. E twak margi gi jofwamb weche mathurka, riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e bwo kanyakla ma otese ni Kenya National Civil Society Center oramo ni ogai mar jomin buche Nurdin Haji ok oromo bedo jata tije e bad obila mang'weyo maling'ling' NIS, lemo manyocha owalne gi jatend piny Kenya William Ruto. He is not only not competent but also lacks the integrity to hold any public office, let alone being confirmed as the Director General of the National Intelligence Service. In fact, Mr. Haji should not hold any public office. Not the one he's currently holding, not the one he's being proposed for. He is, in our view, not even suitable to be a sub-chief of a location in the Republic of Kenya. Riwruogno wacho ni kit telo ma Nurdin Haji osenyise kinde ma okalo ok nyis ni en kod oteku mar tayo NIS e yo makare, ka gimedo ni timbe mahundu kod monj mag njore notimo newa e pacho ka e kinde mane en jalup jata tije e migawo nogono. We all remember the Westgate Mall shooting of 2013, where a number of people lost lives, others lost limb and others were maimed. The Mpeketoni attacks of 2014, the Garissa University College attack of 2015, and the Nairobi Dusit D2 complex attack of 2019. In addition to the four major attacks, there were also terrorist attacks and terrorism-related incidences during Mr. Haji's time at the helm of Counter-Organized Crime Unit that can be classified as minor, but quite numerous. This guy is set now to be in charge of national intelligence that the Kenya government will rely on, that President Ruto will rely on. So we are trying to save President Ruto from himself by telling him that this guy that you have proposed and are about to confirm as the NIS director has failed this country before. Giseyo Haji kuom wito kucha bura mane omako jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka koro gidwaro mondo mi Haji oler malong'o ng'ano mane ochune wito oko burano, kata obedo ni en owuon ema ne odonjo ne Gachagua kitudo gi mibadhi mag omenda. If Mr. Haji comes out today to tell us that there was interference in his work, that he was forced, somebody held a gun to his head and demanded that he authorized the prosecution of those people whose cases he has since withdrawn, we will understand. But then, what will stop somebody else holding the same gun at his head when he's Director General of NIS? Does he not owe it to the public to explain what led him to authorize the prosecution and what is now leading him to withdraw the cases? Riwruogego onyiso ranyisi mar ng'ur ma opedhi e od bura. Jago ma nyinge Stephen Mangira maywak ni Haji ne omindne gi omenda mage mane omaki ka itimo nonro ewi gino mane chich ne gin omenda ma oyudi e yor mibadhi. Jagono wacho ni kata burano noserumo e doho Shanzu pok to oyudo ratiro mare. It is an act of corruption. It's an act of impropriety for a state officer to seize money and vehicles as exhibit, only to disclose less than he actually seized. And this matter of seizure of money, we can confirm, is the subject of another petition that the accused persons have filed, because they were acquitted of the criminal case. And I'm speaking as a person who comes from the county His brother is a senator in the county where I come from. We met in the road, so when he was going to Garissa, we shook hands. But when it comes to accountability, it doesn't matter who it is. It can be your brother, it can be your tribe's person. The most important thing is, can we have these conversations now? Can we have these concerns addressed as he's climbing the ladder, going up to more sensitive position? It is for the people to judge and also understand. In case the appointment is confirmed and later the problem arises, it is very clear that the civil society were able to create the awareness to the public to understand that this person is not fit for this position because of the failure he has already confirmed from the previous offices where he was in charge. Gibuono dhi e doho ma pacho ka ponono ni od bura kod jatend piny Kenya William Ruto opuodho Nurdin Haji kaka jaratij e bad obila mang'uyo maling'ling' kata NIS. Nyakwar Mugajong, ripot ma kamano okelnwa gi jafwambo marwa Lydia Okeyo. Kopogore gi mano tere nyaka weche matimore e kaunti ma Siaya. Duond bura mar ODM bade ma Siaya ong'ado mar riembo jalup gavana ma Siaya William Oduol kaka jakanyo margi. Jokanyo mag ODM ma Siaya wacho ni Oduol chalo ma sani obalo gi dwaro mar chike mag ODM kaluwore gi kaka osebedo ka otayo chenro mage. Jafwambo marwa James Okoth miyowa lerno. Wach makama biro e kinde maliet e kind gavana ma kaunti ma Siaya gi jalupne pod medo mana idho ka koro jokanyo mag duond buch ODM e bade ma Siaya owuok oko kendo lando ni giriembo Oduol kaka jakanyo margi ka gichich ni ochwalo ajenda mag duond buche mamoko. Lendo makama ne gigolo tok bago romo ma bende ne onywando koda ka gavana James Orengo. Party ni gi joma nitie kagi unanimously oyie kawuono ni gikawo this hard tough stand to make sure ni giriembo ng'ama iluongo ni William Oduol Denge from bedo a member mar party mar ODM. Gichich ni duond od bura mar UDA tiyo kode e rocho kata thiro chenro mag tich e kaunti no, kendo koro gidwaro ni ogwe tao kaka jalup gavana ma kaunti no. This meeting therefore has unanimously resolved that the Siaya County Deputy Governor be compelled to resign from his position as the DG since he no longer subscribes to the ideals and aspirations of the party. Kotwak e romo machielo e gweng' ma Sigomere e sub-county ma Ugunja, gavana ma Siaya James Orengo to ne ok owuok ayanga mar loso ewi okang' ma ODM okawo mar lando ni jalupne oriembi kaka jakanyo. Kar mano, ne oloso mana ewi yiero mokalo ma owacho ni en kod adieri ni ne oyombo e yo maler. Awinjo ka chiemo gumbo temo wacho no bende odwa ni saba oyaw. Onego wach ni Ruto mokwongo nikech tinde oti ni Ruto. Ne Ruto yawe saba mari no. To an ma Siaya to ayie. Kata ka kiny odhi court nodwaro saba oyaw e wach kura ma Siaya. Ayie mondo oyaw. Ayie mondo oyaw. Ayie kata mondo oyaw. Jalup gavana William Oduol koro en mana achiel kuom jotend siasa ma jokanyo mag duond buch ODM chichgo ni tiyo machiegni gi kweth mar Kenya Kwanza e kinde ma pod twak mar thiche oko kaka jalup gavana ma kaunti no ichano pedh odiechieng' ma kiny e od bura ma kaunti ma Siaya. James Okoth, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang'a en lweny makoro osemako mach e kinde jokanyo mag Jubilee kod apisi mandiko duond buche mag siasa. Penjo maduong' makoro oganda penjore en kaponi dibed ni nitiere teko moko mag siasa mageto yu kod Jubilee. To en pek kata mbi mane ma Jubilee nigodo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga kolono maling' ling' ewi ywaruok ma okwako Jubilee. Tarik 8 dwe mar 9 2016 e duond bura mar Jubilee ne olose kendo jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne owal kaka ogai mar duond burano. Ma ne otimore bang' duond buche 11 moting'o Jubilee Party Alliance, Alliance Party of Kenya, United Republican Party, Grand National Union, New Ford Kenya, Ford People, United Democratic Forum, e chama cha Uzalendo, Republican Congress, National Alliance, The Independent Party ne onywandi kanyakla kendo loso duond burano. Kata kamano, motelo ne yiero mar 2022, dondruok ne nene kind jo od bura mag Jubilee ka kweth achiel ne siro Uhuru Kenyatta ka machielo to ne siro William Ruto. Truly and diligently serve. Pogruok mar Jubilee ne koro medo mako mach bang' yangore ni duond buche mane nitie e riwruogno ne owuok kendo chako UDA kendo walo William Ruto kaka ogai mar duond burano e riwruok mar Kenya Kwanza. Jood bura moko mag Jubilee to ne ochako pogore paro kod telo mar Jubilee bang' Kenya Kwanza ne yudo loch e yiero maduong' mokalo. Tend Kenya Kwanza osebedo ka lombo jo od bura mawuok e duond buche koriwo koda ka Jubilee e kama kweth motelne kod Kanini Kega kod Sabina Chege orido wigi ni gin e telo manyien mag Jubilee e kendo Jeremiah Kione, David Murathe kod Uhuru Kenyatta sani ok giyango. This party that we launch is not about William Ruto, nor about Uhuru Kenyatta. E piny maduong' ni to en ang'o ma ilaro e Jubilee? If you want to know the legal organs of the party, then you look at the Kenya Gazette. Honorable David Murathe, the charged member, was found guilty of both charges of A, gross misconduct. Ywak osebedo ka geto jandik duond buche Anne Nderitu e wi tungni mokwako Jubilee. The registrar of political parties, Mrs. Anne Nderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. Nderitu owuon to mako chung' motegno ni chenro duto mokwako lokruok e Jubilee osetim koluwore gi dwaro mar chik. Yes, we effected by communication of that letter. It was a declaration that we have accepted the process and effected the changes in regard to those the two members that were mentioned in the documents that were filed. We see the registrar of political party on a very interesting mission here to hunt for reasons to just kill political parties in this country. Jeremiah Kione kod Lange osechwalo penjo e wi andika ma iwacho ni ne giyudo modeko mapuodho gologi apisi. Dibed ni apisi mandiko duond buche ne ogajo barua moro mar puodho ni tend Jubilee oseloki. We saw her backdating letters. This is a printout of the time and the date the email was sent. The email was sent on the 22nd of May. That is Monday, at 8 o'clock in the night, after the NDC. But the letter is dated 19th of May. I do not think there's any law that we have broken by doing that. Because indeed, sending the email was abundance of caution. Yeah, and there's nowhere it is required that it's mandatory send an email at this particular time. You can send an email as long as you are working. Nderitu wacho ni giseketo aput moro maluwo kendo biro ng'ado ripot manyocha owuok e romo manyocha Uhuru Kenyatta e kod kweth mare obago Ngong Racecourse. Romo manyocha ong'ado ni Sabina Chege kod Kanini Kega oriembi. The removal that we did on Friday has nothing to do with the NDC. Those ones were mutually exclusive processes. The NDC, which were not, as we were not notified, we could see it out there. It is this particular time that we have been, document has been filed. Yes, we received the minutes, as you saw. We cannot comment now because we are in the review of those documents. You know, it's good to comment when you have reviewed the document. E kaluwore gi lokruok mar weche mar Jubilee, dibed ni nitiere teko moro matemo dhiro apisi mar jondik buche mar siasa mondo oti ataro mar chik. It is the decision is not ours. It is theirs. So we are a regulator. We regulate the process in which those decisions are made. E tayo duond bura mar Jubilee nyalo bedo nade lwet Sabina Chege kod Kanini Kega. Waloso kod Mesha Kodede ma en jalony e weche mag siasa. Sabina taparo ni idhira adhira ni mondo olar kom mar bedo jatend Jubilee, but ok apar ni en gi thoche ma onyalo riembo godo. Okay, onyalo bedo gi ng'eyo matin kuom kaka chama nyalo ringo, but telo ne chama ma chama dongi odhi matut moingo beda beda gi paro mar ni mae kaka chama nyalo ringo. Odhi matut moingo mano nyaka omenda te ma unyalo dwaro mondo utigo ke chama. Marang'o Jubilee ma koro wenge ranga ahinya to masaa mar piny Kenya. Uhuru Kenyatta kod kweth mare nyocha osegolo kokgi ka gisiemo jogo mageto rocho duond burano. Ukigusa Jubilee umegusa Azimio la Umoja. Chama sio ya Uhuru, ina wenyewe. Na hawa wenyewe walinipatia niichunge. Jubilee nyo obedo kaka duond bura ma jo modak e alwora mar Mount Kenya nyo ohero. To siasa ma dala ka kata ma Kenya ka be wang'eyo kaka chalo. Nyiso ni e kinde mabiro chal ni ok gin gi yie ni UDA bende en chama margi kaka jo Mount Kenya. Nyiso ni e obwongo gi ma iye kata e pachgi ma iye nyiso gi ni Jubilee e chama margi ma gin e gi control. Koro ka gidhi kocha to gidwa ni gidhi kode ma ka lweny owuok kocha kata tulo owuok kocha to giwacho ni gin gin gi odgi. E kweth ma obalo kod tend Jeremiah Kione kod Lange nenore ka gima oramo ni nyaka gidong mana e duond bura mar Jubilee ma ok gidonjo e UDA achiel kachiel. This is a call for the Mount Kenya people. We were ready to for 4-5 years Adauda and the wale wako kwa serikali saa hii wanastuka kuona ya kwamba watu wa Kikuyu na hasa vijana wameanza kuamka na kuuliza haki yetu iko wapi. Ka giseyango ratiro ni gin gidwa tiyo gi sirikal mantie e ofis sani mar Kenya Kwanza ma nigi party gi ma UDA, to ok ine ka gin gi chuny mar gombo ni mondo giwuog e chamani gidonje e UDA, gidwa ni gidhi gi chamani. Nyiso ni nitie gima lich ahinya e duond bura mar Jubilee ni momiyo jogi lare. To thuolo mane ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua nigodo e tungni mar Jubilee ma masawa mar piny Kenya? Na tunataka watu wa Mount Kenya wote waanze kufikiria tena. Aparo ni migosi Rigathi ng'iyo lessons machien to wacho ni kopo ni wadhi this route, po nono ni wadhi wachwanyore mbele ka nikech chwanyruok to dhano kata joma odak e udi chwanyore. Kisiasa to koro yot moloyo. Po nono ni wadhi wachwanyore mbele ka, dhira oko nyalo bedo mayot moloyo. To kakawo Jubilee aketo e tenge kanyo gi wabunge nego e iye kanyo, to yot mondo abi abed jatend Jubilee no, kaeto koro bedo ni inyalo dhira oko mayot e Kenya Kwanza bedo matek. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwangi report mar Walter Nyambaga kaluwore kod ywaruok e tend Jubilee. Bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika en 34 tok saa 12 mar okinyi. Gi sani akawo yo matin. Mabiro en nonro mar gazet. Aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore yo makare. Kik dhi mabor. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kara tem ane paro. Richo maduong' mane in nitimo chon, to nikech gima notimreno, mano emomiyo an adwa naketh ngimani masani. Iwinja? Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjare penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. Tukishikana, We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyakwara Mokejwang'o yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono akelo ni nonro mag gazet kamoro amora ma entiere kono kochako sani nyaka giko mare ne yudo e yo machalo nade okinyi ma kawuono e Ramogi TV waiko ni gazet ariyo kaka pile gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard wakunde nang'o antie iye kae kirango gi pek gi bende chal to bende pek gi de chal ni en pek ma gigo mondik e igi koso gigo chalo bende ma opogore opogore adhi tayi kanya kigiko mare kang'oro kacha saa achiel wadhi bedo ka watieko mondo mi wachak nonro mar weche mag tuke mang' chako kanyo saa achiel nyaka saa ariyo mar okinyi luonga ni Cleophas Oluoch wuok Kisumu kanya kwar Mokeo nyaka Sango an ka kod jafwambo wadwa Eric Okeo Kizito oyawre Oyawre nya Cleophas. Chiwo nade? Achiwo makare kendo waneno ka Nyasaye noyawo freji mag polo. Koth nochako chwe kar saa 8:30 kanyo. To gimotimonwa maber ni kanochopo gokinyi koro nomako break moyudo thuolo oganda koro wuotho dhi e kuondegi mag orak. Erokamano ahinya. Wema be nitie gik mathoth matimore to ahinya odiochieng' ma kawuono warangi mapiyo nyakwar Ramogi Jwang'o oyude ng'eyo dakika 10 mantie mbele ka mokwongo warango gazet mar Daily Nation dakika 10 maluwe warango gazet mar The Standard. Sani wachaki mano mar The Standard bang' warango ka okinyi ma kawuono to gigo mwabedo ka karango en ite mokwongo kar ka nitiere wechego mag neno weche mag hola bende iwacho ni debt ceiling bende imedo mana chore malo mano e pinyno mano mar Amerika. Mano e kama kawuono wachake. Wachake gi pinyno mar Amerika inene malo kacha US parties in deal to raise debt ceiling. Mano Republican kaachiel koda mano bende mano mar Democrats. Kanyo kar kanyo kirange lweny mag jogo mag jochai omiye pek ite mar 20 ka iwacho ni josiasa mantiere iye ka gi gin jok mage mantiere e mar okak. Jatend piny Kenya bende koro owuok oko kendo uso wachni mar handshake ne telo mamoko mantiere Afrika. En gino makare koso ooyo ite mar 5 ondike kar kanyo. Piny ka waranga ne machielo bende Eric Okeo Kizito. Inya neno ka ite mokwongo ma wach momi pek thor wach entiere kanyo ite mar 6 gino minya neno kar kanyo. Inya mana range anene nyakwar Ramogi Ajwang'. Cleophas Oluoch en weche mag osuru ma bende koro omako piny mar Kenya. Iwache ka gi kacha kendo koro paro bende wuok mopogore opogore nikech wantie kinde miloso omenda midhi ti godo higa mar 2023 nyaka 24 kucho. Weche ma bende koro kelo paro mopogore opogore kanyo ma bende yudo kwet malich ahinya kowuok kuom josiasa kendo kuom jopiny en mano mar omenda midwa juogi e osara mar jotich 3% kod omenda bende midwa ni kata osuru midwa ni omedi weche mag modhi ma bende koro idwa ni ochope 16%. Nyiche nitie 8% mano kaka nchi juoge telo mokadho kaluwore kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta to koro sani idwa ni mar ochope 16%. Magi duto dhi kelo midhiero kata iwacho nang'o modhi ka bechgi osedhi malo to gimoro amora beche dhi malo nikech mar mondo mi igol gimoro kata e boma ma Kisumu kucho mochop Nairobi ka idhi ting' kod nyamburko matiyo kod mo. Koro gimoro amora beche dhi malo. Mama midhiero ma bende koro jo Kenya ywak ahinya ka koro giombo kata gisayo mar piny owacho ng'iyane wach mar osuru ni malong'o. Mano ka gintie kachocho mag osuru nyakora moke jwang' piny kanyo mar gazet mar The Standard magi weche momi ka wacho ni koro wich bar mag weche mag siasa ma jatend piny Kenya William Ruto kale sani gin mage. Wacho ni mokwongo kar kae ochopo e juma ma koro bende oyudo akweda makende kowuok kuom jopiny Kenya kaachiel koda ka jolony e wechegi mag omenda mag gero udi kata housing levy. Mano nitie kanyo mokwongo. Machielo nitiere weche ma koro bende iwacho ni chieng' tich ariyo odiochieng' ma kiny Azimio la Umoja jood bura mag Azimio romo mondo mi girang nade kaka ginyalo chokre kendo girang ane weche mag osuru gi, ere kaka ginyalo goye piny ka gichopo kata e od bura. Machielo bende nitiere opposition bende mago jogo mantiere jogo maketo sirikal tesre bende koro ni kaachiel koda ka joheragi gichopo kaka ma koro giwacho ni ndalo auchiel manochiw kod jatendgi bende koro rumo. To rumo karang'o? Chieng' mantiere odiochieng' mar lemo mar piny Kenya kata National Prayer Day ndalo 3 mabiro ka. Mano kawuono, kiny gi odiochieng' maluwe mago bende dhi bedo kacha ka irango. Ere kaka mago dhi bedo motelo ne kata nyasino bende mar Madaraka wabedo kacha ka warange. Kamachielo bende jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende koro duogo e siasa motegno. Iwacho ni active politics tiende nang'o ma koro bende nitiere kar kacha mondo mi one kaka onya tiyo kod Raila Odinga bende mar keto sirikal mar William Ruto tesre. Ma omi pek e ite mar 6, ageno ka ang' warange sama oboke ma kama ite ma kamano chopo to wanya range mana sani. Gini mineno kar kae Eric Okeyo Kizito, magi e wich bar ma jatend piny Kenya sani nitiere godo. Kimeno wechego mag osuru, magi ema mone nindo ponono. Cleophas Roch, kata kineno kaka gazet mar Standard ni okete, oketo jatend piny Kenya William Ruto ka jagono man gi midhiero, chunye rango malich ahinya nikech king'iyo kata kaka oteno tike, nyisa nyisa paro ma en godo kanyo, to ong'iyo ni to dhi bedo nade nikech kanyo koro weche mag loso omenda ma bende koro weche mag osuru momako malich kamae, iwacho kanyo ni oyudo kwet mano moloyo to kweth ma keto piny owacho tesre ma bende kaka nisewacho odiochieng' ma kiny dhi bedo kod romo margi mar jood bura mar Azimio mar mondo ging'i ane okenge ma gidhi keto mar rakre kod wach ma kamae. To kendo wach man kanyo en ang'o? Jood bura ma Kenya Kwanza wacho ni gin kod kwan e od bura ma kochopo ni gidhi kadho chikni to odhi kadho, to koro Azimio bende wacho ni kochopo kama kamae to koro nya chopo e wang' apaya ni koro en ng'anyo. Ng'anyo ma bende iwacho nang'o? Odhi riwre gi mano mane otenre kod twak mane itimo mar mondo mi nokel winjruok e kind Kenya Kwanza kod Azimio. Twak ma bende koro chalo ka gima gore lwanda. Koro Azimio nomiyogi kinde, wacho ni kinde ma kamae koro korumo to koro odhi dhi e wang' apaya. Koro weche mag osuru te ma koro oketo okelo liet e pacho kae. En siasa mar osuru ma jatend piny Kenya wache kon gi koni to Azimio bende kwede gi koni, jopiny bende ng'ur kamoro amora. Weche mag osuru gi bende giyudo kata ka jogo ma bende ondiko oganda tije wacho nang'o ni kokadho to nitiere kaka gin bende koro dhi chuno gi mar mondo gi mi giduok piny kwan mag jotije. Cleophas Luoch kiwuotho bende kata kiwinjo tiyudo ka nitie kembe kata bende ma gilak sechegi, iyudo ka ok yud tije ma bende koro miyo jotich mathoth osechungi. Mane kaka nitie kanyo koro mag jwang' e ite mar 6 kod mano bende gimondik kanyo koro jatend piny Kenya kwayo jood bura mondo mi okal akala wechegi mago mag osuru ma bende dhi bedo kacha ka nitiere Finance Bill 2023 ka nitiere kar kanyo koro mag jwang' isome kendo ibedo kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere kar kae. Wadwaro dhi e ite mar 3. E ite mar 3 nitie moro mdwacho kar kanyo ni mano en silent vows. Jogo otimo arus ma oling' thi. Magi nitie weche moko bende mathoth mantie kar ka, to ang' warange mana mapiyo. Ma nyadendi miluongo ka ni Jennifer Wanja, bende koro oyudo jaherane miluongo ni Bethwel Kinywa. Mano e wach mantiere kar ka. En mana arus moro ma otim ka ji oling' thi, in ka intiere kar kanyo en mana kama, to koro ikono ng'ano, to koro ikone mana ni an koro an ka, asebiro, kendo koro antiere ka mondo mi achopni. Odiochieng' manyoro notime kacha St. Francis of Assisi Catholic Church mayudore Kiti, mano county ma Nakuru. Arus no mano otimore odiochieng' manyoro. Hera pod en gima nyalo yudore Eric Okeyo Kizito. Ranyisi makare kaka ondike kaka kod Caroline Chebet. Cleophas Oluoch ma arus manyo otim e kind ji ariyo ma ok winj wach, to gin jogo ma bende koro giwinjre kigin, ma wan kaka wan jok ma kama ok wanyal winjogi. Koro nyo gitimo arus makende, arus ma bende iwacho ni kopogre kod arus ma pile mwang'eyo, gin e bathgi ne nitiere mana jogo ma bende ne, jogo mane loko weche Ne kendo ne gin gi jogo ma jonene mane nitiere kanyo. En arus ma bende notimre e yo makare kiwacho ni notime kuom dhok mang'eny. Nyaka dhok mar Vatican mar mondo mine jogo ma ok winj dhok ma kamano mar mondo ne oyud weche mane timre arus ma kamano. Cleophas Oluoch ne giwacho ni ayie e rach kata ber wadhi dak ni nyaka chieng' ne tho pog-gi. Koro ma arus ma bende koro otimore opogre moko ma wang'eyoga ka timre kata kimenyo. Koro ma arus be ma bende jiwo oganda ni kata jogo mantie gi ng'ol e yore mopogore opogore nyalo timo arus. Koro no owach kanyo no timre e yo makare. Ne giwacho ni wayie dak e rach kata ber. Aya nyakoro moke jwang' yude kanyo Jennifer ja higni 23 kaachiel koda jaherane gisetimo arus kacha. Ite mar 4 en ang'o mantiere kar kanyo ka ang' wanene kanyo achiel kachiel. Ite mar 4 kanyo nitie wechego mag gedo to jalony e wechegi mag gedo kata environmental architect mano miluongo kanyo ni Professor Alfred Omenya. Professor Alfred Omenya openjo penjo moro maduong' kama darango. Mae penjo mipenjo ka. En gimoro madhi kelo konyruok ne jopiny koso en gimoro madhi kelo hinyruok bende ne uchumi mar piny Kenya ponono ka otime. Penjo mantiere kar ka wang'i ane piny kanyo wach ma bende jalony ni ondiko. Mana kar kae ka ondike kar ka openjo ni ere kama ji milion 54 jo Kenya odake to utegigo ne ogergi kod sirkal koso oyo. To wacho kanyo ni oyo. Owacho gima wakwayo piny owacho mondo mi otim obede kod chenro makare mar neno kaka inyalo gedi e yo moro makare mano moting'o nyaka gedo e estates mopogore opogore manyalo loso chenro ochan gi boma e yo moro makare mondo oganda obede kod dak moro ma ondisore. Owacho kanyo gweng' machalo kaka pipeline mantie bor Nairobi kama nitiere moting'o ji madhi 1 million. Mano kama gidak mana kanyo kar kendgi to ute ma gidake bende inyalo mana neno kama gichope. Gino mantiere kar kanyo miye pek e ite mar 4. Neno kanyo Charles Singa kaachiel koda ka jatend migawo e wechego mag lowo pacho ka Zakari Njeru ma bende nitiere kar ka ka giloso wechegi mag gedo mag udi. Cleophas Oluoch sani en wach mag gedo mag ute ma piny owacho dwa mar mi oger ute ma be nengogi ni piny ne oganda. To koro bende iwacho kanyo ni to kaka nisewacho ni to oganda maromo milion 54 gidak kuond ma kanye. Iwacho kanyo ni piny owacho chakre chon ne nigi chenro kata osebedo ka gero ute ka gi kacha ne jotije kata jotije imiyo omenda mar ot miwacho ni housing allowance. To koro iwacho nang'o ok chiwe e yo makare nikech bende nitiere jok ma iwacho ni miyogi mopogore. Iwacho ni jogo matiyo e piny owacho yudo mana atamalo 12 kende ema nenre ni oyudo ute ma kamagi ka moko to onge atamalo 88 onge odak e ute mag ji giwegi ma mana moger kod ji giwegi ma gin ok gidak mag piny owacho gi. Koro pogruok ma kamagi Cleophas Oluoch ema kelo ni to koro midwa ger sani ni bende ji duto te dhi yude. Nikech gima duong' ahinya niwinjo ka jatend piny Kenya William Ruto wacho nang'o ni gedo ma kamae gima duong' ahinya mong'iyo ni odhi kelo yore mag tije ne rowere. To koro mipenjo ni to rowere gi duto te bende gidhi yudo tije kuondgi nikech nong'iyo ni gin bende gidwa ni mondo mi gibed gi kod payslip. Koro iwacho ni jok mabiro tiyo kae gin tije mag mijengo ma mane koro yor tije ma owacho ni e gima duong' ahinya moneno kodhi loso ne jogi. Koro weche mag ot gi Cleophas Oluoch kelo midhiero e pacho ka nikech iwacho ni ot ero kochopo ni koro idhi ger to bende oganda te dhi yude nikech idhi ng'ade omenda ni idwa ni ong'ad te kuom ji te matiyo bed ni tiyo e piny owacho bed ni tiyo e kambi mag ji giwegi ti kokadho tibiro ng'ade koseng'ade bende in gi geno ni dhi yudo utegi. To bende jopiny bende wacho nang'o ni kuom duto gisebedo ka gidak e ute ma bende jogo nitiere ma bende otimoga hola e bengi ka gero godo ute. Ot en ot, giwacho ni ot en ot kata obed ni gidak e od lum to en ot. Koro giwacho ni piny owacho oket mana yore makare mar mondo neno mi ni weche udi gi ochop. bende oger gi e yo makare kendo chan gi e yo makare. Nyakoro moke jwang' e ite ni mar 5 warangi mana mapiyo dakika 10 ma wan go e standard cha ero dhi karumo ka Eric Okeyo Kizito. Mana wiye jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta olero kanyo ne jogo mane pinyno mar Nigeria ne nitiere e bomano ma Abuja e wacho ni odhiambo mane otelo ne mano dira mokalo ni gino mane nitie kar kacha kowacho to ondike piny ka. Ne owacho ni mosruok mare kod Raila Odinga higa mar 2018 nokelo gimoro makare ahinya. Owacho ni fresh air Country's political atmosphere manyiso ni nobedo nokelo lwasi moro makare tok mosruok ma kamano kowacho ni magi duto ne mag neno ni adieri gigo manotimore e higa mano mar yiero mar 2007 ok onwore kendo otemo kono jogo ni gigi nyalore ka utiyo machiegni kendo kutiyo kanyakla mondo mi wacho ni jogo mawuok e anyuola madongo kata jogo matindo wacho ni small and large communities duto neno ka gima gin e sirkal mano mar piny moro amora ma gintiere. En gino ma medo kono pinje mag Afrika mondo mi odonji. Jolony e weche mag siasa nyalo bedo gi paro mopogore. Jomoko mano ok dwa handshake nyalo wacho ni oyo gini ketho demokrasia koso gini timo ang'o. Cleophas Oluoch, jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende koro nyodhi e piny mar Nigeria kucho kama wageno ni idhi jatend piny mancho yier Tinubu dhi chamo muma. To koro sechego embe koro nojiwo jotend pinje Afrika mar mondo mi oyie otim yore mag mosruok ni mano ema biro riwo oganda. Kowacho nang'o? Ni weche mag yiero ok en kwan. To en neno nang'o? Ni oganda nyaka bende mana ok ogo ni kura iriwogi gibedo kanyachiel nikech giduto gin jopinyno, jogo ma bende koro dwaro ni mar mondo mi yud kony kowuok kuom piny owacho. Koro wacho ni mosruok miyo piny bedo kod kwe, piny ok bed kod achiedh nade mag siasa kata pogruok ma ka gi kacha. Ema koro jiwogi mar mondo mi giyie gitim mosruok. Mae nosetimo e piny mar Kenya kae kanotimo kod Raila Amolo Odinga higa mar 2018 mano miye kwe makare mano otayo tende tielo mar ariyo e yo makare. Koro wacho ni winjruok kotim ma jopiny oriwre kamoro achiel, telo bede e yo mayot kendo yore mag dongruok timre e yo makare. Koro jogi kane onyisogi nang'o? Kaka onyiso jatend piny moyier mano mar Nigeria ni kaka owadgi maduong' e yore mag telo ni nosetelo ong'eyo weche ma kamagi. Koro jiwe ni kotimo weche ma kamagi dhi bedo makare piny mar Nigeria ma bende nyicha obedo kod pogruok e weche mag yiero. Aya, kar kanyo be nyaka romo gi jwag mago matimore ite mar 5 somo ing'e mathoth ka kar ka koro piny owacho bedo kod luoro ni ponono Mungiki nyalo bedo ni duogo. Wach nyaka sani gichalo jok maromo nade. Waneno ka Maina Njenga mane en jatelo mano mar Mungiki ma bende ne oseweyo. Sani en gi group moro manyien miluongo ka ni Amani Sasa. Amani Sasa ni ka wanyalo mana nene en kanyo gi jokanyo maromo 5,000. Kiwacho ni sani gima gintie kata gin mana mar neno ni onya kwe kod mano bende mano mar iwacho ni dak makare kod oganda. Iwacho ni mano mar Peace and Unity Initiatives. Mano e gima nitiere kar kacha. Kata kamano jotelo mag sirkal wacho ni ma nyalo bedo ni en Mungiki ema duogo kendo kono oganda ni kik donje timbe machalo koda magi. Cleophas Oluoch wach ma kama biro inya paro jatend mane iwacho ni ne bende ne en jatend kweth ma kamae Maina Njenga. Nyiche ochwale nyim okwach ka nchi dayo dhoge ma bende ka nineno Kiambu Road log tich mar DCI kanyo oganda mathoth nodhi ochokre kanyo ma bende koro ichichi mano kweth cha. Koro tok mano koro weche ma kamagi mag Mungiki nyicho ochako wachre ma bende nyi winjo jatend arita Kithure Kindiki kanyo nitie gwenge ma kocha nyowacho ni jatelo mago mag siasa jotelo moro amora kiwango moro amora mabiro temo mar mondo mi ochwal weche mag Mungiki gi ni gibiro rakre godo ahinya. Cleophas Oluoch kweth ma kama en kweth mokuong'. Inya paro kinde machien kacha cha kaka ne gisando jo Kenya malich ahinya. Cleophas Oluoch ni winjo kinde moko ka kweth ma kamae noseni nomonjo oganda e gwenge mag Kariobangi mano oganda mathoth nowito ngimagi ka nomonjgi e dier otieno manonegi. En kweth mosekelo rochruok mag arita e pacho kae. Kweth mane ne oked godo kinde tend Kibaki kanyo ma wachne norumo. Koro iwacho ni kweth ma kama nenre ka gima koro limbo golo ng'ute bur kama noyike na miwacho ni onyalo duogo. Koro ema gimbe giwacho ni ok gibiro yie mar mondo mi kweth ni oduog nikech kweth ni en kweth manokelo sand malit ahinya ne jo Kenya. Mano kaka kanyo koro mag jwang' irange ne e ite mar 14 e ite mar 15 sigana no duto nitiere kar kanyo ibedo kod ng'eyo ni nyaka sani to koro gichopo kama chalo nade. Okinyi ma kawuono warango ni mana ka mondo mi wakonie ni e ite gi duto mano ite mar 14 kanyo nitiere cost of living kaachiel koda ka taxation nitiere mago wechego mag cartoon ang' irange kanyo ibede kod ng'eyo ni gin to gin gik mage matimore. Wadwa dhi e ite mar 26 mano sigana moro machielo mantiere kar kanyo. Koro mondo jowang' ka isomo gazet mar The Standard, iye kanyo nitie gazet machielo miwacho kanyo ni Health and Science. Mano bende ang' inyalo yude e iye kanyo. To kata kopogore gi mano, ang' inyalo neno ni e iye koni gin gik mage manitiere ma po nono nyalo bedo kata ni kelo ne oganda e yo moro machiegni. Sani ema koro nitiere moro nyakwar Ramogi Ajwang' e ite mar 26 mane mantiere sigana moro ma koro ineno kar kanyo. Gavana mano mar bengi mano maduong' ma pacho ka CBK, Central Bank of Kenya, bende koro ochopo kinde ma koro onego bed ni koro owuok. Iwacho ni sani bende koro dhi bedo gi rombe mopogore opogore ma koro neno kanyo ni adieri sani nitiere pek mar ngima. En gik mage ma odhi wego piny Kenya ka pare godo e kindegi bende ka koro wacho kanyo ni bengi ma piny Kenya maduong' bende osego okenge ma opogore opogore ma wacho ni kata kotiek kowuok e apisi, oganda jo Kenya biro parego. Cleophas Oluoch, Patrick Njoroge koro dhi kendo ibiro pare kod weche mopogore opogore kiwacho ni piny mar Kenya kata kokadho e Central Bank kanyo osemedo nyaka hola ma piny Kenya timo oko mar mondo mi ochwal yorege mag dongruok kaachiel kod yore mopogore opogore mano koting'o nyaka chulo piny jotij piny owacho osara. Koro Cleophas Oluoch weche thoth ka en owuok to bende nitiere kinde ma bende koro nyiche nitiere gik moko ka manche piny owacho ka nyiche dwaro omenda mar mondo mi otimgo to nobedo gi paro mopogore opogore. Nobedo gi paro mopogore nikech noneno ka piny Kenya koro kendo ne bedo kama tek kaluwore kod ngima moidho ma bende koro mako piny ma fwanda. Koro Cleophas Oluoch odhi kama bende koro paro manoketo kata gigo manoketo kanyo koro iyudo ka koro piny owacho masani temo mana mar dhi od bura mar mondo mi omede. Kineno kata omenda masani koro iwacho ni mag wuodhe ma iketo ne jatend piny Kenya, ne giketo omenda maromo milion 700 to koro piny owacho to dwa omedo omenda machop bilion 2 mana kokadho e od bura ma kama gikwayo od bura mar mondo mi omed wach ma kamano. Cleophas Oluoch osetiyo, en koro dhi yweyo. Iwacho ni koro kosetieko mare mano Patrick Njoroge bende gintiere kod nyasi gi mopogore opogore ma gibedo kacha ka gitimo kaachiel kod owadgi mano Anthony Muheria ma bende ne giwito mamagi mano miyo ma bende osebedo kanyo kuom higni malach ahinya ma bende oganda mawuok e diocese ma Nyeri osebedo kacha ka bage alam makende e kanisa ma Cathedral kod aluora mare. Nyakwar Moge Jwang' kamachielo warang'e gazet mar Daily Nation ka watieko sa oseromo kanyo sa 1:01 kendo twatieko gazet mano mar Daily Nation. Wane ane ite mokwongo ni ochalo nade. E ite mokwongo kanyo Nyakwar Moge Jwang', e ite mar 5 kanyo nitie sigana moro ma koro wacho weche ma housing levy gi ne waserange. Gigo ma Raila Odinga kono jatend piny Kenya gi ma jatend piny Kenya kone wacho nade. Gine en unstoppable. Raila koro kon kanyo kod William Ruto. To Raila Odinga wacho nade. Kenya Kwanza nigi options adi? 2. Face and listen to Kenyans, winj jo Kenya kata irangi ane ang'o mantie, kata mondo mi obed thuolo mar winjo kata neno ng'anyo mapek madhi bedo e pacho kae. Okiya Mtata bende owacho ni finance bill ni gik mathoth ahinya manie iye kae ma dhi ataro mar chik. Mano mipeke ite mar 5 gazet en mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Cleophas Oluoch, gazet mar Daily Nation koro keto weche mathoth kanyo ma bende weche mane wasewuoye osuru midwa ni ojuog jo Kenya. Koro wach mar kar Okiya Mtata ni nyoro nyo wuoyo sama nyo jatend piny Kenya nyo nitiere alama nyo tim Busia kucha lap ma Busia kama koro nyo kwayo jood bura mar mondo mi osir finance bill mar higa mar 2023 ni ma bende no openjo jopiny ni to ji adi man gi payslip. Dhano oting'o badgi ni wan waonge payslip to openjo ni ere maonge go. Koro nokono gi un muonge payslip. Wach mar juogo omenda mwadwa ni wager godo utegi bende biro mi ubed kod payslip. To Okiya Mtata bende kane ochung' owuoyo wacho nang'o osomo bill ni morange mokono oyudo mathoth maricho ma koro nokwayo jatend piny Kenya mar mondo mi ong'iyane wachni makare ni kokamano to odhi e doho ni noseiko bura modhi pedhe nyim doho. Kama bende no onyiso jatend piny Kenya William Ruto ni jogo moluori, jogo mitiyo godo machiegni wuondi. Okonyi adier. Okonyi adier. Koro Cleophas mane wach man kanyo. Iwacho kanyo mano ite mar 5. Som kata ing'e mathoth gigo mane otimore odiochieng' manyoro Nyakwar Ramogi Ajwang'. Wabende wasekelo ni gazet kar kae wacho kacha nitiere red flag kar kae bende. Ang'o mana malo malo ma sa bende oserumo. Opiyo Wandayi koro wacho kar kanyo nitie chenro mar kelo cooking gas kata gas no mar tedo e sikunde. Okwayo mondo mi onone ni owuok kama chalo nade. Mano kama gintiere kar kanyo. Kiwacho ni mano bende koro en overboard. En kanyo kod Godfrey Osotsi, mano seneta ma Vihiga, ka gichiwo lera machalo kamano. Mano ite mar abiriyo ang' isome kacha ibede kod ng'eyo. To nyaka romo gi jwang' ka wantiere kar ka, wadhi mana mapiyo piyo piny ka nitiere weche ma wacho ni sik, Ruto 6 2 billion to Globetrot. Iwacho ni koro ka nitie wechegi mag wuoth kata travels mopogore opogore ma jatend piny Kenya bende koro osebedo kacha ka tiyo. Ka koro iwacho kanyo ni spending ka iwacho ni presidency kende koro osetiyo kata gi iwacho ni full year budget in 7 months. Ochalo nade? Mano sama wachopo kar kanyo, miya pek e ite mar ang'wen kendo kanyo mantiere sigana no Eric Okeyo Kizito. Ang'e ni ang' warango ite mar ang'wen e kinde mabiro kar kanyo. To ang'o minyalo wacho e wiye mano mondi kapok watieke kata nikech ka waduogo ka wayudo thuolo mar dok kendo iye kanyo. Cleophas Oluoch kaka ineno bende kaka okete kaka ondik ni Ruto seek 2 billion to Globetrot. Globetrot en ang'o? Globetrot iwacho ni en ng'ano mohero wuodhe ma ka gi kacha e pinje maoko. Koro Ruto en jawuoth. Iwacho ni kinde matin mane osekawo telo ni osewuotho. Koro iwacho kanyo ni omenda mane oket maromo bilion 700 ne gisetieko te kuom dweche 7. Koro iwacho nang'o? Masani bende oketnegi milion 700 ni e mago mag wuodhe mag modhi timo. To kong'iye oneno ni tin koro kwayo od bura mar mondo mi omed ochop bilion 2. Ma koro nyiso ni idhi med kanyo bilion 1.3 ma koro chop bilion 2. Koro kwayo od bura nikech migawo mar omenda to nokete nomiye milion 7 mar wuoth. Koro Ruto en jawuoth. Mano kaka koro gazet nokete. Nikech wanyo Globetrot en ng'ano mohero wuoth ka gi kacha. Ohero wuotho. To wacho ni koro sani kapo nono omede nyaka bilion 2. Wacho jopiny ma pod biro chulo gima chalo kama nyaka romo gi jwang'. Waranga ne ite moro nitie ite mar 3. E ite mar 3 kata ka wadhi nyaka romo gi jwang', e ite mar 43 weche mag tuke waduogo rango gi. Wacho kata ni Leicester City, Leeds kaachiel koda ka Southampton bende koro ok dhi bedo e season manyien. Mano mar league no, mano ma Ingereza. Tiende nang'o? Wadhi bedo ka kod jolony e weche mag adhula. Wadhi bedo ka ka wanone yo makare. Mana bang' ka setieko gazet sani, wadonjo kode. Nitiere wechego mag revision, mago mag KCSE, KCPE. Ahinya iwacho kanyo geography paper 1. Gintiere iye ka gazet mar Daily Nation. Some ane ka kaachiel koda kamano ma social studies, CRE. Mago mag KCPE, KCSE en ma geography paper 1. Mane kama gintiere kar kacha. Wadhi ane ite mar 3. E ite mar 3 nyakora moke jwang'. Tiang' wacho ka ni nageno mondo mi athiedh jogo ma tuo. To sani an mana gi jok motho. Mano ma japuonjre ma puonjre bedo daktari. Kata kamano wacho kanyo ni nyinge Philinda Kamau jahigni 26. Mano mortician kata onyango toyo. Mano entiere kacha e mochari no mano mar kata kar kano ringre jogo motho. Mano mayudore Egerton University. Ero ka wacho ni I desired to help heal the sick, but I now look after the dead. Mane kama ochope. Cleophas Nyadendni notimo penj mar klas 12 higa mar 2014. Mano yudo grade mar C plain. Koro ne en kod lek mar mondo mi nodhi tim nursing. To kane ng'iyo mar mondo odhi otim nursing to noyudo ka omenda mar dhi somo weche ma kamagi ne onge kaluwore kod dhier manomako anyuola mare. Koro noneno kolandi ni nitiere tiegruok ma kar tiegruok mar Chiromo campus timo mar jogo ma loso ringre jogo motho kata mabero mago kuonde mag kano ringre. Koro ne obedo kod paro ma kamano monyiso min gi ni koro adwa dhi timo mae. To min gi nobedo kod pek e dho chunye ni nyara, ei, ma to mane midwa dhi timo ni. To koro nosaye mos mooye ma min gi noyie. Min gi ka noseyie mochulo ne omenda, nodhi kar tiegruok no. Ka nodhi kar tiegruok, owacho ni odiochienge mokwongo, ne ka noywayo dro kuonde mikane ringre ka, ringre nodhi okier mogore piny. Mane giringo gi nyawari mane gintie godo. Koro Cleophas ne midhiero malich ahinya ka ringre nolwar piny, moneno, ei, ni to ma to chal nade ni. To kata kamano noduogo moo chunye mos, moombre mos moduogo ma obedo ma odhi mbele kod tiegruok ma kamae. Cleophas Oluoch ni nene kata e TikTok koketo kanyo kaka sama entiere tich kuonde mag kano ringrego. Ka onyiso jopiny kata onyiso joma nyiri ni tich en tich. Koro iseyiero tich en ma tich kaka moko go ni koro ing'iyo godo. Cleophas Oluoch koro joma nyidendi bende nyalo tiyo tijno. Mano e gima koro owacho kanyo. Onyalore. Onyalore. Nyakora moga jwang' yud gazet mar Daily Nation some gigi duto mantiere kar kano. Alidho na lidha mondo ibede kod siso. mar some koro ka intiere kar kae. Ite mar 45, 43 kanyo ang' ine kaka jotugo mag Leicester City omako mana chong-gi. Gintiere mana kar ka. Gimako mana chong-gi nyakwar Ramogi Ajwang'. League onyosogi, gini koro orumo. Gidok tugo e league machielo mondo mi chak gidhi gichok chir giduog koro ka gitegno. Eric Okeyo Kizito, watieke gi kanyo. Weche thoth to ng'e maber ni nyakwar Ramogi Ajwang' ang' som mantiere kar ka mondo wabed kod ng'eyo ni gik mage ma pod waluwo odiochieng' ma kawuono. Koro tin wawegi kanyo juma manyien ne watim gik ma watimo kawuono. In kaka jahera mag Manchester United, miya mana wach mari mogik ni mar aduogo ka gi jo Arsenal ka wantiere kar ka. Ng'en dakika odong' mana 3 kende. Gibiro ka giseikore, gida konwa ni ang'o mane otimore e league. Cleophas Oluoch league norumo. Orumo kaka nwaseneno Manchester City nosemakawe. Koro nitie namba 2 ma en Arsenal, namba 3 en Manchester United, wadhi e Champions League i season mabiro. Koro nang'e ni namba 2 gi namba 3 kata namba mogik ok yudo kombe. To Manchester United noseyudo kombe mar Carabao modonjo e kabat. Koro kombe no kosedonjo nitie moro bende milaro mar FA mwadhi laro gi Man City. Koro Manchester United dhi wuok matek. Ne ok wayiene Man City mar mondo mi ochok gigi te. Koro wadhi rakre kodgi mageno ni gino nyalo donjo e kabat. Koro kodonjo e kabat, Manchester United wadhi bedo kod season maber moingo kata Arsenal mano bedo namba 2. Aya. Erokamano. Eric Okeyo osewacho, an amedo ang'o? Manchester dhi kawo kombe di 2. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Could have be done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yakubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. We have another brother. Viusasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Chulo kuoro. Anadwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwara Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bai. Nyakwara Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Gi mwandu Wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyoni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kendo? Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek ka tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Haya, oyawre nyaka romo gi jwang' machiegni wantiere ka e chenro mag nonro mag weche mag tuke wantiere ka achiel kachiel e Ramogi TV sani koro wakoni e gigo mosebedo kata ka timore e kor gwenge moko bende matimore e pinje maoko ng'we weche mag tuke kaachiel koda kama moko wadwa nono gi okinyi ma kawuono ibede kod ng'eyo ni okinyi ma kawuono gik mage mosebedo kata ka timore luonga ni Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma okew nyaka Chisango wantiere kodi ka nyaka giko ka ng'e maber bang' sani wadwa ng'eyo maber ni Ero lig koro oserumo mano lig ma piny Ingereza. Arsenal ero ok oting'e. Wabera gi wach Arsenal mondi. Manchester City ne oting'e. Manchester United obiro e thuolo mar adek. Thuolo mar ariyo Arsenal. Chelsea otieko thuolo mar 12 mano kama nitie kar kacha tim no mar Leicester, Leeds kaachiel koda kamano mar Southampton kata Southampton bende koro odok e lum. Ka gidok e lum tiende nang'o? Wacho ni sani Newcastle bende yudo thuolo mar chopo nyaka e Champions League. Wuoth koda nyaka giko. Antiere kae kod yawuot Luo mwadwa nono go weche mag tugo kiny ma kawuono. Machiegni, Tony Sungu. Chiew nade? Chiew maber. Weekend mari obedo mamit. Ang'e maber ni kata kutieko namba 2 ugo Wolves nyoro 5 kaka Arsenal. Iwa nowang' kodgi, riwo watiyo kodgi. Waluoro kodgi sikul. Kata kamano bende Gor Mahia be nodhi maber, dong? Gor be nodhi maber lakini ok odhi maber. Ok odhi maber ahinya. Yeah. Ng'i kaka jahera mar Gor bende gikonwa ni ywak to nitie kar kanye. Kamachielo bende wayudo thuolo mar twak kod wuod Luo machielo mabiro e Ramogi TV e thuolo mokwongo. Machiegni Rafael Onono. Erokamano. Tony nosekorwa ni en jakanye, wacho en gwenge ma Nyakach ka ong'enye. To kata kamano in bende kama intie. Ulri anene nyakwara Ramogi Ojwang' okinyi ma kawuono. Ong'e yie ni into ijakanye to nyaka sani Nairobi ka weche mag tuke inene nade? Mokwongo an iluonga ni Rafael Onono. An wuod Gem Yala. Monyuola e dala ma Kajiado to dongo Kajiado. Weche mag tuke sana sana an Kajiado gi Nairobi. An e jakeno mar Lang'ata sub branch e federation mar marwa ma Kenya kae mar football. Erokamano ahinya kendo machiegni. Ang'e bende ipuonjo wechegi mag tuke. Ang' ikono in bende kaka ineno league ma Kenya ka ni koro bende osedhi e yo machalo nade. Sano aneno joloch nyaka Ramogi Ojwang' e league no mag jok mamine ma pacho ka iwinjo kanyo ka Nick Mwendo nowacho ni kata sani iyud loch ok idhi yudo thuolo bende kata mar ting'o mich moro mantie kanyo mimiyi malich kopogore gi okombeno bende onge. Iwacho ni 1 million mane imiyo jok moko, 300,000 moko, 500 moko sani onge kata kirango tuke machalo koda ma. Ma nitiere nang'o? Kwachaka achaka kanyo mokwongo kapok wadhi e tugono mar Gor Mahia mondo ang' wawinj ane kaka tugino obedo odiochieng' manyoro. Kane iwinjo wach ma kamano, bende odhi chiwo moral kata ne jing'o moro ne jotukwa mantiere e pacho ka mago league ma pacho ka? Wach Nick Mwendwa no miyo players jotugo bedo demoralized. Gimiyo koro yani gionge kata gi moral mar tugo. Wachno ok en wach maber kabisa. So FKF please, onego bed ni time uru gimoro. Umiyo nini mag Kenya football dok chien kabisa. Other countries dhi ingowa in terms of football. Ya, nikech koro warango kata magi mawuok e pinje maoko. Waneno Manchester City sani dhi bedo kacha ka yudo omenda mamalo mogik. Maonge ng'ama osegabedo ka yudo nikech giloyo okombe no mano mar EPL nyadibich. Ineno kata bende giseyudo ka nyadidek maluwore. Omenda mantiere kacha moloyo mwayo kano 166 million mano pounds mano ma pinyno kata euros mano euros ma pinyno ma kirango gwenge ma Ingereza. Nyaka sani ketemo rango piny Kenya ka onge mich moro amora midhi chiw. Keti kama chal nade kaka japuonj mag weche mag tuke kod ng'ama bende osebedo ka manyo talanta mopogore opogore pacho? Mokwongo Cleophas, an ago opira Kenya ka. To maduong' mogik agocho Nairobi kar ka higni 15. To sama wawinjo ni koro pesa onge ma jotugo dhi nwang'o. E Kenya kar kae wasebedo ka wacho opira ni ji ok okete kama onego bed ni obetie. Nikech koro ka ji tieko the entire season, Cleophas, in itie atia kar kae the whole month, dwe orumo, tikoni ni koro msara onge. Iparo ni next month dongo gidhi duogo e tich. So an gima paro ni ahero Nick Mwendwa, Nick Mwendwa o grow through the ranks. Ong'eyo kaka mpira ji thagre from piny kar kae ma mondo ng'ato chop malo kanyo. Aparo ni it is high time koro jatendwa mar opira ma Kenya kar kae me Nick Mwendwa. Onego bed ni koro paro ni the way forward mar opira in terms of business ni odhi timre nang'o nikech ka onge pesa to moral mar jatugo jotuke Kenya kar kae chandre Cleophas. Mano mbaka ma wabiro goyo chieng' moro. Wabiro goyo chieng' moro. Ang'e ni league biro Jotuke thagre seriously. Yes. Erokamano ahinya. Ang'e ni en moro mbaka moro ma pod wabiro bedo go warange ni nyaka sani chal mar wach to en mane ka warango league ma pacho ka. Nyaka Ramogi Ojwang' kwaloso weche mag league ma pacho ka odiochieng' manyoro bende nitiere tugo ma bende ne obag mane alapno ma Nyayo National Stadium ma bende iwacho kanyo ni jotugo chopo to bende mafans chopo e yo makare kopogore gi kata weche mag mafans ma be wabolosi odiochieng' machielo. Sani warang' ane duoko mana e kind Tusker kod mano mar Gor Mahia. League sani bedo mapek twenyo ne Gor Mahia koso ang'o motimore. Odong' tuke ma kirango kacha mana tugo achiel. Gor Mahia nigi tugo ma odhi bedo kacha korakore kod Ulinzi Stars mane kinde mabiro mano ka league ma pacho ka rumo. To sani en ang'o mosebedo kacha ka timore. Wawinj ane kaka jotelo kata jopuonj Gor Mahia kod mano mar Tusker ne oloso kod tok tugo mano bag buore Nairobi mano weekend ni odiochieng' manyoro. Kaeto bende ang' wanone mana matin warange ni league bedo matek twenyo ne Kogalo koso koro chomo kama chalo nade. Wawinj ane kaka ne giloso tok tugo mano bag nyoro. That's a football, the way football being played. There's a moment, different moments in football game. You can be up and down, but as far as you are consistent and you are focused on what you are doing, we maintain Gor Mahia, contain them. Second half, they started playing long behind us. I wonder. I'm surprised. Even Gor Mahia can play long balls. I thought it is Tusker. Very tight game. You know, both teams play quite different styles of football. You know, as you know, we try and play a bit more. Tusker a bit more direct, but I think both teams showed some really good stuff. You know, I think both coaches will be quite happy with a lot of the game in terms of just what we tried to do. It was a big challenge. You know, I thought we created some chances. A bit unlucky. Austin's had an air shot in the first half. There's been one or two others. You know, again, Austin's broke free. And it's just unfortunate it's in a moment when both Bonface Omondi and Lowassa are both on the same side of the pitch. There was no right winger in the moment. En moro mawacho kanyo ni adier tugo oneno e yo moro makare timbe ariyo go duto tugo tugo moro makare kata kamano gonde ero ne ok oneno Tony odiochieng' manyoro kaka jahera mar Gor bende kaka isebedo ka iluwe ineno tugo ni e yo machalo nade? Nantiere pap, nabedo e VIP kanyo. Ang'iyo tugo. VIP, very important. Sama jomoko nyiewo tickets mag regular. Mag regular. Mag others. Mag An others. nasebedo e VIP kanyo nasomo tugo. In gi shed moro maber, iwacho kanyo ni chieng' ok goyi. Yeah. Koro chances kaka ineno kocha wacho, Gor Mahia had chances, ne gin gi chances maber sana, but the chances ne gi lose chances. Koro kata even the last game mane gitugo gi AFC Leopards, ne gin gi chances but gi lose chances. Koro kanye mose waste ga Gor. To Gor osebedo ka tugo maber sana. Koro en mani koro tieko mpira. Tieko koro league ema koro kanyo tamogie. But giseyudo chances maber sana to gi lose. Even last time Malo lose penalty. Mano ne mano kwano nodhi Mano miyo en three chance points. mar miyo three points. Maber sana. Nyoro Omala be ne ni down sana. Iyudo kaka ne en gi osiko yudo injuries. I don't know muscle pull esiko make. Koro emomiyo nyoro ne ok giloyo. But Tusker notugo tugo maber sana. Kendo en mani nok gin gi nini mar bahati mar loyo. Yeah, but ne gitugo maber. Tugo manyoro no bende kata gik mathoth ahinya mantiere kar kanyo inyalo kawe e yo machalo nade kind Gor kod Tusker? Mokwongo gima oripo bed ni ji ng'eyo ni Robert Matano en one of the coaches ma e Kenya kar kae ma nigi tajriba mamalo zaidi. Experience. Experience ma Matano nigo in managing matches, I think supersedes coaches mang'eny. To Matano nyo biro e game ni with a good plan. Ni an mokwongo ok adhi lose game ni. Mano dhi keta in safety kamoro. Koro en kocha ka Matano en nyo nwang'o gima nyo dwaro nyoro. To katemo compare twenyo league ni ok tek. Gima Gor oripo bed ni timo sani. Games ne modong' adek gi. Owinte. Kowinte. En owere koro paro wach Tusker, wach Arsenal tikre go En juoru. owinte. En koro win awina mage gi. Inwang' kata ka wadok Arsenal kocha, Borussia gi Arsenal are the same people. Jogi ne nigi time mar win league games mag gi mane gidongo ma mondo gikaw league. Mano e giwin. Koro wan kaka Gor, wan wacho ni koro games adek modong'. Mage ma wan go, wan gadier go ma mondo koro wakaw league nikech Tusker to ginyalo timo mistake moro amora any time from now. Koro Gor ema avoid any mistake to we are good to go. Kiwacho ni sani mane kama nyalo bedo. Nyalo bedo ni pono weche mwacho mag experience gi. Nyalo bedo ni giwuok kuma chalo nade nikech wasebedo Matano osebedo league ma pacho ka sani koro e thuolo moro malach. Bende kane kata gi team no achiel ma Tusker ka muoke gi Tusker nyaka sama gichope sani ma koro gin e namba achiel e league kar kacha. Ponono gimane ma nyalo bedo ni wasomo kowuok kuom league ma pacho ka ahinya kuom coaches mosebedo ka nigi jotugo are chako nyaka giko ok season ka season ubiro gi coach manyien. Gor Mahia waseneno gi mang'eny to gin mana wasunge gibiro abira to gia gibiro abira to gia. Patrick Odhiambo ne nitiere kacha kaka jalup coach ikete mana interim matin to chak ero wuok misungu machielo donjo. En ang'o mantie ka gi experience gi time ma bende coach nyalo bedo ni kawo mondo mi adapt gi tugo ma pacho ka? Ya ok ochuno sana ni mondo wan kaka Gor Mahia ni nyaka wadwa kawo coach mar mzungu ekwa coach. Look at Matano. Matano osebedo coach kama local coach. En gi experience kendo en gi experience mar kawo league. So you don't need ok ochuno ni wakaw coach mondo wa spend a lot on coach ma ya Ma loka, oko. ma oko. To bro waste our time wabro maloko wazungu wabro maloko wazungu to ok wakawo league. Koro it's better for Kogalo mondo ng'i time ni gikaw kata coach ma jarateng' mondo coach wa kik wa dwell on wazungu ahinya. Yes. Aya, iwacho kanyo bende gik mang'eny dhi bedo kacha ka biro. Next game ma Gor Mahia nitiere godo, ang'e kawuono AFC Leopards dhi bedo kacha ka gocho kod Nairobi City Stars. Bende ka gino nitiere kar kacha, Tugo ma koro nitiere mbele ka City Stars bende Gor Mahia pok ogochogo. To bende kirango e liga ma gintiere en bende en tim moro manyalo miyo Gor Mahia wich bar nikech mano e tugo mogik ma Gor Mahia dhi bedo go kar kacha. Kirango kama chielo bende Gor Mahia dhi bedo kacha kod Ulinzi Stars. Mano kirango kanya tarik 3 mano weekend mabiro bende. Kaeto bende modhi bedo kacha kotieko godo nitie Kakamega Homeboys ma bende en go kanyo game motelo ne mar City Stars. Kama nitie kacha tuke modong' go kar ka. Imeradi gi weche mag experience gi duto gi jok mantiere kar ka. Wachomo kama chalo nade? Cleophas kapok wasudo ahinya e wach coaches mag Gor gi. Kamano. Ing'e ni Gor en tim joluo. Gor en a community club. Mokwongo joma paro ni Gor nyalo bedo managed gi ng'ato moro amora jogo jogo gol gige. Joma leko. Zedekiah notemo Gor ka. Nikech one, Zedekiah was a former player. Gor nigi fan base ma pressure ne kende nyalo miyo wang' dalani. Pressure mar Gor no kende kin coach mar Gor pango kaka ipango team ing'e ni sama wan gi msungu ting'e ni koro msungu cha dholuo ok owinj jok moko doluoro ato yanye en okia bukia dalane kuma nitie. Koro wan kaka Gor, Gor is an international club. Wan e level moro ma jamsungu cha be miwa pride moro matin seche moko nikech bedo Matano is one of the greatest coaches ma wan go e Kenya kar kae. But ko mi Matano Gor 2 months tidhi buok. Pressure dhi inge ma coach bi. Koro in terms of coaches wan to aparo ni Gor osetemo zaidi. Making sure ni okwa flu kaka nyocha ineno kaka shemeji wagi flu gikawo ng'ata ng'ata to biro bedo coach. Coach osebedo Gor osebedo ka temo timo investigation ma coach mane oa kanye nyo coach ng'ano qualification en mane. Okay, just a passerby. Koro I can give credit to Gor. Kawaduogo tuke makoro dong kar ka. Kata waranga ni tugo mar Ulinzi mano timore chieng' tich abich. Gor dhi lo Ulinzi. Gor dhi go Ulinzi. Mano gi mano gadier. But tugo ma nyalo chando wi Gor sana sana e tuke adek modong'. Kakamega ok yot. Kakamega Homeboys. Kakamega ok yot. Kendo osethago Gor. Osethago Gor for a very long time. Koro en to nyaka ang' range aranga maber. Lakini gima akwayo kendo hope ni jotugo mag Gor adrenaline mar tieko cha. Mano the most important thing e game ni. Yes. Aya, iwacho ni kaka itieko tugo mano bende makoro dhi kelo mit mare e kindego duto ka untiere kar kanyo. Nyakoro Moge Jwang' bede gi thuolo bende machielo warange ane ni aya koro ka league twenyo bedo matek ne Gor Mahia ka tuke pod odong' go kar ka iwinjo ni ariyo nyalo bedo mayom, achiel nyalo bedo got. Got ma koro dhi twenyo ni dhi chalo nade. Nyakoro Moge Jwang' sani warang ane bende duoko e tugono e kind Ulinzi Stars kod mano bende mar Police. Nodhi e yo machalo nade kaeto jopuonj mag timbe ariyo gi bende ne giwacho ang'o. Tuke gi en waneno kacha modhi ne giwuok kacha mano mar gol 1-1. To mano tiende nang'o ne league ma pacho ka. En ang'o watieko kanyo bende gin neno league ma pacho ka ka warange mana ka watie kar kanyo. To sani wanya mana winjo ane kaka jopuonj gi noloso bang' tugo mano wuok amodhi gol 1-1. Nimefanya kila kitu kwa mazoezi, nilijua nataka kuona leo vijana wanamaliza kazi. So tasema pia nita blame timu yangu. Chances, we have created so many chances, lakini unapata tumepata moja tu. Kile nitasema nitajaribu kusukuma timu maana ligi bado haijaisha. Mechi imekuwa ngumu. It was so tactical, but kitu tunasema first half Police walikuwa na upper hand. Walianza vizuri, but nashukuru boys wangu tumejaribu ku maintain, tumewa contain the first 20 minutes. Then ukiangalia ball first half ilikuwa yao, second half imekuwa yetu. Haya, iwacho ni kanye kaka oganda nitiere kar ka kirango gi 1-1 tugo e kind Ulinzi Stars manya bedo moro macho kata ni mago mag jogo mane forces discipline forces koro karangore jogo mantie arita kwe gichalo yo machalo nade tugo no ne chalo nade kirange kanyo. Tugo no Ulinzi gi Police gisebedo gi history achiel ni anytime magirado ga most of the games gigo ga draws. Yudo ng'ama malo wad gi tega sana. But the difference en mane ya Ulinzi osekawo league ding'wen, Police osea nono en pok okawo league. Koro mano e difference ma kanyo endo. Koro yudo ga most of their games magirado ga to nyaka giyaga draw. Koro I don't know why gin ga gi that history. King'iyo history the margi no. But the difference mani koro Ulinzi osekawo league ding'wen, Police to osea nono. Koro gin ga joma ka girado ga to giyaga ya modhi. Yes. Rafael, e kinde gi bende kineno ka tugo ni bende bedo kata karakore tim owuok achiel kod gol 1-1 ka irange kanyo kod club no mano mar Police Ulinzi wantiere kode mbele kanyo kata Gor Mahia ntiere kode kanyo kirango e league tugo mabiro weekend koro wachomo ni nakoni ni Gor to dhi go Ulinzi lakini ka wadok e game margi gi Police mane gigo Friday ni magi ji ariyo mowete. Mokwongo disciplined forces gi jogi apani Kenya sani apani wadhi kuma ber ka koro Police te ineno ka kiranga ranga table no kopogre gi Gor teams moko mantie top 7 ng'enge timbe gi Tusker ni kar ka ineno ka gionge shida mar pesa, Kenya Police ni kar ka ineno ka gionge shida mar pesa, Ulinzi ni kar ka ineno Police gino osetemo matek. Gisetemo matek ng'iewo nyaka experienced players. Giloso pap. Koro mokwongo Ulinzi gi Police jo Kisungu wacho ni it was destined to be a draw. Nikech league to dhi rumo, ywaruok ma be giyware gi league, kikombe be ok gidwa. Koro it was an easy run for timbe ariyogo ma mondo gidwag draw. Aya, koro mondo jwang' kama wabede kar kanyo, wabedo kanyo ka warango gini adieri ochalo nade ka warango liga ma pacho kae. Sani koro wanyalo neno ne table no ni ochalo nade. Waranga ne timbe mantiere malo kanyo to nyaka sani league ni jonon weche mag siasa wan go e studio ma kawuono Rafael Onono kod Tony Sungu ginene yo machalo nade. Wanene league ma pacho ka waranga ne table no. Koro sani kaka entiere kar kacha. To in bende inyalo mana nene kacha achiel kachiel mana kaka entiere kar kanyo Tony. Tusker Gor Mahia Nzoia Sugar. Police ero mowuok Kamodhi kod Ulinzi Stars mane thuolo mar namba 8 ero koro nitie kacha thuolo mar namba 4 Bandari namba 6 KCB namba 5 ino kanyo AFC Leopards pod gin gi tugo achiel ma gitugo kawuono mano namba 7 kar kanyo mano ka wantiere kar kanyo gi gocho kod Nairobi City Stars. League ni nitie gimoro amora manyalo lokore wiye ka mana mapiyo Tony mana kaka isebedo kanyo bende ka irange. Ya league no nyalo lokore. Anyalo neno kaka KCB, KCB nyalo gi Bandari. Kanyo endo league nyalo lokore. Ineno kaka Police nosetemo ng'iewo experienced players mo at least move gi to number 4. Yes, koro iyudo ka gin at least gin gitemo matek ne gin e mid table. But koro experienced players man gi ng'iewo at least omiyo koro gi move otero gi malo. Kada gin EPL de gidhi Champions League. Yeah. Exactly. Rafael, nitie team moro kanyo ma pod nyalo bedo ni miyo ji wasiwasi. Namba 7 ni mae kama onego bed nobede kirango league ma pacho ka. FC temo. Akoni ni kirango Bandari, irango KCB, irango Police, irango Nzoia Sugar. Timbe go te financially gin gi strength. Gor timbwa ni ene ma tima kidogo en ong'ang'ana gi pesa lakini support ma fan base kelo ema kete malo kar kanyo. FC ok onego bed ni bedo kar kanyo definitely. I hope ni game mana neno mar Gor gi FC cha. Ka FC nyalo goye next season. Nikech gini FC chieng' Gor to gichier gi te. Ka ginyalo go game next season, they will become better. But hapa ni kama gintie no gitemo zaidi kulingana gi pressure mantie e league ma wan go mar Kenya ni. Aya, nyakwara moge jongo ntiere ka wanono weche mopogore opogore to ahinya chal mar league ma pacho kani to inene e yo machalo nade. Miwa pachi kanyo ka nitiere comment section kanyo mar Ramogi TV Facebook live, miwa pachi kanyo ikono nyaka sani. League ma pacho ka osemori e yo machalo nade? Wantiere kae koro kwatieko league ma pacho ka warangane league no ma joma mine kata mano ma FKF Women League mano mantiere pacho ka wang'e maber ni Vihiga Queens koro nokawo okombe to kata bang' kawo okombe margi nahodha kata achiel kuom jotugo go masulwe mago mag Vihiga Queens bende koro noloso kod Ramogi TV kendo koro kamae kaka ne oloso bang' ka giseting'o okombe koro ero Vihiga Queens oseyudo osimbo margi tiende nang'o ka gintiere kar kanyo kaeto bende ang' wanone mana mapiyo piyo dakika odong' mana 15 to watieke okinyi ma kawuono wadarango league ma Ingereza wadogo warang league bende mano mar Diamond League wechego mag ng'wech ka watieko chenro okinyi ma kawuono sani wawinj ane chal mar wach mano mar Vihiga Queens makoro sani bende koro osekawo osimbo wawinj ane. Nina furaha sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa. Haijakuwa rahisi, lakini kwa bidii ya wachezaji na management wetu tukamake kwa washindi siku ya leo. Nina furaha. Kimazoezi. Hapo maybe management wakielezea, lakini sisi kitu tunajua kama sisi wachezaji Ni kutia bidii zaidi, maana pale tunaenda kushindana na champions pia, so ni double effort. Aya, iwacho kanyo ni gin gi champions mang'eny maber mbele kanyo kama gidhi bedo kacha ka gichomo kata ka gin tukego mag Afrika kata Afrika ma ugwe gidhi bedo kacha ka girango gi timbe moko ma sulwe kaka Simba Queens nitiere kar kacha kendo mag Yanga bende jogi gin jok moko ma sulwe ahinya bende kirango oko kacha league mag jogo mamine e pacho kae kirango gi nyaka sani gichalo e yo machalo nade? League ma mine ma pacho kaendi osebedo ma ok ber ahinya, but Vihiga Queens ema osebedo ka shine nikech iyudo ka gisekawo league no ding'wen ma onego bed ni koro kombe no onego iluong mani onego bed iluong ni Vihiga Cup. Osekawe dinwoya. Yeah, osekawe dinwoya. Koro onego bed iluonge ni Vihiga Cup. Yeah, gisebedo gi experience. Then gisegolo nyaka players ma sulwe modhi nyaka king'iyo Vihiga Queens osegolo nyako moro miluongo ni Gentrix Shikwangwa, I don't know, Shikwangwa masani goche e Simba. Yes, ma be iyudo ka Gentrix. Gentrix. Miyudo ka kuchocho en be en e top scorer ma kocha cha. So Vihiga osetimo maber sana molo Vihiga Queens osetimo maber sana ka compared to other nini other, other nini other club. League ma pacho ka ma joma mine bende osebedo kimiyo pek madwarore kata sir madwarore winjo kanyo management ero gi puoyo kar kanyo to dieri mar wach nitiere kar kanyo. Adwa pogora gi songo matin. Ing'e ni an asebedo pira ni for a very long time. Kenyan football. Asebedo jatugo, naserira batemo abede management, aringa amanyo kom moro matin e federation kae. Under Nick Mwendwa, league mar mine osetem zaidi e Kenya kae. En ing'e ni diere Nyamweya ka ne waonge kata league mar mine. Nyiri ne onge kuma ne dhiye. But ineno ka Nick Mwendwa notemo jiwo joma mine ta tadwa pogora kodi. Ineno FKF Women Premier League ni. As much as idwa ni waluonge ni Vihiga Vihiga Cup. Vihiga Cup. Vihiga Queens Cup. Vihiga Queens Cup ni any day an gima a confirm ni for a team to be great, management must be top. Yeah, management. Koro an amiyo kongole management mar Vihiga Queens. Gaspo is not a joke. Gaspo is not a joke. Notelo gi ng'wech, Notelo kata gi rogo gi ng'wech. ariyo kumachielo. So nyaka bed ni jogi nitie gi siri ma gitimo ma wan wakia. Nitie gima gitimo chini ya maji ma wan pok waneno. But I just want to congratulate Vihiga Queens. Ok en easy 4 consecutive years bedo go kombe ni. Management mar girl child e mpira ma Kenya. Bwana gino tek. En puoch gi pak ne Vihiga Odwaro full Queens. support. Aya, wacho kanyo kanyo mag wechegi mag tuke mag joma mine joma nyiri puoch gi pak utimo tich makare puoch gi pak bende odhi ne Vihiga Queens chakora mogo jong waloro tuke ma pacho ka wadhi ane tuke mag pinyno ma Ingereza wadhi ane mano mar EPL nyaka sani koro chalo nade table ni bedo kaka gima mano koro e giko tuke 38 osetugi gonde ma oselo kanyo 1000 iwacho ni ema thoth ahinya e history mar historia mano mar Mar Premier EPL League. Ji oloye kacha ji wagni wuok oko mar logonde ji ochopo kanyo e gik mang'eny kabisa sani ka wantiere kar kanyo wanya nene e table mano mar EPL wang'e maber kaka orumo wang'e jogo madok e lum jogo madhi e Champions League mano paro mapiyo e table no bende kaka orumo kar kanyo jogo ma obuogi tim ma umori ang' watieke mana mapiyo piyo mondo wadhi e dakika 10 modong' gi warangane weche mag Diamond League mabende nitiere kar kanyo chako Tony Songo ang' irang kanyo ang' ikonwa gimomiyo Arsenal ok onego bed ni kwa ng'uono ne joheragi kuom wito tuke mane onego bed ni giyombo to yombo tuke mane onego bed ni giwito. Arsenal anya wacho ni Arsenal this season wawuok mabor. Wuok awuoka kaka mwachopo namba 2 mwadhi e UEFA Champions after a very long time kwasebedo pok UEFA pok wabedo e UEFA. Anya wacho ni wasetemo. Nwakawe lakini koro tieko ng'wech ema no koro otamowa. But nwatugo tugo maber kabisa. And king'iyo Newcastle ero donjo e UEFA gisetemo kabisa. Then Man United be edwa kier matin mo ok odwa donjo e UEFA lakini Ah, otieko namba 3. Onyono dakika mogik koro oamua. Yes, en sad ne Leicester and Leeds United. So Leeds United makosa man gitimo kanyo miko gidok e relegation ne gin gi coach maber miluongo ni Marsh. Marsh nok gimiyo time maber nikech niyudo ka ne Marsh kanobiro e Leeds ne tugo mpira maber ne enjoyable kabisa. Leicester osebedo team moro ma mid table. Lakini koro sani koro gin koro kendo gisebedo team maber. Koro Leicester iwacho ni from grace to grass. Yes. Nikech giseyudo kata osimbo ni mano mar EPL. Mar EPL Gisekawo. giseyudo ga. Koro iyudo ka miya wacho ni from grace to grass. Ai. Iwacho ni e yo machalo nade? Rafael Onono, ineno table ni e yo machalo nade? Rangana kanyo, ang'e ma nitie jok moko ma nitie mid table ka. Ang' iyangri be ja team mane? Ka ija Arsenal ka Tony Sungu be wanana kaka watimi sani okinyi. Wan joma nigo kombe moro e kabat. Kombe ma othech. Kamano. Ing'eni Cleo, gima adwa nakoni kawuono en ni e competition onge namba 2. Onge namba 2 e competition. To an akono osiepna moro ni Arsenal kata kodong' gi game adi achiel to gidwa mana duto gikaw league idhi gogi. Winning mentality en gima nwang'o tek. En virtue ma nwang'a nwang'a is on a different level. To odwaro gi coach, odwaro management, odwaro ji te some ma mondo experienced player. to odwa support. Actually ji wacho ni Arsenal nigi young players. Arsenal has, has We have young players. Arsenal nigi experienced players. Odegaard anachako na Odegaard Madrid. Odegaard masani waneno Arsenal is very experienced. Shaka jezi number 34. Shaka maduong' macha ng'ama very experienced. Kwa biro e party magi joma experienced. We cannot give excuses ni wan gi young players. Young players win everything. Kidhi Barcelona, Barcelona nigi nyithindo moko ma to nyo win gima nye giwin. We have to agree ni Arsenal to no let gini fans gi down. An aja Manchester to kaka wasewinjre no kirango table no Usiro namba adek kanyo. 4 games to go nineno ka Liverpool dhi tieko top 4, Manchester dhi bedo namba 5 kata namba 6. But ineno winning mentality rang jatugo kaka Casemiro. Mago gik ma an awacho ni Manchester temo. Gimoro be ni be warange league ni. Haaland nyo break record mar Premier League goals in a single season. Emomiyo ineno ka numbers mag 1000 plus goals onwang're. Wan gi jatugo ma koro nyose break record mag jotuke moseloyo zaidi e England kar kae. Kamano. Kiwacho ni kinde ma gintiere kar kanyo league bende koserumo nyakora mag jwang' mano league no mano mar pinyno ma Ingereza bende koro kaka orumo ji rito mana season manyien weekend ma ochomo ka final mar FA nitiere Manchester City kod Manchester United. Mago wete. Tugo chomo Wembley. Prediction ang'e ni ok ugo tugo machalo kama kara nosegolu jo Arsenal. Manchester wan emo wanyalo loso kae gi jo Manchester City Sawa, kaka unyalo loso ndiyo. Jay Bonyo kod Sam Gituku. Gitene kabisa kate kabika. Gima ji adek ariyo. Unyalo loso ndiyo, lakini asange ni Man City dhi win. Ah, Man City dhi win. Aya. Rono. Gimoro Gary Neville nocho wacho ni Man City dhi gocho against the history. Man City dhi gocho against the history. Adwa nyiso Sungu kar kae ni Sungu, a final is a final. Final opogre gi league match. En gima en one of thing. To one of thing players moko oyie thone. To wan gi players go Manchester, wan gi Casemiro giri. Koro an gi mano gadier Cleo. Ni Manchester, Man City to ber ndi. Lakini the history ma wan go e final. To Man City kata Nyoro kuma Guardiola obetie. Nano nyaka for the first time De Gea o save penalty. Warito neno mbele kata Preparation. nade koso gana nitie penalty madhi biro ka chieng' weekend wachopo tarik 3. Aya nyakoro makajwang' mano e league no ma Ingereza bende koro ka orumo jumachiel ni ono kata Pep Guardiola okono joge ni ati ka uro odiochienge 2 dhiuru ubed gi jo anyuolau ki ubed kodgi to kik uneru ni ujo tim ka na kia ni Phil Foden odhi romo kod Walker kumoro kata odhi romo gi Haaland kumoro wach ne wuoyo waromuru chieng' tich adek mano ka koro ji ikore ne final no mano mar FA nyakoro makajwang' kamachielo waduog waranga ni koro ni ng'we mag Diamond League mano otimore Rabat mano mano mantiere en mana Afrika kar kae ka erange Morocco. Morocco. Gino matimore kar kanyo en ng'wech mane chalo e yo machalo nade nitie jotugo manokelo nyadhi bende ne piny Kenya wadong' gi dakika 4 wadwa ti kode e yo makare mondo wanon ane kaka weche mag ng'wegi osebedo wachak gi mano mar Omanyala Omanyala waneno kanyo ng'wech mane otimore odiochieng' manyoro gi kaka ne oloso ka ng'wech pok ochako, gimano ka ng'wech otimore, gino mane oyudo e thuolo nogo duto oringo kacha kuom seconds maromo kacha 10.05 ma bende nobiro kanyo bang' Simbine ne nitiere kar kanyo, kamachielo bende iyudo Kelly bende nitiere kar kacha. Thuolo gi duto en ang'o ma wayudo kuome nikech ero koro ma pod thuolo mar adek pod en e podium kanyo kapod en kacha gi bronze. E kinde mokalo wacho ni en mare mita 100 oda yombo gi te gi duto. Pachi mokwongo e wiye mano wang'e maber nitie tuke mathoth ahinya mantie kanyo. Ang' imed kanyo wechego mag Wanyonyi kaachiel koda ka jakenya machielo moyudo kanyo silver. Kamachielo Mary Mora bende otimo maber ahinya e ng'wego mag mita 800. Kachako gi Omanyala, Omanyala ne en gi moral sana ni ng'eny nodhi yombo. But Kelly, gini wasebedo gi Kenyans wasebedo gi mana gi marathon and long distance and short distance. Omalo osetimona pace setting. Koro Kelly nang'e maber bed kama ne wabete go osiepna moro awacho ni problem ma wan go Kelly jo America ni Kelly mana koko obedo careful Kelly dhi yombe. An be ang'e ni ata ang'e ni Simbine odhi yombo. Ang'e ni Simbine odhi yombo. But the problem mano malo timo ni kowuok 30 meters. Omanyala. Omanyala. Golo mala dhogi. Omanyala. Yes. Be jagoro. Jagoro. Omanyala wuok 30 meters. Kata oyudo kong'iyo bathe, ong'iyo Kelly. To Kelly to nosebedo ko focus ni odhiga. Ose modhiga. Then Simbine oduogo kadhi kendo mana matin at the last koro ka gidhi tieko ng'wech. Mano ang'e ni Simbine to dhi yombo. Ang'e ni Simbine odhi yombo. Kelly to ang'e ni nyaka miwa problem kanyo. But it's a good thing ni this is the first Diamond League mar Omala. Koro kik wa ni ahinya. Mar Omanyala ang'e maber ni ang' iyud thuolo mar mondo ang' iwache ne Omanyala ni koro Omanyala koke no Omala. Wadong' gi dakika 2 to watieko. Wang'e maber nitie tuke mopogore opogore mantiere kar kacha, nitie ng'we mopogore opogore mantiere kar kacha. To wane jo Kenya ka tugo tuke mamoko kaka javelin cha kata ka wantiere ok wayudo osimbo moko maber. Shot put ka wacho ni triple jump cha bende ok wane jok moko, high jump ok wane jok moko. En ang'a timore mondo Kenya oyude osimbo mathoth bende kotenore kod wechegi mag tuke ahinya magi bende mag ng'we kod moko bende mawacho ni field events mantiere. Mokwongo Kilero bende ing'iyo ni uchumi mar Kenya ka odiowa ahinya. Uchumi mar Kenya koro osechopo nyaka e ng'wech. Odiowa ma Kosembo ringo. Uchumi mar Kenya be ringo. Ma seche moko wanwang'o ni tuke moko ok wayudre kaka miluongo ni shot put, kaka ni long jump. Wan wa concentrate e mainstream sports. Emomiyo midila moko giyudo ka pinje moko pinje moko kawo gi gini, mang'eny. Yes. Sama koro iketo ranking mag midila ka so maybe Olympics. Koro adwa medo matin kanyo. Koro iyudo ka tuke moko gi gimomiyo ok wagi anyalo wacho ni Kenya onego bed ni wabedo gi support from all the government. King'iyo kata kaka tuke mar kano mar ywayo ginene moro mi ji pieme Mar pi. Piem e pi ni. Piem mar pi. Chieng' moro aneno ka jomoko temo piem yo mabe akene mbeta kucho cho pi. Joka they are good. Mabe joka kwa tero Olympics joka nyalo Support bedo mar government ka gwa be support joka manyalo tero Olympic ma joka bednwa makelnwa kata gold. Yes, gino gisebedo ka giywago rimba no for a very long time. Ma kaka gidhi e Olympic Games ginyalo yombo. Rimba be nyalo thuolo e tuke mag Olympics. Ono kitieko. Kenya sirkandwa ma Kenya kar ka oripo bed ni keto effort e sport moro amora nikech sani Omanyala sani waneno Omanyala Omanyala was recognized from nothing nyocha nyocha kar kae but sani koro nene ni Diamond Gi jotugo mamoko bende minya neno kar kanyo nitie Omanyala Kanyimal nitiere kar kacha irango kamachielo bende. Mora giri. Wanyonyi, Mora. Support wan kaka joma nitie e sports kar kae kata e tuke wan ok wayo mana government support enough support manyalo miyowa manyalo jiwowa ma mondo wadhi mbele. Erokamano ahinya. Mora Ama bende sani- gino mida medo ka ewi Mora gi Yes. Wanyonyi kod Kanyimal. Nyoro ni luwo tuke gi ahinya kinde mane Omanyala osetieko magi. Wanyonyi gi nokelnwa an ang'eyo ni Kenya 800 meters mano to obvious onge pinje moko ok manyo waingo ga. Mora na an gi sure bet kabisa ma nyiso ma ng'ato ni bana wabet ma wabet kode kanyo ma mwatieka tieka kode kanyo. Mora na nang'e ni dhi yombo 800 meters. Tony Sungu ang'e ni koro sa osechopo ka mogik ma koro wadhi watieko kendo koro wada mana lore kar ka. Wach mari mogik odiochieng' ma kawuono weche mag tuke ang'o ma warit neno mbele ka momori gi moko bende ma irito mbele ka mono ka inyalo losi ginyalo bedo mage. Anyalo wacho mana ni Kenya congratulate to the people mane participate Diamond en puoch gi pak kabisa. Then tuke ma Kenya ka onego bed ni wang'i kaka FKF otime gimoro kik demoralize players kaka giwacho ni omenda onge gino ok en wach maber kabisa. Koro mano nyalo miyo koro kata matuke ma Kenya nyalo dok chien. Erokamano ahinya. Rafael Onono, wach mare mogik watieko kawuono. An akwayo investors mantie Kenya kaka ma mondo girang opira in another level. Girang opira as an avenue to market themselves. Ka gidonje mano football wani idhi gere to the next. Iwinjo ka koro sani waonge pesa mar miyo champions ma 2022-2023. Mano e kwayo mara, investors obi on board ma mondo wanwang'e gimoro matin e opira kata ei sports ma wantie e Kenya kar kae. Agoni erokamano Rafael Onono, wuo game Siaya County kuom thuolo matoko Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano. Aya, Tony, erokamano ahinya. Ang' mos jo Nyakach Juson. Adhi moso. Aya, kichopo kono e weekend bende mantie mbele ka, wagoni erokamano ahinya. Nyakon mag jwang' in bende miro thuolo mar bedo kodwa kaka wanono wechegi mag tuke. Wamor ahinya nimar ote magi bende osebedo kanyo katerowa maber ahinya. Jojo Kum nowacho ni kelo wechego mag Old Trafford entiere chenro. Aboge Jared erokamano. Sam Odote erokamano ahinya ka entiere chenro. Mary Olwal, Felko Suda, Jadala Junior kende erokamano ahinya kuom kete kar ka. Elizabeth Eromait erokamano. Patrick Bugali jar humba erokamano ahinya. Wacho ni asemolo kaka pile kendo ne chenro mogik nyaka kodwa kanyo nitie Joyce Polo kaachiel koda ka Polo erokamano ahinya kuom kele kar kae kendo mar kete Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoja Kisumu Kanyakwar ma okew nyaka Sang'o nakelo ni chenro ni mara nonro mag weche mag tuke kolore gi kanyo. Asaye mondo riti juma manyien watim gima watimo kama e yo mopogore. Chenro mabiro kaka wanene kod nyawadwa Victor Otieno ma Kajuma kik dhi mabor. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Masema chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Nyakwar Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa mawantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Jatelo mano biro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wangegi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni do ng'at maber kaka kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya. Ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kendo? Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek ka tich adek sa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere, Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? to kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar Pok Opogore Nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Oyawore kamoro amora ma intie Nyakwar Ramogi Ajwang' kendo kinde mowinjore wuok tich mogik mar dwe mar abich higani. Chenro mar kaka wanene mae chenro makende ma bende seto gwenge te e piny duo mangima, Kenya mangima kod oko mar piny Kenya. Ka wawacho ma ok wamong'o kendo waketo gik moko e lela, ok wapand gik moko e bomes Nyakwar Ramogi Ajwang'. Kaka pile, twak ma kama en twak ma bende in kaka janeno kendo jawinjo marwa bende wamiye thuolo mar golo pache kaka japiny nikech katiba marwa wacho ni teko ni kuom japiny. Akawo thuolo kendo mar goni erokamano in jalo misebedo piny mos ka ichiko iti ir nyakalondo mari mar Ramogi kanyakla kod neno tipo mar Ramogi TV. Yie mondo akaw thuolo mar rwako Senior J Bonyo. Senior oyawore kendo machiegni. Oyawore VOJ. Gimoro kanyo iwacho, iwacho ni imiyo jopiny ang'o ma ging'umo. Wan wacho maonge mung'o moro amora. Wan wapedhe apedha e lela. Wawacho adiera. Wach ing'e wach mawacho ka chalo kudho. Osechuopo kuonde moko. Tonge mabitho bitho gi bidhi be osebolnwa. To kata kamano wachalo jokoro. Nikech nitie gik moko ma nyoluo naneno koboke moro nyondiko ogiko dira ni. To gin gik mwasewacho ka. Gin gik mwasewacho ka. Nikech waneno mabor. Ng'ato ndalo moko ne kona ni koluongi ni jafarisi tin ng'ama neno mabor, you see far. Koro wanyalo luongore ni wan jofarisi nikech waneno mabor. To apani ni gima iwacho no ber VOJ nikech e chenro ni wan gi nafas mar konyo jopiny ng'eyo matut. To ka giwinjowa to gi kawo wach mwawachono ma gikete tim to ber. To bende ka giwinjo to gikawo wach mwawachono to gikete oyuma bende wachgi. Nikech lony ma wan godo ka e VOJ en lony mar arieya. Wago mbaka gi ji mang'eny. To kum wagoye mbaka ni nitiere moko miwachonwa ma jogi ok nyal timo ang'owa. Ok nyal wacho komigi nafas kuonde mamoko. Ji oluoro jotelo, ok nyisgi adier. Mane wach. Gihero mana ber e wang' jatelo. Ing'e ni iwacho ni sama jatelo ni duk to ng'ama wuog oko madhi wachne bedo ga matek. To koro wan kaka jofwambo tijwa en ni wan ok wanind kamoro amora. Wan wachung' kar tiendwa to wachung' gadiera. Emomiyo akwayo ga ji mondo omed winjo chenro ni mondo wamigi lere gik mang'eny mondo wakonygi ng'eyo kaka piny dhi to kendo mondo wago kodgi mbaka nikech moko kuomgi bende mang'eny bende pimonwa wach gik matimore e kor gwenge. Koro wabedo gi ng'eyo to kaber to wapuoyo, karach to wakwero. Kamano. Mae mise mar adieri ne oganda Luo. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Wuod Oyengwe, governor, Choka Republic. Kawuono imiye ni en machoka. Ah, Idhi ketho gini. Idhi ketho gini. Aketho Idhi ketho tija. gini. Idhi ketho gini. Iseketho gini. Choka Republic. Iseketho gini. Koro ang'eyo. Macha piny ngima. Macha piny ngima. Mana Republic yo. Ok kata county. Idhi ketho gini Victor. Mose nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya. Yie iseyie mondo mi amos nyikwa Ramogi Ajwang' kaka pile kamoro amora ma gichiewe okinyi ma kawuono. Wamor kabisa nikech seche ma wawuotho mana kaka senior wache to wayudo feedback mar ariya. Ka jopiny wacho ni chenro mar kaka wanene miyo gi puonj kendo en e chenro ma chenro ma mana kaka iwacho motelo cha ni wawacho adieri maonge mung'o. Koro samoro kawuono wanyalo wacho adieri ting'e ni adieri en pala mang'ado diriyo. Samoro kawuono nyalo nindo kori, samoro nyalo bedo ni gima wawacho ka nyalo bedo ni omori, samoro bende nyalo bedo ni ok omori. To koro mano e adieri ma nyaka wawachi nikech wan kaka jofwambo ok watenore nyakonchiel. Wan walieke kendo wapedhe kaluwore kaka obiro. Omiyo nyoro kane awuothe kuonde mopogore opogore to jogo maromo godo wacho ni chenro mar kaka wanene miyo gi puonj makare kendo koro en adieri ma oseyudi ni thoth dhano malach jodeko ne tije chieng' odiochieng' mar wuok tich gokinyi. Bende nitie joma samoro penjo ni to Fred weche mulieko gin weche maber to samoro ere kaka wanyalo tudore kata wanyalo lalore nikech ma en mbaka madhi nyime kata mana bang' ka wasetieko kae. Koro aparo ni feedback mwayudo koya kuom jopiny en gima ber. Ang'eyo ni biro dwaro ni to e weche ma samoro wasebedo kwaluwo manyalo bedo ni nomora kata ok omora. Tuma tuma wiye mapiyo piyo. Ago wiye mapiyo Victor. Aparo ni gima ne otimore Migori e juma manjo okalo kama ne obila jochielo gi magena dhano ma kwan gi dirom auchiel manyocha ne jomonjo sitend obila ka gidwaro mondo mi achije moko mancha nomak kacha mondo mi we. Nye en tim ma ok maber kata matin nikech obila ok oyienegi tiyo gi teko mathoth ka dipo ni ngimagi nitiere chike matayo kaka obila onego bed ni tiyo gi magena. Koro aparo ni mondo mi ne bed ni dhano auchiel onindo piny kochiel gi magena kata odoko ni IPOA josewacho ni giseoro rapid response team margi to wageno ni gibiro miyowa lipot gima ne ochuno ni obila nyaka chiel jogi nikech e juma gogogo ne waneno gik manye otimore Kericho kocha ka dhano ne owuok kendo gitamore weche mag mashinde kendo ng'anyo osebedo kanyo to pod ok waneno kata ng'at achiel mohiny to mak mana ni gima ne timore Migori to koro nyaka ne dhano auchiel owit ngimagi. Ka ok kamano to aparo ni weche thoth wabiro dhi nyime kwaliekogi. Erokamano. Nyarawilo oyawore. Oyawore ahinya BJ. Erokamano. Mose nyikwa Ramogi Ajwang' thuolo koro mari aeto bang' nyiswa maber ni gima rachni kapok adiro opira ne joloch mag league. Kapok achako gi nyikwa Ramogi, we amos Fred gi senior J Bonyo to gi in. Erokamano. Tagone mana nyikwa Ramogi erokamano ni Nyasaye oduogo ritowa kendo waromo. Ing'eni iwacho ga ni dhano ema romo. Gode ok rom. Koro kwagone Nyasaye erokamano nomiyowa ngima kendo waromo. To an awacho mana ni gima naneno mokomora to mana gima Fred bosewuoye no, gima notimore Migori kocha. Nikech iwacho ni kata ng'anyo mane nitiere no ne en nikech iwacho ni security ma kuro ok ber. Koro ka security ok ber kendo koro jok mawacho ni dwaro ni mondo obila oritgi kende ma koro kendo hinyore. Mok apani kamano e kaka onego bed ni arita piny bete. To gima nomako dhoga ni mar Migori ni to ji nogo mohinyore ma ji otho. To Makericho mano wang' nyaka masinde mag kampuni mantie nitiere kanyo. To pok wawinjo be onge ng'ama nowinjo komaki. Ne wawinjo mana ka minister mar interior wacho ni ging'eyo ni joma ne jok mane odhi oweng'o go gin josiasa ma gibiro luwo mondo gimaki. To ka waneno gima notimore. Koro an aparo ni mano en gima ok onego bed ni kanyo mwatimo ang'owa mwachimo. Machielo to ne en tuo mar kolera mancho owuok. Wang'ni nochimowa mana tir Siaya. Siaya mane ineno ka ne nitie ng'ama nowito ji mancho owito ngima gi ji adek to ging'eny ji manyiche tuo. Koro an pod akwayo mana jowa niya, tuo mar kolera ni en ni ok waritore maler. Koro ler monego bed ni wang'iyo ni to waritore machal nade. Otende manitiere watedo chiemo nang'o iluongo ni food handling gi dho kisungu. Ni to be warito chiemo maler ma kata ka ng'ato ochamo to ok tim ang'o, ok bed gi tuo. To ahinya ahinya to dho nam, nikech korwa kocha cha nam ng'eny. Koro ka nam ng'eny tirito nade sama itedo ne ji e dho nam ka, nikech jomobiro gini kawo rech gini, kawo omena gini, chiemo kuondego. Irito gi nade ma chiemo ma gichamo no ok hinygi. To machielo to en county government ma Siaya. Ni to giritre nade, gi prepare nade ma ka tuo ma kamano wuok to rapid response en machal nade kitero ji osiptal. Wan mane mwakwayo ne waneno ka Council of Governors chairperson Governor Anne Waiguru to gi PS mar health no wuoyo magiwacho maber ni counties te gisewuoyo godo mondo gine kaka giket wach mar rito ji mar COVID ni. Ting'e ni wacho to nitie. To to kwasewacho to ang'o ma sirikal timo, county government timo, nikech gini nche ne Siaya ne wanene Kirinyaga nitiere Homa Bay ne nitiere chal ka gima en gima timo ang'owa luorore nikech ndalo mar COVID cha ne ler nitiere. Koro aparo ni sani be aparo ni jowodogo timo iwacho ni let the guard down. Waneno ni COVID odhi. Koro onge tiende mondo watim ang'o, wa sanitize, waluok lwetwa. Rito ler en gima ochuno kendo mano e achiel kuom rageng' mar landruok mar kute makelo tuo mar kolera kaka osebedo konyak e gwengewa. Amedo kwayo CEC mochung' ne Health Siaya gi ma Homa Bay. Ramogi TV gi Ramogi FM nigi thuolo maber ahinya. Unyalo lendo kanyo kupuonjo godo oganda. Bende wanyalo biro e piny gweng' kono mondo wapuonj jopiny riekni mag rito ler nikech mano achiel kuom siro mar Ramogi TV kod Ramogi FM. Mopogore kod mano, Jay Bonyo, nitiere wach moro kama osebedo ka gidore. Siaya osebedo ka omako ute mag fwambo. Achien ka nyoro kuku maduong' mar party mar ODM kokalo kuom wajumbe mare nyong'ado ni jalup gavana koro gwe tawo. Ang'e ni ma en e county maru to ok dang' bedna gima ber ahinya ma ok ulose wachne. Ang'e ni kawuono wan gi bura moro moyiedhi mar assembly. Ing'e ni kaka wanene en mar jopiny. Sirikal machiegni gi japiny en sirikal ng'a? Mar county. Mar county. Okay. Erokamano VOJ. Apani mana kawacho matin ewi gik manya otimore e kor juma. Apani wach Migori manotimore to gi gimotimore Kericho. Chieng' moro nyaka waluonge jo IPOA, wuod ogandawa moro ni kanyo. Yes. Kendo wajaseluonge ga Ramogi TV. Ka chieng' moro wakawe nafas kaka wanene ka mondo waluonge. To gi spokesperson mar obila bende nyaluo. Nyaluo. Nikech ineno ka tulo muoch kuonde mamoko to ok tiye gi teko mathoth. To ka en kaluo to en teko mathoth nikech inyalo paro ka polis ogo ji adek bunde ma nyaka achiel ohinyore otho Kisumo ka gilawo jo matatu koro kendo nye Migori. Apani ok en wach maber. Nyicha bende ka nyithi jopoli bende riot Kisumo, nyicha achiel kuom gi ogo gi tear gas canister ma bende wiye kal mare obarore. So ok en gima ber ma nyaka wamanye nafas chieng' moro wabed gi jogi wabed godo piny. Ka koro adonje ma Siaya ka baba, apani weche ma Siaya nyicho odwa ridore ahinya. To chal ka gima koro chopo. Chal ka gima koro chopo kuma koro obodhie maber. Nikech jalup gavana William Oduol Denge yande ogolo weche makata wane kaka wanene kane wawacho ni ok gin weche mabeyo. To County Assembly kanyo obet piny monono wechego nikech inyalo paro ni wuok tich mokalo nwakwa County Assembly ni gin emonego gidonjre wechegi mondo gitieki. To kanye gigolo report, tapani report no kata bed mana ni nitiere kaka jomoko wacho ni onindo nyakonchiel, tapani en gi weche moko ma bende nyaka lose maber. Nikech kane William Oduol owuok oko, gigo manowacho ne chalo ka gima owacho ni makosa duto ni ofis Governor James Orengo. To king'iyo ripodno tisome maber, tineno ka nitie gik ma County Assembly bende wacho ni chal ka gima Oduol nodwa dhiye matek ahinya. Achiel kuomgi kanasomo report aneno ni Nitiere safari moro mane Oduol otimo kadhi e meeting moro Mombasa ma county ema nochulone gi joge manodhigo. Iluongo na professional meeting manodhiye. Mapani mano bende nomako dhoga ni to kara en nade ka county bende chalo ka gima chulo ne ji gik ma gidhi e buche gi giwegi Mamaggi. mamaggi. Apani ka nitiere ni ng'ato dhi e burano to nyaka olwachie ni to konyo county gang'o. Mar ariyo ma bende nya neno kanyo en ni giwacho ni mtoka moduol nowacho ni nomaye gi security manomaye. County wacho ni mtoka deputy governor onego bed gachiel kaluwore gi chik. Oduol ne nigi ariyo. Mar ariyo giwacho ni jogo manokawo kaka security ne ma extra gi gin jogo manondik tich county to ne tiye departments mamoko. Makoro giwacho ni jogi nokonegi ni ooyo doguru mana e tiju manondiku cha. Ok mar bedo ang'owa jorit jalup deputy governor. So en report ma kisome matut tibiro yudo ka nitiere wawacho ni iseyo gwang' tisegweno. So gima koro county assembly nitie kawuono ma bende gidhi bet piny en ni gidwa thicho jalup gavana oko. En ratiro margi kendo chik oyienegi. Nyaka ang' ne giwachie ni to chike mage manoketho sama gin ang' gin e bura. Apani motion no en mar Gordon Ongoro ma en MCA ma West East East Asembo. Asembo. Apani Gordon nyaka ang' ne ketie ler ni to William Oduol oketho ang'owa chike mage to ang'o gang'o ma osetimo momiyo nyaka tim ang'owa nyaka thiche oko. To en ni kang' ne gise go bura piny to donge nyaka ang' gimiye deputy governor nafas bende Thuolo mar duoko. thuolo mar duokogi. So en process mapani jopiny nyaka ketie wang'gi maber nikech kamobro chope ema bro miyo Siaya bro bedo gi kwe to Siaya bro timo ang'owa bro dhi mbele. So en gima nyaka tim e yo maler en gima nyaka jo county assembly bed ni gin gi solid reasoning ka neno report gi cha to ka gitimo kamano to gibro miyo jopiny ma jo Siaya mawuok e sub counties auchiel gi nafas maber mar ng'eyo adiera to gi ler gigo matimore ang'owa matimore e county gi. So an mara en mana mar kwayo county assembly kawuono mana kaka nwakwagi mane gigolo report ma giwacho ni gisetimo nonro kawuono bende kaber to proceedings mag-gi gikete ler mondo jopiny bende one ang'o obedie gi winjo jopiny bende obedie gi lony bro dhi maber mokalo nikech tok ma to koro japiny nyalo bedo gi ler Erokamano. nang'o matimore Siaya. Mano koro bunge la wananchi ma Siaya. Ang'e ni wasego kodu mbaka migepe moko mag piny owacho ma bende keto nyong'ong kaka sirikal tiyo. Chris Owala gi Langu. Mae thuolo maru maber ahinya. Wan be Ramogi TV gi Ramogi FM ne jowa man mabor nikech mae emohango timore e piny Luo. E piny Luo. Wang'eyo ni e tielo mokwongo gavana machon ma Kisumu gi jalupne gin bende gin gi dondi moko e kindgi to ne ok ochopo kama koro mani Ne ok ochopeni. ochopo ka. Aha. Yeah. Mopogore mana gi koko mane wane e assembly ma Kisumu e tielo mokwongo cha. Nyarawila. Ngeke mana matin. Ami dakika ariyo kende. Jay, ing'e ni wan gi Jay Bonyo ka koro wabet ka tiwacho ni main stakeholder. En stakeholders ok shareholders. Wan koro stakeholders koro mano, eh. Koro maoni wa kobiro ting'e ni koro nyaka gikaw matek nikech wan be wanya nyiso jopiny ni koro kamae kaka utim. Ing'e ni VOJ wasebet kowacho kae niya ni the father of devolution en Jakom. Koro gima lit ni ma koro county ne ema koro sani waneno ka koro tungni Tungni nitie. ng'enye. To mar ariyo en tungni mok wach kata niya ni en tungni moro mar ni nitiere kaka gik moko nodhi marach. En mokwongo en leadership manyiso ni jogi owegi be gi understand government, governance structure manitiere. Nikech ing'e ni king'iyo chik kaka mar jalup migosi William Ruto iyudo ka chik omiyo specific roles. Mano wasebet kowacho kae ni chik onyise ni en principal assistant mar jatend piny. Onyalo ore kamoro amora. To ing'e ni kiduogo e counties ka tiwacho ni mano timo ang'owa onge. Koro in iwacho ni gi dho kisungu ni in e masi mar governor nikech ticket ne en achiel. Koro miyo gimoro amora mitimo nyaka ibed kiwinjori gi governor ni. Governor moko nitiere, inyalo yudo ka nitie moko ma no decide wacho ni an koro weya mi deputy governor tich. Koro bedo deputy governor ichako imede gi CC, koro en minister. Kuom ranyisi Homa Bay, Homa jalup gavana ni jatend yeah. migawo mar pur. Koro kamano onge to nyaka idimbri, iwacho ga ni ing'e ni in you are next in line. Nyaka idimbri kacha cha mondo iwache ni ata an jatenda anyalo tiyo godo nade, nikech ka dini idwa bedo governor to dini ichung governor. To kisebedo running mate makoro iwacho ni ibedo deputy to manifesto en achiel. To gima lit ni kata higa pok jogi otimo ang'owa otieko, manyiso ni kata budget mar county pok gigo budget margi giwegi mar gima ne ginyiso ang'owa jopiny, pod gitiyo gi budget mane mar Rasanga kaka Rasanga nopango, ma kata ka gidhi gi supplementary budget ting'iyo mana kaka i-realign ok en mari. Koro kineno tungni matin miwinjo ka ng'ato wacho ni mtoka omaya, security omaya, ting'e ni nitie gimiluongo ni gine mane nitie chon mane iluongo ni transition authority. Transition authority mane mar Kinuthia Wamwangi, kane ing'iyo structure mane gindiko ni counties, ni neno kane gigolo guideline magiwacho ni governor ichulo kama, security ne kama, advisors ne kama, CECs monego yier kama, chief officers kama. Benefits mamoko chalo Benefits kama, ma kama. Security, National Police Service mochung' ne chako kama. Koro mano e gima nonego bed ni deputy governor nyisowa ni guideline cha an kanang'iyo taneno ka guideline cha an jogi onindona marach, omaya security na, omaya mtoka, ok jogi ti koda kaka structure to otimo ang'owa Dwaro. dwaro. Ting'e ni ka koro ugoru ma ng'ato wacho niya ni kuo nitiere ka, kuo nitiere ka, to adieri en mar wacho to ok wane nitie nyaka moko miyudo ka documents mokel gin mapodi ma auditor general wacho ga ni management letter level, yeah. mioro ne ioro ni tinyisi ni magi e penjo ma wantiere godo mapok oduoki, inyalo duoko penjo gi mondo wane ni gimotimo ang'o e kaka onego tim ang'o otim. Mar ariyo, kata gimiluongo ni hiring gi finance matimre e county, ing'e ni mano ok tij governor to ok tij gine. Emomiyo Deputy. ineno kata e senate koluong governor to governor biro ga gi CC, minister mar pesa, Pesa. To nyise niya ipenjo ni pesa ma kama kama nitie mibadhi ma kama kama ok iwacho nutimo nade. Emomiyo ineno ka ndalo moko ne kata governors wacho ni yawa umakowa ne pesa to wan mana CEO, to the accounting officer mandiko pesa cha to ok en ang'owa, ok en wan. Kar ndiko be ng'ama ndiko nitie HR kacha cha. Onego koro deputy governor okel weche to wacho niya an document ni kana ang'iyo taneno kaka chik wacho 30 70 cha 70, onge. Onge. Aneno ka kae nitie kaka gavana onindo mana kor joge. Yeah. Koro ing'e ni kikelo kamano adieri miwacho ni mae kaka onego bedi to bedi tiwacho ni adieri ng'atni nitiere kaka nitie gi wach. Wach. To mantiere masani ma koro iluongo ni ego Ego wars. wars. An deputy lakini an be nyaka winj maber ni an ang'o deputy ka Kura gavana- nakelo mang'eny. Nakelo mang'eny nikech korwa kocha cha kura nobiro mang'eny. To ok bi timre nikech mano ne waseneno. Ing'e ni kiwacho kawuono ni idwa thiche oko impeachment mikelo. Ing'e ni ka devolution nochakre ne nitie impeachment manotim Machakos, Machakos e Kiala. mar Bernard Bernard Kiala. Kiala. Bernard Kiala. Bene nitiere mana ma gimineno timre sani ni. Taparo ni the late Otieno Kajwang' nowacho ni governor gi deputy are tied to the hip. Ma kata kibiro midwa wacho ni koro an adwa gole, nyaka ibede ni in gi gimoro maber mabiro nyiso ni an kama ochope ni ok wanyal timo ang'o, ok Ok wanyal wanyal tiyo. tiyo. Koro kae watimo ang'o, wawere. Ji opogore. Wa ji opogore. To koro in ma king'iyo goruok manitiere tineno ka ng'ato ka ng'ato flex. An nakelo ni ji nyaka ing'iya kaka nantiere. To kara sama ne ubedo pair, ing'e ni gavana ema nowacho ni dwari running mate. Koro iwacho ni kata deputy ka intiere timbe nyaka ing'i ni to step ni Chalo nguvu ni nade? ochopo kanye. Kanye. Erokamano. Kata mana Kericho be nigi weche ne nyakwar Mugajwang'. Yande gavana omiyo jatend migawo moro thuolo mar rito county. To jalupne machik oyango ni ka gavana onge to onego bed ni timo tich mar county ne ok otimore. Ang'e ni en achiel kuom weche mani nyaka e doho. Kata mar Siaya ang'e ni nitie kweth moro nodhi e doho kendo Nodhi e mako doho, koro. yes. pok Ing'e ni be gima BOJ ma nyaka je governor ong'e ni deputy governor ong'e niya en heartbeat Away. Away from bedo governor. Manyiso ni ka gimoro ditim governor, to en emotimo ang'o? Odonjo kanyo. Ting'e ni leadership ing'iyo kaka intiere. Manyiso ni ka gimoro otimre to ji ong'e maber niya, Siaya ka nie lwedo maber. Kisumu nie lwedo maber, Homa Bay nie lwedo maber. Koro kitiyo gi nyawadu nyaka ing'e nikech sani wan Ipimi. gi counties ariyo ma deputy governor en governor. Governor. Elgeyo Marakwet gi Kwale. Gi Kwale, Manyiso ni kaka itiyo kode e kaka en bochung' kodi mondo itim ang'o? Ikaw kare. Deputy Governor ma Kwale masa Governor ma Kwale masani otimo maber ahinya gi Salim Mvurya. Ma jopiny Fatuma no- Achani. Fatuma Achani to kata Wesley Wesley Korir. Wesley Korir. Yeah. Koti moja. Koti moja ma Uasin Gishu. Oting'e ma ja- Oh, Elgeyo Marakwet. Elgeyo Marakwet, TMC. okay. Ah. Longo kabisa. Wuod Homa Bay, imen gi wach gi jo Siaya koso? Victor, aneno ka Weche koro- mag governance gin gi weche moriwo ji te. Oriwo ji te kata ka wan non stakeholders kama wanyalo dwaro mondo wasesid e kaka wanene ka kaka wanene ka be wanyalo dwaro kaka wanene republic wa mar non Marwa. stakeholders. Asti bede governor. Yes, kata bede governor. We wach weche ariyo mapiyo. Mae en siasa. Adwa wacho weche ma direct kabisa. Ka gini en siasa, to nyaka wang'e ni kenyni, keny ma jogi nie, moduol nie gi gavana Orengo, notimore nade? Aparo ni ne en forced marriage. Jogi ne en jok mane ok gikendore e yor siasa ni nikech ne giherore. To ne en keny ma wuon dala noneno nyako to nyiso wuode ni nyako ni aneno kober kawe idag kode. To gima nomiyo wuon dala kawacho to ing'eyo itieko gi wiyi. Koro wuon dala noneno ni wuoda ng'ama inyalo kawo ka ma wuoyi ka en Orengo mondo mi otim ang'o okaw nyako ni odag godo. Mak mana ni nyako ni ne ok ohero to nochune nikech ne nitiere gima wang'eyo gima ne dhi mbele Siaya kinde mar siasa. Koro ne ing'iyo ni to ere formation manyalo bedo. Mak mana ni ka koro jogi osedak to ng'at ka ng'ato koro kite wuok. Koro ng'ani fwenyo ni kare nyako ni ok nyako ni kido mowuok godo ni samoro kata kaka ochiemo kaka onjako chiemo ma chiemo lwar e dhoge to onjako to koro neno ni ei magi kido mok anyal dak godo. Koro eko nwang'o ni kare koduogo e ot to nitiere tik ne moro ma en godo ma jaduong' ni godo kae. Koro gima nyaka ging'e ni mana kaka itime e kanisa sama itimo keny ni for better for worse ema ni ka. Koro nyaka ging'e ni for better for worse. But ang'o madhi timore kae? Mapiyo piyo kago picha kaka nyicha ne atemo lieke e tok ema kacha. Kago picha to aneno ka gima timore ka en ni siasa mar UDA dhi donjo ka. To koda en real koda ok en real to chalo gima idhi chuno duol gi dhi e UDA. Kata ne chunye ni kuno koda onge ok ang'eyo nikech an pod ok aromo go duol. Mak mana ni dhi chune dhi e UDA. Bang' ka impeachment ni osetimore nikech impeachment dhi timore to gini dhi dhi e Senate. To kogik e Senate kucho, kapo nono jo ODM dhi nyime gi luongo nying UDA kamacha, to dhi chuno ni UDA mondo obi e rescue mar Oduol kata ne ok gihero. To wang'eyo ni Senate Kenya Kwanza nigi majority. Koro ginyalo dhi goyo wi gini gi kucho mabiro chuno ni koda Siaya County Assembly ohero kod gidagi to Duol biro bedo deputy governor kuom higa 4 modong'. Ma e gima nitie. Koro gima duong' ni japiny ni kanye nikech sama ywaruok nitiere to ncha wawacho kae ni development oluoro koko. Mana kaka pesa oluoro koko. Pesa ok lim ot ma koko nitie ma min ot gi wuon ot yware. Ineno. Koro e kaka pesa bende biro gi development dhi luoro Siaya ka. Koro aparo ni onego giket priority mar jopiny mbele. Mogik en ni agombo ni ka gitieko wach Oduol ni to bende county government county assembly ma Siaya opedhie bende lipot mar Ouko cha. Ka giwacho ni giketo ne mibadhi to lipot mar mibadhi mane Edward Ouko ogolo cha en to gidiscuss e karang'o ma e penjo ma an godo. Erokamano. Atieko. Wach mangima mokalo nyakwara Mogajwang' ochunogi ni nyaka giti kuom higni 4. Kata obedo ni County Assembly kawuono nigi bura moro moyiedhi mar temo ng'iyo anena paro mar thicho oko jalup gavana Migosi Oduol Denge. Mago gin weche moko ma bende Ramogi TV gi Ramogi FM biro bedo kaluwo ni e county mano ma Siaya. Mopogore kod mano nyakwara Mogajwang', we koro waidh ngas mamalo wadhi e siasa gi weche mag osuru kaluwore koda Finance Bill 2023 ma wach ma tinende osebedo ka solo paro mopogore opogore ka tend Azimio la Umoja oluongo PG mago jood bura mag mane bwo Azimio mar bedo kod lalruok ni to gidhi chung' kon mane. e wach mar Finance Bill 2023. Jay Bonyo, ang'e ni ma wach ma bende kaka in ng'at maluwo weche mag osuru gi pesa, ma en koro pigi. Geno nitiere ni gini nyalo gore piny e Luanda, kata bed ni Kenya Kwanza nigi majority, koso gini idhi puodhe kaka en no, kaka osebed kiwacho. Silvanus Osoro osewache, Cherargei osewache, jatend piny Kenya bende nyoro nyowacho ni gini en gima ber madhi yawo thuolo mag tije ne oganda jo Kenya. Ang'e ni othoth ndi gi weche. VOJ, budget mara makwongo report en 2007. Nyaka sani koro ma budget mara mar higa mar 16. To higni go duto finance bill bedega. To pok aneno finance bill ma ji okwedo te maloma. Pok aneno. Nitie jomoko kwede. Donge mwacho ni Bwana, ng'enyne, ng'enyne. bwana jomok kwed gini en jomolose. Joma go nduru ng'eny. En jomolose. Kineno ka Kenya Association of Manufacturers Weg kembe. weg kembe okwede. Federation of Kenyan Employers Okwede. Tache. jok ma ndiko ji tich okwede. Kineno ka civil society owuok oko kwedo. Kineno ka Union of Public Servants jok mondik tich gi piny owacho kendo ging'anyo sani Nairobi ka gisewuok gin e ndara gidwa ng'anyo to gini rach. To gimomiyo gini rach VOJ en ni sama piny ni matek kama, gima sirikal onego bed ni timo en ni ere kaka iloso bill mabro timo gik moko ariyo. Mokwongo, mabro miyo ji mang'eny indike tich. Nikech sama ondik ji mang'eny e tichno, to kaka sirikal yudo kaka timo ang'owa choko osuru e gimiluongo ni pay. Pay as you earn. Atamalo 30 ma ji chulo dwe ka dwe ka msachgi otimo ang'owa obiro. Temiyudo ka sirikal En ing'ade chuth ber. En ing'ade chuth ber. Temiyudo ka sirikal bende yudo e pesa e osuru mar VAT. Sama ji koro ndik tich mang'eny, to kumimadhe chae gi kuon gokinyi koro inyalo nyiewe mkati. Kumimadhe dubia koro inyalo nyiewe sukari. Kuma ne ok cham kata tong' giri. So sirikal yudo VAT e gig ang'owa e gigi mang'eny. Mar ariyo gima sirikal onego bed ni timo en ni ing'iyo ni to sama piny tekni ang'o gang'o madwa tim mondo jothurwa oyud gik matimo ang'owa kaka ginyalo chiemo. Yot mar ngima. To ma timore e yo mayom. Imanyo kaka iduoko nengo mafuta piny, mitiyo godo e taya, mitiyo godo e nyamburko, to mitiyo godo e mashinde. Timanyo kaka japiny nyalo bedo ni timo ang'owa increase production mare. Ka gin e pur, kopuro oduma, kopuro muogo, to chiro ni kanye ma gitimo ang'owa ma giggi ginyalo uso. To sirikal ni gima timo sani en ni piny tek, gik moko odiyo ji, to koro eka osuru timo ang'owa dhi malo. Gima chuny osuru ni ma ji ogede miluongo ni housing fund ni. VOJ kiloso gi Kwame Owino ma wuod Luo motelo ne think tank mag weche mag uchumi ma piny kae iluongo ni Institute of Economic Affairs. Kwame bro koni ni research ma gisetimo wacho na tamalo mar ji mang'eny Kenya kae odak e gwenge. Jomodak e gwengegi giwuok e miechgi ka gidhi tiyo tijegi. Gin joma nigi udigi. Joma nitiere karibu atamalo 30 kende modong' makoro nitiere chuny bombe kaka Kisumu, Nairobi, Mombasa, Eldoret, Nakuru giri. Gin gima gidwaro malichie moloyo en ot minyalo chul e yo mayot dwe ka dwe. Bedo ni ginyiewo udi ni gidwa bet gi udi ma mag gi ok tim ang'owa Ok nie obadhogi. pachgi, ok obadhogi. Nikech ng'enygi bende nigi udi kanye? Kaluo, Kaluo. kata e mier. To gin jogo mobiro tich e boma ma tok tieko tich to timo ang'owa dok dala. Dala. Koritaya to odok dala. Kapo ni tije motimo Nairobi ni orumo to otimo ang'owa odok dala, en gi ot dala. So kidwa chuno jogi no sach gi dwe ka dwe idwa go wiye atamalo 3 tayari sirikal osego wiye atamalo 30 nitiere NSSF kacha ma bende sani koro dhi atamalo 6 mano nyiso ni msach ng'ani atamalo 40 Sirikal dwa dong' godo. 40% sirikal dwa dong' godo. To 60% ma pod idong' godo chande midwa dhi miyi e lweti ni, mafuta omedo ni VAT e mafuta koro kowuok atamalo 8 nyaka 16. To kitiyo gi stima nikech bech mafuta ni malo to bech sitima bende bende timo ang'owa? Medore. To ka bech sitima osemedore to bech mafuta omedore to nitie gimoro ni inflation mwatimo wawacho ni ipimo godo kaka chal mar ngima chal. Nikech en malo e bech sitima ka e nitie gimiluongo ni inflation adjustment. Bende timo ang'owa? Dhi malo. Dhi malo. Ichak imede wach mar dola. Gik mwatiyo godo Kenya ka mang'eny waomo oko. Sama dola ni malo kama e gigi ome bei mani malo. Ka gibiro e Kenya ka to jomomo gi nyaka usgi e bei manang'owa? Man malo. Chal ka gima ja Kenya nani pesa ma koro dong' godo ma sirikal ok kaw chalo mana ni en atamalo 45 kende. To ma ng'ama tiyo matek ma msache mimiye atamalo 100 ni sirikal koro chalo ka gima kawo atamalo 65 e wiye. Magi gik ma sani ok onego bed ni sirikal donjore godo ni dwa keto ngima moridore kamano. Kata bed mana ni un gi priority areas u mudwa timo kaka sirikal, to udhi dok chien to nitiere kuonde moko munyalo goyo to gigi bire to mochomo japiny tirgi tuwe monde. Unyalo kwacho ni higa achiel wakete relief. Tubet piny gi jopiny tugonegi mbaka tukoni higani twadwa we gigi to higa mabiro ka gik moko oseberie ka ngima nengo mar piny osebetie maber to koro wabro go wi gigi mondo watim ang'owa mondo wan bende kaka sirikal wayud kaka watimore nade wadhi mbele gi chenrowa. So en gima rach kata king'iyo budget duto te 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 awacho ni sama pok wachako ni Nyarawila geri koro wuok mager nikech kineno headline ma kawuono to japiny dwa penjore ni to en wuoth mane midwa wuoth gi bilion 2 to piny to tek. To piny to tek. En ang'o ma migawo mar Musalia Mudavadi dwa nyiewe mtokni mag milion 400? En ang'o ma Rigathi Gachagua ofise dwa nyiewo mitokni mag milion 500? So magi e gik ma japiny bende penjore. So an VOJ mondo awene jowetena, pok aneno finance bill e higni duto masebedo ka wiluwo weche ohala kaka jandiko higni 16. Pok anene finance bill manigi to kaka mani godo. To adiera makende en ni kata bed mana ni jogi nikech bunge kacha to gin gi numbers. Gidhi kale. To gini kosekale ni tip. Tarik 1 dwe mar 7. To chomo doho. Nya neno kanyo ka okwayo Omtata ni kik dhi e doho mak bura. Okia nobwogo ni asepedho, aseikora maber. Oseloso kalatas. Oseloso kalatas. Onyalo pede sa asaya kawuono ni. Nyakoriti. Nyakoriti. Nyakoriti ma jogi goye go kale. Ok onyal preempt. Onyal preempt gi. Nikech pod bunge discuss. Bunge pod discuss. Nyarawila wan kama tek ahinya. Je ibonyo pime ochalo dhiang' moduono mosenyiedh moduono to lum pod onge piny pod otuo pod inyiedhe anyiedha. Ing'eni VOJ ji osebet kawacho ni jofwambo joma richo kabisa. Finance bill ni onge gima ber kata achiel ma ginene finance bill. Wacha wacha ni DP Rigathi Gachagua wacho ni jofwambo gi keyo joma rach. Wa mislead the public with regards to finance bill 2023. To nyocha chimo watir. Nyocha chimo watir kowacho ni ok wach adieri. Un uneno magi maricho monyisowa gik moko 20. Mowacho ni magi gik ma sirikand Ruto osetimo maber mok wanyal nyiso ang'o jopiny. Lakini kaduogo e wach mar finance bill ing'e ni ng'ato nowacho niya ni wawuoye wach mar housing levy to gik manitiere e bill ni rach moingo kata housing levy mwawacho ni. Nikech ing'e ni sani debate odonje e wach mar 3% miwacho ni nyaka wachul. Ting'e ni kata 3% mwawacho ni isewinjo kinyisowa niya ni in mibro chule no ot ibro yudo kanye. Nyocha ineno PS Charles Inga kane obeto State House kanyo oluongo jofwambo nodwa pimo negi wachno. Kani ipenje koro no sweat mag glass gi ni pukore pi gi ni pukore oko. Luyo tuchne ndi. Luyo tuchne kabisa nikech otemo wacho gima jopiny ok winj maber. Mano ochopo kama koro nowacho ni mupende musipende. Koro en gir chuno. Koro en gir chuno. Manyiso ni kata en owuon ma en PS miwacho ni emochung' ne kaka utegi idhi tim, en owuon ok owinj gima owacho. Nyarawila mana matin nono. PS Hinga en achiel kuom joma no survive loch shoka mar William Ruto. Kendo ne en housing. Ne en housing. Achiel kuom siro ang'wen mag Uhuru Kenyatta ne en affordable housing project. Moko nitie moger kuondegi e bwo loch mare. Gin ne gigero gi pesa moa kanye? Koro king'iyo kaka report mane mar budget, parliamentary budget office. Ing'e ni Uhuru kane obiro to nochako gimiluongo ni PPP, private public partnerships. Manyiso ni jok mane biro gero to kata Shabal time, Shabal time, Suleiman, yeah. Suleiman Shabal time ma gigedo to giwinjre bas sirikal keto pesa ne to gimbe giketo margi bas to gi recover ka gitimo ang'owa giuso utegi. To kata sirikand William Ruto kane gi campaign ne giwacho maber ni wabro make sure ni wagero nu ute 200,000 e higa ka higa mondo mi ji otim ang'owa oyud ute. To ndalo mano campaign no asetemo kata ng'iyo ndalo mano campaign cha winje kama ne iwacho ni wabro chulo 3% pok awinjo. Mar ariyo iwacho maber ni in kitiyo ka in gi salary to nyaka iged ne joka ka nikech mano e dhok miwacho ni nyaka iged ne jok matimo ang'owa maonge ute. To aneno ka gitemo kata ng'iyo UN giwacho ni nyaka UN nitiere provision mar ni nyaka wachiw ang'o ute. To an ting'e naneno gidhi mabor. Chikwa wacho maber ni sirikal nyaka provide shelter. To chikwa ok owacho niya idhi ma ng'ama otiyo matek cha mondo idhi iged ne ng'ama onge godo nikech iwacho ni muma itimo ang'owa imayo ng'ama nitiere go maonge go ng'ama nigo imedo. Imedo. Koro gin to gimayo ng'ama nitie go tero ng'ama gimiyo ng'ama onge go. To koro gima wasebedo kwa penjo niya kata ka en gima ber giwacho ni gidwa chiwono pok waneno plan kaka ibro time manyiso ni in VOJ inya chulo ot ka to ot momiyi ni Busia to Busia kanyo komiyi odno ok inya transfer manyiso ni inyalo mana rente to be ki default to sirikal kawo pesa no to mari no be dhi. To kiduoko ni pesa higni 7 kata 14 magiwacho no ibo duok ni mari. Ng'e ni kamitiye no ng'ama ondiki be chulo the same gimichulo. Koro mare no to timo ang'o dong' giwacho ni insurance. Koro ere kaka pesa ni ok gimiyi amiya kata kane idwaro ni savings magiwacho no tiket e NSSF tiwachi ni an asave e NSSF koro amedo pesa na ka mondo okony gimoro nikech mana kaka Jay Bonyo wacho ji adi mawuok e utegi kadhi tich. Koro kinyiso ni ng'ato ang'ata mayudo salary nyaka chudi nitiere kaka nitie jok midiyo nikech nitie ng'ama service mogech nitiere ng'ama nosegero ode modake ere kaka kendo inyise ni ichune ni nyaka otim ano oyudo. To weri gi mano VOJ nitiere kaka ing'iyo chikni nitiere kaka olengre ne joma nigo nikech gigolo taxes ne joma nyiewo chopa. Ji adi Kenya kama nya nyiewo chopa? Ji manok ahinya. Koro mano gigolo. Gichako gi reduce percentage mar chulo rent income from 10 to 7. Ji adi manigi ute home owners Kenya ka gin ji matin ahinya. Koro mano ineno ka gik ma gigologo gigolo ne joma nitiego. Nitiere ka gima ng'ato ok wachni. VOJ sani gi mtoki kata kionge mtoki modhi otuomi oko ka. Midhi ka insurance miwacho ni an nachulo insurance adwaro compensation. Kani miyi 1 million compensation. Sani gi chik ni giwacho ni ichulo 16% levy e insurance. Manyiso ni pesa ni no idhi golo 160 something. Miyo sirikal. Kendo ing'e ni sama idhi nyiewo mtoka cha be idhi chulo kendo ang'owa ushuru manyiso ni double taxation. Mano ing'e ni mano ok giwachi. Aya kichak ibiro e wach mar salary giwacho maber niya ni kiyudo nus billion kadhi mbele tichulo 35%. Ting'e ni mano bok giwachi ni yie ka giwacho niya ni ichulo 30% nyaka nus million no then pesa manie wiye ichulo 5%. Ing'e ni mano ok giwacho. Mano nitiere finance bill. Finance bill ni achiel ni King'iyo kata gik ma gikelo ni iwinjo ka koro sani gichulo niya ni kitimo biashara kata ja stall mani dala Chianda kacha cha ni koro sani nyaka idonj ibed member mar Chamber of Commerce mondo i register ja Chianda kucho cha ni register nade ma kata in ade interest mane mitimo ang'owa miyudo iwacho ni kanyo nyaka i register. Koro magi gin mana achiel kuom gik ma watimo ang'owa ma wawacho niya nitiere kaka gigi dhi diyo jabiashara mapiny. Ni neno jo KEPSHA gi ni nowacho ni ka gini okadho to gigolo biashara gi gidhi manyo Uganda, Tanzania. Ting'e ni Mama Suluhu toke ka osefwenyo siri no. Sani taxes mineno oywak gi osegolo. Koro sani ng'ata ng'ata dhi timo biashara Tanzania. Nyichi neno ka port mar Dar osetake over ma Mombasa to wane chon nyiche wane mwa export goods e region ka. Koro mano nyisi ni king'iyo gigi mana kaka Jay Bonyo wacho maber ni king'iyo Kwame nosewacho kaka en gini kokadha kadha ni tip kanyo ching'e maber ni slip ni wuoyo kamae ibro kawo slip ni no mipenji to atiyo ne sirikal koso atiyo ne ngimana. Koro kanye ma wantie to gima lit ahinya niya kae to giketonwa ma to koni to gimedo margi 2 billion mineno giwacho ni mar jatend piny dhi lokano. Nyocha neno ne nodhi London, odhi Netherlands, odhi Israel. Delegation manodhi go Israel iwacho niya delegation onego dhi gi ji 35. Kano ochopo kucho ne en gi ji 79. Mokoko president. Mokaka president. Koro idogi penjri niya kane wadwa timo audit mar kuma wuodhene mancho dhieni ang'o mokelo ne jopiny. Nikech nyocha nchi neno korwa ne watimo audit mowacho ni nyaka nodonj e ofis osedhi e wuothe 29. Koro ng'i 29 gi mosedhi oko mondo ing'e ni 29 gi pesa wadi motiyo tang'o mokelonwa. Nikech ing'e ni sama idhi no nyaka bi nyis jopiny nikech itiyo gi pes jopiny. Nyaka inyis jopiny ni adhi e wuoth ma kama to gimomiyo nyaka dhi e wuodhni en nitiere 1 2 3 ma nyaka losnu ma kaduogo to nitiere kaka jopiny otimo ang'o okonyore. To katieko VOJ ji osebet ka penjo niya to sirikand Kenya Kwanza ni overseas policy gini en ang'o? Awinjo ka gipakre deputy president nche wacho niya ni wan oselimwa gi jo ji te manie piny. To koro ipenjri niya piny kaka Colombia kobiro limowa ang'o ma gikelonwa? Koro ing'iyo mano tipenjri ni ndiyo ji to biro to joma biro gi be gin jok mwanyalo chungo mwawache niya ni kaka Kenya wachung' kama pinje te nyalo timo ang'owa biro irwa. Penjo mangima foreign policy no en gima onego non matut mokalo. Fred, ma e sirikal ma bende oguro mise weche mag dolo gi weche mag fanjeli. To chal gi gima jopiny nigi weche gi mang'eny mokalo. Kweth mag Azimio kiny bedo kod PG meeting margi mar go i wachni e iye. Ang'e ni jakom yande osegolo statement mar ni wan ok bi dhun bath osachwa to kata kamano wan wakedo ne jopiny. Mana dag injili kama injili ae muma emowacho ni ok ji te maluonga ni ruoth ruoth. Mano ne piny ruoth polo. To bende muma ne mawacho ni olemo maginyayo ema miyo ji neno. Koro iwacho ni mondo judgment watim kaluwore gi olemo mawuok kuom ng'ato. Ok ochuno ni nyaka kabiro ka to kapok achako chenro to awach ni an Fred Ogweno owara ahinya kendo ahero Ruoth Yesu Kristo. Timna ema kibiro go iwacho bok rach. Lakini mak mana ni samoro bende inyalo penji to tim mane ma Ogweno timo marach momiyo nyaka okuong wach mane oware. Bas. Itemo wacho ni Jokristo moko ma chago ni an ng'ane ng'ane oware e nying Ruoth Yesu. In ema iwacho. Mano in. Mano pok awacho. Onge wacho. No. An awuoyo mana kuoma. Nikech awuoyo mana kuoma. Joma owar ing'eyo ni ok adwa wacho nikech senior ong'eyo kuma watendereza kocha nitiere kaka iwacho wechego. Koro yie mondo abi e wachni Victor. Aparo ni gimokwongo ka dipo ni nitiere gima dhi miyo sirikand William bedo sirikal mar tam achiel to en wach mar finance bill. Nyalo miyo bedo gir tam achiel nikech gini othuye ok mana gi opposition kende to thuye nyaka gi jopiny nimar jok manyocha ne goyo duondgi kawuotho e nderni madongo gi matindo kawacho weche mag asolas asolas ka ema koro duogo odiyo moloyo ng'at moro amora to Victor gini terowa kama sirikal mar jowagunda ne nitie nochako godo weche mag taxes gi anyalo paro kinde moko kwatindo to ruodhi assistant chief gi jodong gweng' ne wuotho ga kipeyo ji ipeyo ji ichuno ji ni nyaka chul osuru gi thuon mae kama wadoke nikech sama wawuoye ni kata mana miyo mopedho alotne moro e chiro kodhi e chiro kanyo kodhi e chiro karota kata chieng' tich ariyo to nyaka onwang' ni nitiere pesa mochulo mar juok to ma alote mopedho chiro moro amora midhiye kata idhi ma Oyugis kamoro amora midhiye chiro moro amora tibiro yudo ka gimoro amora kata mana rabondi moro emi ikelo kata mana rech moro to jarech ni nitie gimijuoge koro juok ni omako piny te to gima timore kae miduogo ing'iyo ni seche ma gigi timore to wastage man e sirikal ka ne kodin gi maber to onge kata tiende onge kata kaka sirikal onego bed ni chak duogo e weche mag ushuru gi jowetega osewuoyo kuom kendo ma gima nyaka waket maler ni sama wawuoye ni e budget mobedo proposed finance bill kamiti mar od bura ne omiyo jatend piny milion 700 e wuodhige maoko to odwaro bilion 2 kendo ong'ong'o wang'e noro odwaro bilion 2 sama odwaro bilion 2 ni Kenya nigi mbetre e pinje maoko gi mbetre ka jo mbetre ka bende ichulo ang'o machune ma nyaka en ema owuoth juma ka juma kodhi to mbetre ka nitie kare waduong jo mbetre ka oduogi mondo koro en ema obed kodhi limbe kotimo gika sama wawuoyeni wabunge ma pacho ka e, nyo odak mana oko apani sani koka giduogo kuom thuolo mar dwe achiel mantie mane ni South Africa nitie mane ni kure king'iyo to wabunge kata mana e kor gweng' ibiro yudo ka mjumbe ni ne onge Nyocha Yes. githin. Nikech ni itieko budget mane odong' Nilung'o Nilung'o agulu. agulu. Tagulu ni ok ochuno- Naivasha ka be Yes. inyaneno ka mitokni ma gin ambulance mar ombulu ng'eny moko bende juma ni dhi Mombasa. Yes. Mombasa bende gintie. Bende ne gintie. Tibiro yudo ka mane nitie Mombasa to kamoro amora ma jotend piny gidhiye tinde giwe weche mag geche ibiro yudo kipiem e helicopter nyaka kama chiegni na assistant chief dhiye helicopter moketne chon helicopter nitiyoga mana gi president to gi jalupne nikech ing'eyo ni helicopter no kuom one hour kende kobedo malo ka ok en omenda matin ne siling 200,000 tiyudo ka kama gidhiye to koro ikwano gi ni gin adi koro wastage mantiere kende kapod ok iwuoyo kata mana e gigi tami gima inyalo wacho To ne giwacho ni be kamoro amora ma gidhiye to ok dhi piny mar 10. Ok dhi piny mar 10 to king'iyo nikech sa e weche ma king'iyo wach mar NHIF kende nyocha ne omedi tipenjori ni nyaka ncha med NHIF dwe mar 2 nyaka sani ang'o moselokore e migawo mar thieth nyaka sani NHIF ni pod ok ochwalo pesa e thoth osiptende mineno ka osiptende mag ji giwegi sani koro wacho ni gidhi chako tamore kawo weche mag ginene thieth mar NHIF to pesa to nomedi pesa ni ni kanye koro dipo ni ng'ato oloso rode moro modwaro piem godo gi jok moko ma samoro chich ni noseloso omenda ndalo mane oonge ok wang'eyo wach mimedo mar, mar gedo mar otni gima sirikal timo king'iyo kata odoko ni UN dware kamano to gima sirikal timo Victor e pinje te modongruok ni sirikal chiwo environment lwasi maber mondo jok madwaro invest e private sector gero udi gi nengo mayot tiende ni mae ka ng'ato king'iyo Siaya kacha tineno ka Jaramogi Oginga University kacha ineno ka nitiere Wach ni lecturers University mang'eny of Science and Yes, Technology. University of Science and Technology Bas, Adimbo. iwacho. Adimbo ing'iyo kanyo tineno ka hostels onge king'iyo kanyo tineno ka jopuonj nitiere machiegni kanyo kama gidage onge koro sirikal kaka mar county to kata mar giwacho ni gichiwo waiver moko koro in Victor iminyalo wuok kata iwacho ni ah we wariwre gi Rose kata gi Fred wadwa ger ute moko kacha koro mano e kaka affordable house biro nikech piny owacho mar county gi mamalo already osechiwo ni waiver koro sirikal ok nyal gero ne ji udi pok notimore e piny mamwalo ka sirikal chiwo environment maber Maber. lwasi maber ma kidhi sani kiolo aola kidi kata mana Nairobi ka nidwa gedo tibiro yudo ka pok iolo kidi ni nitiere jok mosebiro madwa juogi pok itimo ang'o jo county kende mondo inwang' anwang'a Ang'o. permit kende mar gedo mondo gigi gi kende mondo puodh mondo bi ged kende Koro mae aparo ni bende en otuchi onyalo bedo golden bag moro mabiro ma samoro wabiro neno nikech pod ni neno mana kaka jowetega osewacho inga ne dhoge omoko kendo kore ochwakore koluonge ni mondo oler ane maler kaka agulu ni nikech en omenda ma kore lach dhi tiyo. Nwaneno agulu moro amora man gomenda mathoth pacho kae kata mana NHIF omenda ma gin go osetamogi tiyo emomiyo ineno lweny lich e board no kinde duto nimar nche nwaparoga ni samoro William ne neno ni mondo mi kik obed noolo gowi e pinje maoko to nolos omenda moro kama onyalo bet noole mak mana ni mae ok onego chun godo jopiny. Mogik Victor, e wach mar meto mar fuel mar mafuta gatamalo 8 mae kore madhi bedo sum mapok odwaro yudo e piny mamwalo kae nikech sama wantiere ni mafuta ni malo ma pod ok nochopo to sirikal kawo percent 8. Koro percent ni kodaboe kogoye diriyo tiende ni mafuta nengone dhi dhi gimoro 300 pacho kae. To samoro amora mitumo mafuta titumo gimoro amora e piny mamwalo ka itumo gimoro amora e Kenya kae. Koro dhiere ni jok mineno ka samoro yawo dhogi malach kawacho ni gini nyaka kala kala kaka entiere ni be ginie piny kae to be gidak kae. Aparo ni ka nitiere jowa ma samoro mang'e ni winjowa aur ka mondo mi udhi unyis William ni mae sum moruwo kende oruwo kende gi pi kae to omodho ka dipo ni jok mantiere kode mantie bute ok wachne to wawacho ne bende kaka wanene kae ni mae sum modhi chuore godo kende nimar ok bi bedo mayot biro chuno nyaka jok maneno ga ni jo middle class ma samoro neno ni gin weche mag wuok dhi e ndara ok ochuno ok ochuno gi biro chuno gi wang'ne koro wang'ni to dhi chuno gi nikech ing'e ni Silvanus Osoro gini gin wan ema wanyiewo negi mauta. But gima ing'e ni ing'e mana kaka iwacho ni en sumu no osechako nyaka chame e UDA. Ni neno wa Mshomba kapenjo joge ni to gini uneno nade to joge nyise ni ok wadware. Panyako bende nyose Panyako ke be kode. ni neno ka nowacho noseke kode to kata sani nitie ma kiwuoyo godo kiling'ling to nyisi ni chieng'no gibiro manyo trip kata gimoro mondo gibed ka Ongo. mondo kik yudgi nikech gino dhi chopo kama joma nche nitiere e ot ka ema biro ting'o msigo. Erokamano. Kijaus tong' tidhi e chiro, kik itug lweny, inyalo aye gi rach. Bonyo, ang'e ni nitiere dich mamoko ma ka kod kacha, kamoro inyalo weyo ne jokanyanam wach mogik. Erokamano. Weche ariyo. Mokwongo en ni okang' mokwongo mondo wadil gi wach finance bill ni en od bura. Caleb Amisi jaod bura ma Saboti nowacho maler ni lwenyni en e od bura. Jaod bura ma mari penje to ng'i wang'e tir. Wamiyo gi singo ni chieng' migo ombulu kata miwacho weche gi e od bura wabro bedo live kaka Ramogi TV. Yes. Mondo imanyie jaod bura ni mondo inene notimo ang'o en ochung' kamane e wachne. Mar ariyo en ni kama piny ochope ni piny odhi matek ahinya. Nitie gik mang'eny matimore mok richo. Samoro abedo ga e weche od wechewa makawo weche manyien tapenjo ni to piny ochomo kanye. Apani dang'ni mag paro ng'eny. Dwe mar 5 ka e iluongo ni Mental Health Awareness Month. En dwe ming'iye weche mag dang'ni mag paro. Adaherie ni jothurwa wang'iye uru wechegi matut. Ng'ama nigi dang'ni mar paro ok en janeko. Ok en janeko. En ng'atno madwaro kony. Nitiere sigana moko manyo watimo e giko juma mokalo mane temo kelo ler. Nitiere gik mang'eny matimore to dhano nigi dang'ni mag paro mang'eny. Magi ok jonekni, magi joma dwaro kony, wawuoth kodgi uru wuodhni ma nyaka gikonyre ma gibed maber. Erokamano. Wach mangima okalo nyakwar Mojwang' Jay Bonyo biro wewa mana machuok kende kata kamano pod en mana kodwa e yore mamoko gi chenro mar kaka waneno okinyi mano ma kawuono. Okoni maber ahinya wuod Malimo. Erokamano ahinya ubende Nyasach kwe mondo obed kodu. Ang'e ni un gi wendo e koro kik ang' giwach ni wende mokawo kara. Dich maka gi kacha emomiyo nyaka wuogi mondo adhi ang'e ni to chalo nade kuonde Senior, mamoko. kapok idhi to Mos moro ni kama otenore gi Kabondo kama ncha nowuothe Oh, erokamano. kanodhi pidho miti. Erokamano. Mae Wycliffe Ogongo iluongo ni Nyakwar Masune adek. Erokamano. Okoni gima ncha nutimo kuno ber kabisa kendo sama wan kae ni owuoch kaka wanene. Oh, Okoni erokamano. mondo mi amiu mos uduto te. Erokamano. Kendo opuoyo gima ncha notimore mancha notimo Kabondo. Erokamano. Kabondo piny momewo. Fred, kapok iwuok onego Yes. nyis jopiny niya, nyocha kineno report mar sirikal mar tree Forest cover, cover. Forest cover. Yes. Siaya ma oywayo butu. Koro manyiso niya nyaka wapidh yien. Nyaka next time ma report no wuok. Nyaka wabede ni wambe waidho kamoro. Gunda moko manche wang'ado ka. Manwatong'o ka. Koro wadhi wapidh. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' mane mokelo e giko mar tielo mokwongo. Tielo mar ariyo biro mana bang' dakika manok kende. Ka bende weche mag siasa pod opong' ka bende wabiro temo fuono matut. En koko mane ma omako riwruok mar jodong Luo? Oganda Luo dang'ni, jomatindo dang'ni, jodongo bende koro dang'ni, jodolo bende weche mayore yore. Piny ochomo kanye gi dho Jei Bonyo. Ka ok kamano kete mana ka, ma en Ramogi TV gi Ramogi FM. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Could have be done with your part of the bargain. I cannot. If you bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, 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 please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Uba wako makini kupatiana story na tu suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Aki, pole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instant. Ka in gi okumba mar bodaboda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar silings 500 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo mi godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kendi? Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo, gi jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries at royalmedia.co.ke. Mana kamano nyakwar Ngojwang' machiegni kendo weche thoth kaka ne wasewacho wabiro bedo kod migosi Daniel Opiyo ma bende en Chief of Staff e County Government mano ma Kisumu. Tinende nyakwar Mogajwang' jatend Azimio la Umoja Raila Odinga e alam manobedo e gwenge mag Ukambani kocha ne ogilo paro moro matemo iko od Azimio ma otelo ne yiero ma higa mar 2027. En kwano mane ma jakom goyo. Dibed ni Kalonzo Musyoka e rwath ma Azimio nyalo biro dhiro kata tere chiro mar mondo mi oganda jo Kenya yier e lemo mar tend piny Kenya koso nade. Mano nyiedhore alam mano obedo e gwenge ma kono nyakwar Ngojwang' ma bende omiyo oganda nigi paro mopogore opogore. Fred, aparo ni ma en gima ne luwo in iwuon. Victor, en wach matek nikech ing'eyo ni jakom yudore e akerkeke kata Azimio yudore e akerkeke. To koro akerkeke gigika matek. Gima miyo gibedo ka en ni twak mar bipartisan cha chalo nothalo pi. Kuome omoko e rot. Koro ka kuome omoko e rot, nikech mana kaka nwawacho ka e, ni onge gima nyalo wuok e bipartisan talk kacha, kata twag cha, ma jakom ok nyal bet mondo mi gilos gi William ji ariyo. To chalo gima kaluwore gi lipode ma kata Roslyn biro nyisi, nitie weche maliekore ni e wi weche mane giwinjore kata mane onego bed ni gichako godo. Chalo gima jo Kenya Kwanza ncha ne chalo gima ok ochiwo chunygi te ne weche mag twak. Mae nitiere weche mane gidore ni chalo kata mana duol mancha ne ochwak mane ker osidho monego bed ni nono kaka onego bed ni konyo kaka ibiro yud commissioners manyien ka IEBC. Duol cha chalo gima ne tiye tok pasia kendo giromo to ne giwinjore ni ok girom. Mar ariyo, gibedo gi pogruok mar paro e weche mag yawo server ka to gi weche mamoko mancha ne Azimio dwaro. Gimachielo ma bende ing'iyo Kanyocha ne jatend piny oromo kod kweth mag wabunge mag Kenya Kwanza, to Sabina Chege mobalo gi ker Uhuru, ker machon Uhuru Kenyatta nyocha ne nitiere State House. Kendo iwinjo ka William Ruto oluonge kaka jatend party. To king'iyo weche adek motelo e wach mogik en weche mag luoro weche mag demokrasia kata chiwo thuolo makare ne political parties. Tiyudo ka mae e gima sama ne president otuomo wach ni chalo ng'ama nosoko wang' jakom, chalo ng'ama nosoko othiano. Erokamano. Koro mae momiyo ne gineno kothiano to onego bed ni magi gin gik mancha gi wiye. Koro bedo ni twak mar bipartisan cha kuome omoko e rot miyo inkuong king'iyo ni options mage ma jakom nigo. Option mokwongo en duoko gicha kama nyocha ne nitie kapok bipartisan talk cha obiro. Ang'o ma nyocha ne nitie? Nyocha ne nitiere ng'anyo to gidhi e ndara. Koro chalo gima ng'anyo limbo. To kopogore gi ng'anyo nyaka nochako omany gima chielo monyalo chako luoyo godo, monyalo keto godo pressure ne President William Ruto. En ang'o? En weche ma koro gidore mag secession ni. Mag pogo piny. Mag pogo piny. Koro kar pogo piny ka To kwa mokwongo ing'e ni ndalo mag NASA cha bende gin weche manonyiedhore ndi. Gin weche manonyiedhore kinde mag NASA cha ma inyalo paro David Ndii ma sani somo jatend piny e weche mag economics ema ne ogoro map. Ni iwacho ni ne ema ne okwongo goro map rameny mar piny kaka nonego bed nang'o Piny chalo. Kaka piny dhi chalo. Koro mak mana ni sani kibet ka e to kidwa temo goro mabni to samoro nyalo bedo matek nikech idwa ng'iyo ni to king'iyo kinde cha Western Bloc mano koriwo Nyanza to gi Western gi yimbo mar piny ne nitiere wang' achiel, kaeto ichako iduogo ing'iyo Coast ne nitie wang' achiel, Azimio NASA ka ning'iyo kaka entie. Mak mana ni sani king'iyo to kata mana secession ni bende ing'e ni thothne omako ga piny momakore. Ma kata king'iyo kata mana South Sudan kane owuok mo giduong'o independence mar kowuok kuom Sudan, tineno ka entire South Sudan cha nowalore kabiro. To sani king'iyo kata mana Mwangi wa Iria ma bende wacho wach mar secession ni, king'iyo tibiro nwang'o ka Central okikore. Koro ibiro ng'iyo to ipoge, idhi poge e chunje ji koso ipoge e wach mar mpaka. Taparo ni nitiere kaka jolony samoro man oteno jakom giserango ging'iyo, koro en gima wang'iyo to ere kaka obiro bedo actualized. Taparo ni en gima gidwaro mondo mi gidhir godo William mondo odonjie kona nikech katieko kinde machien kacha niwinjo ka nawacho ni e kinde mancha wan gi ng'anyo nyicha ne jakom omako William gi kama rach to William osaye mogolo lwete. Koro sani mondo ochak okaw lwete mochak omago kama rach tek nikech nowe mofuong'ore. Koro jakom manyo kama onyalo chako make go to domake gi e ng'ute koso domake gi e tiende. Koro mano e kama wantie. Erokamano. Dwaro mar pogo piny ok en mokwongo e siasa tok weche mag yiero mokalo. Jakom osebedo ka ma ok en mokwongo kaka asewache no. Be en paro mowinjore? Ma en ang'o kisomo piny oget ang'o en owuon? VOJ ing'e ni wanya wacho ni en paro mok nyal timre nikech mache cha ne wagoro ne wan gi map nikech kaka ne ji ogo kura. Ting'e ni sani gimomiyo jakom gini wacho ni gidwa secession baro piny en nyocha iwinjo ka jalup jatelo William Ruto nowacho ni sirikandni en company of shareholders. Koro shareholders manyiso ni ging'eyo nikech pile wasebet kwapenjo kaniya go ombulu en secret ballot. Ka en secret ballot, ere kaka ni ing'eyo ni ng'ane ogochoni to ng'ane ok otimo ang'o? Ok ogochoni. Manyiso ni gin giwegi gi dho kisungu gise profile. Ma giwacho ni Fred Ogweno, ja Ogweno dong wuok Nam Chumbi. Ma nok ogonwa kura. Koro kata ka nigo kura ok nigo kura, kamiwuoke osenyiso kama nitimo ang'o, kama nigoye kura. Koro iyudo ka wachni kaka ji dhi gi injo ka wacho ni finance bill ni e gima biro chungo sirikand William kata ketho. To emomiyo ineno ka ng'eny ji wacho ni kele uru. Nikech an ok anyal bet na ago ushuru to kiyiero ji kata kindiko ji to nyaka ibed mana Biwott kata ibed Kiprotich kata ibed niya Central Kenya. To kiwuok kuonde machielo gi tigoli. Nyocha ineno kata parastatals ni wasebet kae. Tich abich ka tich abich apa ni tindo bedo normal mabe kata jofwambo tindo ok odewo. Nikech ing'e maber ni kogik tich abich to nitie ng'ama oriembe tich, ng'ama ondike tich. Rotich donjo. Sani nyocha gidhi ma gindiko nyaka mar Marine Board. Ne gi CS wiye owil kata ni ma tij jatend piny. Ma en owuon odhi o revoke. En owuon mo kata jatend piny. Ma Attorney General wacho ni ooyo, chik nitiere ma chik ok inyal timo ang'o, ikaw iket e lweti. Omiyo ma motimni, ng'ama noyierno ok ni ofis. Koro ineno kama koro wantiere ni magi emomiyo ineno kata ka gigi ne nitie kata ka koro di idhi ing'i mana ni jopiny nogo kura. But koro jopiny to ok otimo ang'o, ok odewo. Gidwaro kama itimo ang'o, kama ginyalo yude fuong'. Nyocha awinjo kaka moro ne jok moko wacho niya, ni ka sani jakom diwach niya, aya aketo lweta piny, weuru adhi Bondo adhi aywe. Ne giwacho ni wadhi gole, wadhi gole retirement ok oyiene sani. Nikech sani kama wantiere odiwa kabisa ma ok wanyal yiene mondo otim ang'owa, Odhi e retire. Odhi e retire. Koro mano nyisi ni kata gik mineno wacho ni kata manchi neno Fred wacho ni ncho mak baba kamarach. Sani ema koro dang' onyis ji ni mondo owuog ong'any. Ng'ato ang'ata hinyore. Sani ing'e ni onge kata middle class, onge japiny, ji hinyore te. Kar thieth rach, ji nie ng'anyo, kuonde sikul, skul ukia kata ni une curriculum mane, en CBC monywandre ma be koro ukia kata ni JSS cha, jopuonj onge. Nyithindo nitiere moko manchi neno kowacho kata ni nuoyo klas skul sani mondo obed e klas 8, kik dhi e JS manitiere sani. Koro nitiere kaka ka giwuok giwacho gik manche giwacho, alafu mar ariyo ne giwacho, ing'e ni pile ncho wacho ni gibiro dhi secession 2017 ne giwacho kamano. Mi neno 2018 tarik 30 Januari. Ne watimo gimiluongo ni mock swearing in mar the people's president. Mane ji omor kabisa ni koro gin gi president margi. Koro sani tineno ka jo Azimio wacho kendo gimoro ni gidhi ndiko ne UN. United Nations. Manyiso ni kama gin gi bodies 193 cha. Kenya be koro dwa timo ang'owa, ndiko margi mondo giwach ni wan be koro wan gi the People's Republic. Wan gi the Republic of Kenya, to wan gi the People's Republic. Koro aparo ni magi gik mana magi ng'iyo nikech kama koro chopo ing'e ni ka sirikal osenyisou niya ni ma sirikand shares. To koro in koro ibiro chulo ushuru nade, nikech koro kichulo ushuru idwaro ni mondo iyud services, idwaro ni mondo iyud arita kaka chik owacho, idwaro ni mondo iyud kama idake ka en kama ler, idwaro ni mondo nyithindi osom, to ka magi te ok iyudi, to koro ka ng'ato onyisi ni an amiyi alternative, alternative en ma. Donge in be ibiro ng'iyo ma kata ka chik ok oyie mano ting'iyo niya kama ema biro miya fuong', to kara mondo we ane ane kaka anyalo ti kode. Erokamano. Victor, gimoro notimore kiyie na seconds ariyo. Seconds ariyo Yeah, kende. seconds ariyo. Gimoro notimore ma Roslyn okelo to ok otieko. Ing'eyo ni kama nyocha ne jakom ochungo godo ng'anyo cha. Gimoro notimore. Ncha nochalo ng'at mane yware gi jaode to wendo obiro. Koro ka wendo obiro to nyise ni min Atieno we wawe wachwa ni mondi wendo obi odhi. Nineno sama nochungo gicha nyocha ne UN Secretary General ne nitie. Ma William nowuondre ka ng'ama muol mobolore mondo mi okal godo. To bang'e iyudo kaka welo ka osedok to ochako moke mana kama noke, ochako golo koke. Koro emomiyo mak mana sama koro gole koke ni to nitiere gik mamoko ma koro ochako mulo nyaka jopiny, momulo jopuonj, momulo ng'ata ng'ata ma koro miyo ni ji ok nyal dong' e udi. Erokamano. Nyakoro moga jwang' wana keto wang'wa ni to magi te biro chopo oganda jo Kenya kanye. Mopogore kod mano koko tinende ochako sieko e riwruok mano ma jodong Luo. Migosi Nyandiko Ngadi kanyo loso gi jofwambo gi keyo wacho ni gidwaro ni jasiasa moro amora othegre kod duol mar jodong Luo no. Mano timore ndalo manok kende bang' ka jatend Azimio Raila Odinga ne bedo kod bura e kaunti mano ma Kisumu mane okelo kanyakla kweth mag jodongo moko kendo yango ni kuom thuolo mabiro nyime ka oganda jo Kenya Nam biro ng'eyo ker manyien mar oganda Luo kaluwore koda tho mar Ker Willis Opiyo Otondi dwe mar 2 higani. Jomadongo ma ok en lweny mokwongo. Lweny nosebedo ka nitie kinde ka kinde e riwruok mar kanyakla mar oganda Luo. Kinde mane Otondi pod ngima ne pod en mana koko. Jokama koko ni dhi rumo karang'o? Koko ni ok nyal rumo kapod jodongo ng'iyo ni jasiasa mondo obi osirgi ni ng'ama dhi bedo jatelo. To kendo jasiasa mane mabiro keto lwete e agulu manyalo keto gimoro to pod wabiro bet kama wantiere. Nikech pile wasewacho ga niya ni Council gi Luo Council of Elders, naneno mar Kikuyu Council of Elders be nyocha oromo nyocha kaya gini. Ting'e ni magi iwinjo ga sa siasa. Pok wawinjogi sama nitiere gik momako jopiny. Kata sani kadwa ng'eyo tiende mar joluo, iluongo ni Luo kitgi gi timbegi, ng'ama dhi ire. Nikech aparo ni magi emonego bed ni gin role mag jodongo. Tayo oganda, nyiso oganda kuma ne giwuoke, gi kama gintiere, gigi to nikech pile wasebet ga kawacho ni nyaka warit heritage marwa. To ka warito heritage marwa, jok mage monego bed ni nitiere manyisowa ni kae kama oganda wa nochako, mae kaka ne wantiere, kaka ne wawuotho kendo kama wachopo. Aparo ni kiketo jakom Raila Odinga, Raila Odinga pano ong'e historia, nyalo teri e historia marwa molo kata jodongo ma wantiere go. Nikech jodongo ng'eny gineno ga kawuok sama nitiere gimoro mantiere. Inyalo paro ndalo mane gidhi Libya neno Gaddafi. Kane giduogo nineno gima notimore Kisumu. To kata sani ywaruok manitiere en manitiere mana ni to ng'awa ma josiasa oyie godo. Manyiso ni sama oketi kacha cha, ibiro bet kitiyo tij josiasa. Magi ma josiasa onyisi emitimo. Ting'eno onego bed ni jotend Luo gin joma nyalo summon josiasa manyisgi ni aa ka ubalo udhi marach ma ok e yorwa. Nikech ing'e ni kweth ariyo gi te, kweth ariyo gi te gintie kama giungore kaluwore koda siasa ma sani ng'eny e piny Luo. Nitie jok mawero wende mag UDA ma bende osebedo ka ineno ka bedo hosted gi senior government officials. Kendo Homa Bay nyocha gino timre Yes. ahinya. King'iyo kata mana manyo timore Kisumu ni. Koro penji apenja ni to siasa mar piny Kenya dibe nodonje e riwruok mar jodong Luo. Aparo noriwre nikech nyocha nchi winjo kwa wacho kama ne wacho ni nyaka jofwambo magwa nogo e buch jogi mane nitiere Homa Bay. To kapani mane kaka onego bed ni watayo oganda. Onego bed ni oganda en neutral. Ema iwinjo ka nyisi niya, onego bed ni joma nitiere ofis gin jok manyalo luongo, manyalo summon ng'ato ang'ato, obed ni en jasiasa mar ja UDA to en ng'ama wuok e oganda Luo, kata obed ni en jasiasa mar ODM kata Azimio, to nyisogi ni aa koro ka ubalo ok kamae kaka onego wadhi. Piny onego bed ni watayo kama. Ting'e ni ka gin ok gin jok manyalo timo mano ma gin ema gigore, ka gidwa align mondo ginyiswa ni wan jo sirikal, wan jo opposition, to ok gikonyo oganda. Erokamano. Fred, tungni ng'eny. Victor, gima ketho gini en wach matek nikech ing'e ni siemo jodongo tek. To da bed ni ok gin jodongo, to de waelo adiera moko kagi. Mani luongo kuong kendi. Koro kaka wachom jodongo tir, tek, lakini kata kamano nyaka wawach adieri moko matin ma wiye awiye. Gima pek ka mokwongo en ni siasa odonjo e buch jodongo Luo ni. To siasa kinde duto, siasa kodonjo to donjo national politics. Koro ka national politics siasa mamalo kosedonjo ka, to koro wan gi jodongo mantiere Azimio, eka wan gi kweth jodongo mantiere e Kenya Kwanza. Kata odoko ni pod ok gidhi girwako lep Kenya Kwanza ma majan, kata girwako lep Azimio ma blue, lakini chunygi gi kit wuoyogi to nyiso ni gin kono. Gima duong' ka e en ni Victor, ng'at mochulo jago thum emigo thumbe. Kata kidhi kama iture ngolo tichulo DJ, tikone DJ ni a DJ koro ket mara, mari cha miketo marum. Koro ng'at machulo kata ng'at ma influence gini ema thumbe ibigo. Koro sani ibiro yudo ka ji mang'eny ng'at ka ng'ato biro mondo mi ochul gini mondo mi go thume. Taparo ni bedo ni onge clear yo molosi minyalo sir godo agulu ni. Mi jodongo obedo jok ma ng'at mokelo negi gimoro matin eming'ado buche e yo maber, emiwuoyo kuome e yo maber. Mae iyudo ka en gima ketho oganda nikech sani koro gionge gi gima iluongo ni moral authority. Ma kata ineno ywaruok mane timore Siaya ni, da wan gi kom jodongo motegno maber, taparo ni gima ne kata gin temo mondo mi giluongo duol to giluongo rengo to giketgi mondo mi gitem wuoyo mondo mi kata ka tamogi to gin bende efforts ma gitemo one. Mar ariyo, jodongo gi kata mana koro gik masani koro omako piny mineno kata mana welo matimore e piny owacho sani mineno ka dhoudi achiel joma e oganda achiel emiwalogi. Kane gin gi mbi to gima monogi mondo mi gichiw voice margi e moko kuom gik matimore Ka gigeng'o oganda Luo ka giwacho ni "Ah, jowa otel gimi iwe thuolo opogore. Mak mana ni kinde duto mana kaka waneno kweth manowuok oko bende ka kwedo limbe mar ogai mar Azimio, aparo ni ne ok onego giwuog oko e press kamacha, nikech macha koro chalo gima giyawo lweny gi jakom. Ne gitemo kaka ginyalo tudore kode mondo mi gilalre kode, mondo mi kata ka wan gi kweth ariyo to jakom owuon nyalo bedo kodgi piny to gine ni wakaw ji adek maya e kwethni, wakaw ji ang'wen maya e kwethni, mondo mi rugi, mondo mi ywaruok matimore kamae kik bedie. Ka ok kamano to buch jodongo ni medo mana bedo irrelevant kaka sadhi. To wageno ni gibiro bedo gi yo makare mondo mi wich kuot makoro nyalo nyiedhore kamae gi kik bed e kinde mabiro. Gima lit mokalo nyakwar Mgajwang' nikech Joel Omer ne obedo ker, William Ouko nobedo ker, Professor Ogutu nochako bedo ker mar oganda Luo, to weche mag dondi gi koko gi ne ok ng'eny kaka weche gi koro ng'eny. Ne gin duol mane riwo oganda joluo kanyakla, luo kitgi gi timbegi. En riyo ma oganda Luo nigo, moloyo to jowa matindo ma bende kamoro weche mag chike gi kido mag oganda Luo samoro pod ok ging'eyo ler margi. Ma en mbaka ma ok wawegi kaka kawuono nyakwar Mgajwang', wabiro temo ng'iyo tiende malong'o ni to en ang'o milaro e riwruok mar oganda Luo ni. To registrar mag societies kaluwore koda chik mar piny Kenya ondiko jomage. To ng'ama nitie kod gima iluongo ni instruments of power, ng'ama oting'o bidhi gi tong' gi kuot, ng'ama nigo bang' tho manyicho neno ni to nitiere kaka gin gi gima iluongo ni unwritten constitution, katiba mok ondiki ma bende gisebedo ka giluwo from ker mokalo gi ker ma koro donjo manyien ni. Wanaket wang'wa nyakwar Ramogi Ajwang', magi te mana e Ramogi TV kod Ramogi FM. Ka ok kamano bang' kinde manok kende nyakwar Ramogi Ajwang', wabedo kod wendo. En Chief of Staff mar kaunti ma Kisumu migosi Daniel Opiyo. Wabiro go kode mbaka ka watemo go rameny ni kaunti ma Kisumu chiedho nade kete mana ka. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. If you bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, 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 please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Uba wako magini kupatiana story na tu suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Omera nyo nao kama gowi maduong' ok iluw. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Wuoche ne dwa participation, iwinjo? Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Bwana wewe wanamgwenya sisi. Onjaore, onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Kochakore Maseno e Vihiga County kod Kisumu County kibiro nyaka e gwenge mag Sondu ma oriwo Kisumu County kod Homa Bay County kidhi nyaka Nyakwere, Homa Bay County gi Kisumu County nyakwar Mugajwang'. Kawuono wan kod wendo e studio ka Chief of Staff mar County Government ma Kisumu Migosi Daniel Opiyo. Migosi Daniel Opiyo, machiegni e chenro ma kaka wanene kawuono e rameny mar counties mekwa. Erokamano. Kisumu ru nade? Kisumu ru maber. Ni we chien kaber? Awe chien kaber. Kisumu ji okwe. Rech omwachamo. Erokamano. Rech ni bende maonge, nyocha waneno ka chopo. Beche be ni malo. Nengo be ni malo. Nyocha nyo an kanyo weekend Kisumu. Yeah. Nengo barandasi, afadhali anyiew rech Nairobi ka. Ing'e ni Kisumu en Europe. Ma kisedojo kanyo kaka in ng'ama otwe tai moa oko. To samoro nyaka johala go. Koro be kendo dhi gi tai. To wan kaka wan jo Kisumu. To nengo wa ging'eyo. Erokamano. Kaka giloso no. Erokamano. Ma en penjo mang'eny ni jo Kisumu mang'eny osebedo ka penjo oganda jo Kanyanam ni development ma Kisumu en concentrated within Kisumu Central constituency kende. Yes. Adieri mar wach ni kanye? Ma ok en adiera. Mano be ipenjo penjo maber kabisa. Kirango Kisumu en city. Kisumu County oting'o city, o host city. Chal gi Nairobi ka. Ma kama iwacho ni dongruok nitiere no mano kaka Kachiena. Kachieno ma nyaka losi to be wiyi ok wil gi loso dier ot. Kachiena mar wuondo welo. Ok ma wuondo welo. Ka wendo biro mokwongo kogo wang'e Kachiena, ing'e ni Kachiena en kama opondo. To adiera kaka kuom Kisumu mano osebedo kawachore to ma ok adiera. Adiera en ni dongruok mar Kisumu opogore kuonde te mana kaka ikwano no. Chakre Sondu michop tung' Seme michak iringi nyaka Muhoroni. Dongruok nitiere matimore. To e city en mana kaka ji mang'eny ma oko be biro to giyudo lokruok. Lokruok duong' mantiere e city ma king'iyo kamoro amora gedo, kabros, ler me iye opogore. To mano be ema ng'isi ni ema watimo kuonde mamoko bende. Erokamano. Kiwuok Kisumu matin kibiro Ahero ka weche opogore. Nitie taka moro but Ahero Girls kanyo ma jabedo ga kanyo. Yes. En ok choke ga. Nyakalo kanyo nyachaka chwe wang'a. Nyoro ni. Yes. Gima timore seche gi nyocha koth chwe kata in ineno. Koth nyocha nitiere to samoro koth ka chwe nigi yugi. Ma kata paro ni kuom ndalo 2-3 moko mosebedo gi taka kod yugi mantiere go osebed kigologi. Man gadiera ni samoro koth be chwe. Wabeduru joma ng'iyo kata kineno gimoro kawuono to ng'i ni be en gima okuny moket kanyo. Kuonde mag taka nitie. Nyaka ni wadar ka chok mwadhi otere kamikete taka yo gine Muhoroni kocha. Yes. Kanyo nitiere ma taka onego tere. To mar ariyo wajanyiso jopiny kinde duto ni gibed ka gineno ka ng'at moro oluchore obole kama ok onego winjre to gigo report. To kosego report mwayudo kata jowa mantiere ground koneno tiga idarogi mana gi kanyo kitero kuma onego ketie. Erokamano. Yeah, koro mano mwawacho ni responsibility mar jopiny. Kapok amiyo jowetewa thuolo, Yes. Gedo mar Victoria Hospital nochopo gi kanye? Plan nogor maber ndi kokalo kuom gima niluongo ni public private partnership. Yes. 2017 2018 kanyo. Yes. Ne en gima nopedh ne jopiny. Nyaka kawuono kikadho kanyo to neno ka gima onge gimoro matimore nyime kanyo malong'o. Adiera mana kaka iwachono ni Victoria Hospital laini mare ni nitiere e laini mar gedo to sama wawuoyo ni nitiere plan mar government mar revive. Ne kininyalo ng'iyo kinli ne en osiptal mane tiyo ne gin buildings mane already there. Kendo kanyalo wacho maling'ling' mang'eyo plans are underway mar reviving the hospital. Koro wakwe wiwa mos. Wakwe wiwa mos. En plan nyaka karang'o osiepa? Plan ing'e ni be dhi gi yuto. Aparo ni kata un ma jo un jofwambo gi jokeyo ujaneno kaka serikal maduong' samoro be miyowa challenge e yore mag omenda. Yes. Samoro ugeno ni onego wayudi kuom ranyisi kaka sani. Aneno ka pesa ma Ma jo county oseyudo en pesa mane onego bed ni wayudo Januar. Nyaka nyocha wayier wan gi jok moko maparo ni ok ochomore tir gi weche mag devolution. Mano manyalo kelo samoro plan nitie tiyudo ni pesa onge. Okay. Yeah. Koro utiyo gi pesa kaka oyude. Kwayude nikech gima nitiere plan onge gima dang' itim maonge budget. Erokamano. Erokamano. E plan achiel no plan mane mar Kibuye under the Kisumu Urban Program. Yes. Gi gimoger ni opogore. Moger no inene kanye? Moger sani gi gima ne nie plan mar Kisumu Urban Program. Yeah. Structurally opogore gi mane nitiere architectural design mare. Chutho inyalo nene e yorno. Ambo katamra nikech gimogolo e otas opogore gi ground. Inyalo goro gimoro ineno ni ogore moket nyaka coloring to kidonjo e chiro be kaka ogere cha ok dong' obed kaka mogere e otas. To gima duong' manyalo wacho ni stalls ma Kibuye noger Okay. kendo nitie management mar chiro ma obedo so close ma opogo stalls go kaka nonego otimre. Mak mana ni samoro ang'eyo inyalo tuomo ni nitiere ywaruok moko mosebedo ka timore e Kibuye. Yes. To en ni jok moko nitie mok dwa donjo e stall nikech hawkers moko ni oko to gihero ni mondo gius oko. Koro ma bet kelo ywaruok matin to ok ni stall nokoger maber. Actually gin e standard notimnegi survey, quality survey, ogergi kaka nonego gergi kaluwore gi goro mane nitie e otas. Erokamano. Aparo ni abiro wene jowetewa thuolo otimo gima ber ahinya ni mar koth ok go minewa ber. Nyocha kadho nyaka Paponditi. Yes. Nabedo Paponditi kanyo ndalo moko nayudo kapok ogere. Nyakalo kanyo neno wi tado mar ambulu. Igere. To Uhuru Business Complex Yes. mane national government gi county government nokete pesa. Pod en pap ji onge. En ang'o mutime mar neno ni ji obedo e chiro kanyo umbo yudo revenue maru kaka county? Erokamano kuom penjo maber kama. Uhuru Business Park actually mana kaka iwacho ni nogere gi national government kato gi hand over kuom county government. National government kanogere ne opog ne omi jok moko actually jok manodar kuonde mane chalo piny lwang'ni gi ne mwalo kacha ne gin joma nondik nyingi to nopogi. Unfortunately national government nogero agera stalls go flat kaka ne gin to ndik namba piny namba 1 2 3 nyaka chop 300 kata 400 kuma ne gichope cha to ne onge gima gikete igi. To kaluwore gi yuto ma wan go Kisumu, yuto ni piny ok en malo ahinya. County government kodonjo gin bende nitie joma ne gidaro mane nigi stalls kuonde machalo miketo cabros gi kuonde mane iloso for beautification of the city. Gin bende nondik nying gi mondo otergi kocha. Koro kosetergi ka, government noketo condition achiel ni bepe jok moko ne temo gedo gi bepe to bao ung'eyo kata kaka sama mach owuok onyalo liel. Koro serikal ne temo keto ni mondo olos chumbe for security reasons to mondo ing'e nengo bei mar chuma sani gi uchumi moidho mar Kenya ni. To kidhi sama wawuoyo ni nitiere a number of things. In fact an ajachamo lunch na ei Uhuru Business Market. Okay. Nikech aneno nitie jok mosedonjo kanyo moseketo kuonde ohala. To mana mos mos gidhi biro nikech yuto tin ka giyudo kaka ginyalo keto chumbe ka piny dhi bedo maber. An gadiera ni within the next 2 months kanye kama kata in kiaye tibiro donjo. Erokamano. Erokamano. Aneno city to ber ndi. City ber. Yes. Yes. Reserve ema kuonde moko nitie moko ma onego oywaye koru. Reserve ni be wanyagore. Actually basically ok ni wawe reserve. King'iyo sani anyalo wacho ni chiegni ward ka ward nitiere dispensaries ma wan go. E yore mag health nitiere empowerment be. Ing'e ni nitiere gimoro ma ji ok ong'eyo ok janeno. Kung'iyo Kisumu kata samoro in the village uneno kata ka jorege moko limo nyaka e village kocha cha. Empowerment giwuoyo gi jopiny. Wagolo dok e itgi. Ineno ka dongruok kata pogruok sani duong' moloyo. Koro wawe ng'iyo ang'iya physical things ni ogedi. Erokamano. Ok diged kamoro amora. To gedo go be dhi gi plan. Erokamano. Erokamano. Jarege manyogo rege ni une monyukele? Richie Spice. Kodonjo adonja Nairobi to chunye ogombo nodonj Kisumu. Okay. To kodonjo e Kisumu ni neno region no kaka jok machalo presidential candidate Wajakoya gini. Johera mag reggae ma e region be nowacho ni mondo gidhi girwake Kisumu. Nikech actually watemo ng'iyo tourism, Kisumu as a destination tourist. Une uparo ka chien ka ni wa host nyaka four cities. Piny mangima nobiro kacha. Karango kaka Kisumu ber, otende noyudo ohala. Koro ng'ata ng'ata modonjo mawendo kata kodonjo Nairobi ka to Nyaka penjo obi ni Kisumu. Town mane manyalo dhiye mok Nairobi makwe ngima mite Europe ma un go kae. Ero. To Omiyo e jo kik ne biro mar Richie Spice no mathany thany. Ginene matut. En gima tut. There's a bigger picture to it. Nikech kane ng'iyo whole day Jamhuri kanyo kata na chunya ne tho ni awe biro Nairobi ka achame ngoma matin. Awacho ni na nase commit ni nyaka donj ka. Erokamano. Ne en gima lich ahinya. Erokamano. Amba paro ni mana kakawo kar Richie Spice no. Yeah. Ing'e ni iwacho maber ni nochopo Nairobi to wacho ni mondo odhi oywe ani Kisumu. Oywe Kisumu. Taparo ni nitiere ministry mar tourism and all that. Yes. Koro sama nukele, be ne nitiere elaborate plan mane untiere godo mokwongo mondo obi nikech ok ne en entertainment no kata in terms of youth mentorship, joyudhe madwa wer, jowa masani matimo wer ginyalo ng'iyo ng'ato jathumni kaka ng'ama nade nikech iyudo ka ng'eny jowa donje wer kosechako loso pesa to gilal. Koro kaka ma ng'ama osebet e wer kuom ndalo mang'eny, mentorship mane ma gibedo go kata ka gibedo gi ng'atni ma ginyalo nyiso ni wa benchmark, wa share experience kaka utime kendo kaka watime, koso ne gidhi mana kar wer no to Chutho nok en kar wer nikech kane gidonjo anyalo miyi kaka program ne chalo. Gidonjo saa 3 gibedo gi meeting kod jotelo kirwakogi. Giromo gi a number of groups, jomatindo, youth, jower kod jok mamoko ma bang'e mogik actually ma koro nodhi e weche mag weche wer wer. To ne giromo gi team mopogore opogore mantiere e Kisumu ma mentorship notimore. Preparations have been there nyaka nyocha bed ni obiro. Ikruok nyocha otimne malach. Maparo ni ka kuom adiera impact to ne ni malo kata kiweyo ni jathum moa oko nitie jothum mang'eny. Wan gi Mama Grace Onyango Social Center. Tinde kidonjo kanyo iyudo ni debates dhi mbele. Uneno ka people from the region biro, jo Kisumu mayudo talent. In fact kaka Friday Obat Masira Odich. Obat Odich kendo otiyo tich ma mapek ahinya. Iyudo ni ji donjo koa Sudan, ji donjo koa kuonde moko mopogore opogore. Ma waneno kata mana e thieth. Kidhi Jaramogi Oginga Odinga kawuono, referral. Iyudo ni ji mang'eny bedo referred, not only my region machiegni gi nyaka oko mar Kenya. So Kisumu nitiere kaka odongo kendo kaka owuok ne kaka odhi. Aparo ni walawo mana Nairobi ka Nyasaye chieng' moro oyie wan be choro e city status no kwadhi malo. Erokamano. Kimake gi kanyo nikech Victor nyaka wach kae ni ing'e ni samoro ji mang'eny penjore ni to Dan ni en e Dan mane. Dan wariwo godo chiro mar Karota. Kendo joyengo mawinjo gi joka Bondo te nyaka ng'e ni Dan ondiekni en no. To Dan kiwuoyo weche mag limbe, sama wawuoyo ni piny Kenya nyo chopo dwaro margi mar hosting AFCON, Africa Cup of Nations. To kana ng'iyo pewe mani wuoye kata bombe monego bed ni host AFCON to Kisumu onge kacha. Kendo achiel kuom pewe manyo minister mar sports wacho en paw mar Kipchoge Keino. To wang'eyo ni kidhi Rift Valley to gibere ahinya e ng'wech. Ma samoro kata mana fans manyalo biro chot kadhi kuno. Kae gini ter Kisumu to nyalo bedo maber nikech king'iyo reasons manowacho to wacho ni nikech requirement achiel en nyaka bed airport machiegni. To waparo ni Kisumu International Airport ema mar adek pacho ka kiweyo ma Mombasa to gi JKIA ma samoro ne nyalo nyayo weche mag limbe. To pod ok waneno ka tend county ma Kisumu nowuok kata ka gichiwo kwayo kata ka giwacho ni katero gini Kipchoge Keino to nukwayo mondo kel gini Kisumu mondo mi omed nyayo weche mag limbe nikech aparo ni pewe bende nitie. Ang'o ma diwachie ma? Gima anyalo wacho kama, penjo ni penjo maber ahinya. Nitiere adiera ni Kisumu king'iyo kachako gi e tiende, Kisumu aparo ni e county kende man gi team mag sponsor ma dhano yudo salary to play kata ko gigo Super League to gintiere. Wan gi Kisumu All Stars Utenga. Ma county ng'iyo wachgi kabisa kendo jotugo go gintiere e payroll. Mar ariyo, gigi be gin siasa nikech uneno mang'eny wasebedo ka seche moko itamowa gik moko ei Kisumu. Ok ni waonge gi pap, wagero pap maparo ni be nyalo bedo maduong' maromo mana gi Kasarani. Tiyudo ni serikal manonego gol pesa ong'uonye pesa ni. Ging'iyo seche moko ni wan kaka wan jok moko mabet jok ma jopingo. Samoro ok githor golo pesa ahinya mondo otiek mradi manochaki ni. Ma kata sani wamanyo partners mwanyalo tieko go kama chalo kamano. To gima dawach kuom AFCON en ni wan gi stadium ei Kisumu, mak mana ni gima inyalo wacho gi Kisungu ni political goodwill. Samoro Gor Mahia neno kanoa Kisumu, jotugo Peter Dawo gini aneno wan go kacha cha, jotugo motegno wan go Michael Olunga kata ka Homa Bay Kisumu kanyo be mosiko timo gimoro amora. To mak mana ni political goodwill omaneno ka gima bet onge matin. That could present a strong case Yes. the national government ni Kisumu is the home of Gor Mahia, Nyanza is the home of football and Western together nikech gi neighboring counties mar mondo mi ubed gi teko moro mar wacho ni Moi Stadium ni nyaka lose e ngadho mamalo nikech achiel kuom gima ne CAF nowacho sama ne gitimo supervision ne giwacho ni structurally kaka ogere no entie kod gik moremo mang'eny mok meet the international standards. But ing'e ni kata kapok VOJ otieko kanyo, ing'e ni AFCON en joint bidding. Yes. Manyiso ni pinje manie region ka timo joint bidding. Koro kata king'iyo in terms of strategic And position, distance, yes. ng'i kuma Kisumu nitiere kotenre gi Uganda, kotenre gi Rwanda, Yes, mondo Tanzania. gi Tanzania, mondo ichak ing'i kendo Eldoret. Mondo ing'i ane ni to en mane mani machiegni ma kata ka debed ni gitiyo gi stadiums manie region to chiegni mondo gi connect molo ka gidhi Eldoret. Nikech ing'e ni kata Kisumu no bende wantiere kod migepe moko mag East African Mag Commission. East African, Yes. Gima timore mana kaka wacho kata sani ang'eyo maling'ling ni devolution conference mabiro dhi Uasin Gishu to achiel kuom gima paro matut ma gin go en ni gidwa declare obed city. To Kisumu aparo ni nyocha wawuoyo gi waziri mar sports migosi Beatrice Odongo mondo mi o begin the process mar keto a case for Kisumu nikech Kisumu monego host to Eldoret gi nego koro jo alwora alwora e ndege dhi tugo kanyo kaka match. Kisii nitiere bathe kacha gin gi stadium moro kama ne Sabana gocheni. Region ni wanyalo host the same. Komiwa thuolo no to kaka wacho ni en political goodwill. Nikech samoro ka urito to unyalo rito mok uneno ka tend county awuog oko ma gichwalo oboke ne minister mar sports to koro iwacho ni wachwalo oboke jogi ema ok omiyowa kata uwuok oko ma ulose muwacho ni fan base mar adhula pacho ka ni koni koro until ke samoro bende iwacho ni ng'ama okwaye mimiyo. Oh, on Friday minister mar sports ne nitiere Kisumu taparo ni mage part mag negotiations madhi mbele nikech wan wang'eyo ni wanyalo nitiere joma nyalo watch football. Ji mang'eny ma jo hera mag football nitiere Kisumu kendo nyalo bedo yo mar miyowa resources. Nyocha wan gi Ababu na Mwamba on Friday ne walimowa Kisumu. Victor, Aparo ni mana yes. kidiyo kanyo kar paw ndege no podi. Yes. Adwa penjo kendo nikech iseneno kata ka nitiere sama nitiere tungni mar ndege airport. Yes. Tiyudo ka ndeke i divert dhi Eldoret kata dhi Mombasa. Yeah. Nyocha ka nchi neno ka ne nitie shida KIA ndeke no bedo diverted odhi Tanzania. Yes. To wasebet kowacho ni paw ndege ma Kisumu en international. Yes. To kama en international pok waneno ndeke madongo dongo ka piyo Kisumu. To achiel kuom gik mane iwacho ni wan gi runway ma short. Yeah. Be county government osetemo kata wuoyo gi jo Kogony clan mantiere kanyo mondo giwachnegi ni wanya timonu compensation. Yes. Mondo watim compulsory acquisition mondo wayar paw ndege. Mondo runway ni obed maduong' mondo ndeke madongo dongo kata international nyocha nyocha ochako tero produce ma Nyanza kadhi oko. To koro ka ndeke madongo gi ok nyal piyo Kisumu to koro ere kaka pod waluongre ni international airport? Ipenjo penjo maber kendo adiera ka gima nitiere chuny county government sama wawuoyo ni Mang'e ni biro buogi machiegni en ni wang'iyo kaka wanyalo medo runway. Ma plans are underway, watemo yudo jok mwanyalo twin go Kisumu City Airway mane pok obiro e Africa ka mangima. Nitie moro mang'eyo maling' ling' ni soon udhi neno kama biro. Mar ariyo, ka thuolo ma kama oyudore dhi yawo yore kuom ranyisi en ata initial planning to wang'iyo kaka kata gi jopur ma e region no gigi inyalo ter e pinje moko ma ndege gi dhi aye. So ma anyalo wacho ni en plan ma is on be ok odhi kawo kinde malach kapok obiro e wang'e. To be mar ariyo, king'iyo airport, ndeke madongo nyalo biro kata ko Eldoret ok ni oduong' ahinya to gin gi ndeke mabiro weekly aparo ni nitiere 3. To still pok adok e gimiluongo ni political goodwill. Samoro mondo oyud ginie nyaka seche moko chuno jok moko ni tinde nyaka ugo chongu ni serikal. To kaka ung'eyo jaluo en ng'ama janyadhi. Seche moko go chongno. Erokamano. Mogik tik tik kuom kora. Yes. Nyocha uchako chenro mar choko osuru e yor lony mar manyien ni. Yes. Osekonyu nade to meet your revenue targets on source revenue ka? Nikech kasomo report mogik manogol kod COB. Yes. Ne wacho ni pod ok uchopo e rang'iny mowinjore. Ulieko nudwa choko trilion 1.7. Yeah. Bilion sorry 1.7 to ok uchopiega. Gima anyalo wacho e juma mokadho ni cabinet mangima obedo Nakuru kwa strategize ni ere kaka wanyalo chopo e target mar not billion 1.7 to 2 billion. Waseng'iyo yore mopogore opogore kata kuonde mane loopholes nitiere, program mane nitiere no nyocha ok choke maber. And again king'eyo ni en to corona noketho businesses makata yuto akia ni Nairobi koni winjo ni yuto bere moloyo. Corona ohinyo dhano. Odio kamoro amora. Ohinyo kamoro amora. Koro ne en mana economy mikowo. Ma be samoro kirido ne jowa ahinya ting'e ni chunygi nyalo tho ng'ato kia ni amany chiemo kawuono, ater nyathine e skul. Koro nyocha wan kodgi e yore no to sani kaka waneno ka economy chako pick to gi need mar that revenue aparo ni strategy is in place. Wan re-energized maparo ni ka Nyasaye oyie to kama wachake higani. Dhi bedo na to bipartisan talks okethore to Kisumu en ga achiel kuom kuonde ma siasa mamalo ni bedo ga gi effect maduong' ndi. En aena mana impact bipartisan nyalo bedo nokethore to seche moko nitie kaka nyaka rid mana i piny. Irido kanye irido kanye to irido kanye to ma e county ma bende CEO mar county nokwayo ni ji kik dhi e ng'anyo. To bang'e noloko paro ta ochako loko paro kendo. Gima ne timore actually nitie gima kisungu luongo ni infiltration matiende ni jonjore moko goons moko mok jo Kisumu ni kani ing'iyo kaka ng'anyo cha kuom ranyisi jo Kisumu gin joma beyo jok mongwana ming'eyo higni te ging'e gima gitimo kata sama andamano ging'e ni giwuotho gi kwe to jok moko noa in fact wawinjo ni gia kuom joka jok moko ma shareholders gi gimbe gikelo jogi ni dhiuru ukethe achiel ariyo moselosi ka nikech jaluo ok apar manyalo ng'iyo ni kaka mochari ni odhi ogole gik molosi ka ni gin mag nengo mondo odhi usgi. Jaluo ok ditim mano. Jaluo ng'ama ongwana, ja Kisumu ng'ama ongwana. En ena ni jok moko manobiro mabe joma galagala. Koro mar ariyo kata ka nineno kata mana maandamano no kane pok polis odonje ni koko wuoke to jowa ne time e yo mongwana wang' godhiambo gidok e utegi ginindo nikech ging'eyo gima gikedo ne. Gima gikedo ne en ni nomawa. Koro gima nomawa no mwamanyo to yor kwe. Mochari manyien manogero ne nokethore. Yes. Tiwacho no kanyo ni gin jo oko. Be useyudo any report mar DCI? Usechopo kogi kanye? Investigation dhi mbele. Nyaka karang'o? Nikech ing'e ni mano koro competency nikech kata samoro jok miorogo jo serikal to wan be wamiyogi thuolo nikech ok wadwa interfere kodgi. Aneno ka seche moko ma koko osewuok giyudo moko mapiyo piyo jomotimo makosa moko imako itere e sel moko be itere e court to mar mochari ni aneno ka pok official report owuok. Okay. Security. Kati watieki basto nini kik wiya wil. Yes. Nitiere MV Uru. Yes. Ma nyiche loso kucho ma nineno ka manosowuok Uhuru Kenyatta ne dhi ng'iyo kata president manyien William Ruto nyicho dhi. Yes. Tawinjo ni dwe mabiro ni onego bed ni gilonche kendo president ma Uganda onego bed ni biro kaachiel kuom guest. Yeah. Pok aneno ka county wuoyo wachni kata ka shipyard nitiere under en civilian to en e military pok awinje ka county ma Kisumu wuoye nikech aparo ni mano e gima ka gigoyo adieri ka ship ni ochako tiyo to nitiere kaka dhi yawo ne yawere tije ma ginyalo tiyo kata ginyalo export nikech ang'e ni koyawe to en gima biro dhi kata Uganda gini go tero goods kucho jowa manie dho wath gini gi kama niwacho ni rech Kisumu bei teke. Ere kaka county odonjore mondo wawinje kata ka jo county be nyiso jowa yawerewa ni ng'iuru nitiere kaka kar biashara wanya bedo nade ang'o mwanyalo loso kae mondo wan be watim biashara. Ipenjo penjo maber. Actually launching nitiere mak mana ni part mapok awinjo ni ker ma Uganda bro yawe maybe korwake pok officially information pok obiro. To gima anyalo wacho ni ma mwang'iyo kata ni kobedo launched bo momiyo atumoni ni kata airport nikech magi yore mag transport. Kisumu en kamoro ma Nyasaye ogwedho piny ma wang'iyo ni kata Uganda kata mana motorboats manyalo terowa Kendu Bay kuonde machalo gi mago wang'iyo gi ka the process en on en mana ni kaka igere chomo kaw thuolo malach taneno wajalime wadhi kono mak mana ni samoro wan kaka jo Kisumu ok wahero ni kwadhi watimo gimoro amora kaka joka ka to ilande dakika ka dakika ni ne wan ka ok ugondure gigeu ya giwa go wang'iyo gi but onego unyis jopiny nikech kanyo ing'e ni mano is another avenue mar investment. Yes. Koro county onego bede namba 1 mar nyiso jopiny nikech ok en kata jo Kisumu kende. Yes. Ng'ato nitie manya Nairobi kae ma en maybe odwaro mana dhi loso kombe kata ang'o e dho nam kanyo to ong'e kaka iterogi kama chielo. Koro ting'e ni ma en gima koro county ema nyalo nyiso ji ber mar ship midhi bedo launch. Gima timore achaka duogo mana kaka jofwambo gi jokeyo kata mantiere Kisumu. Gimbo onego samoro gilime weche gi to giliedhe TV kama Kisumu county onge gi TV. Ulieko ni gima kama gik ma kama timore be ka jopiny ng'eyo kawe kaka Richi mawacho kaka jawuod rege. Kodonjo adonja Kisumu aparo ni ok ong'e ni Kisumu kodonjo Nairobi no ok ong'e ni Kisumu be nitie. Erokamano. Kopenjo to nyise mana ni kamoro nitie ni Kisumu ring. Idhi itim ang'o? Itime achiel ariyo. Erokamano ahinya. Daniel, because Daniel neno ka sama iwang'o iparo ni sarach kodwa ka Fred an gi penjo moro achiel kende ok dang' awe Daniel dhi godo. Sawa. Ka ok kamano to wasesid. Wach mar security. Yes. Wach mar security nikech amor nikech kaneno wang'i to aneno ka wang'i ber ma kata ji wacho ni governor samoro lwete chuok. Yes. Giwacho ni professor nitie kaka thuol ni opogore. To aneno ka wang'i ler kendo ber. Yeah. Wach mar security e Kisumu to ahinya ncha ne waneno ka mine ywak Katito. Yes. Kendo giwacho ni onge teyni ma jokuoge mondo ma mine ma mondo e chiro gokinyi. Yeah. Nitiere kijende ma sani koro tucha tucha ma gidhi nyaka e gweng' iwe omena ng'ato ineno ka nyaka rombo ne mantiere. Yeah. Omae. Yeah. Wach mar security chalo nade to ere okenge ma useketo mondo mi ywak kaka nyamancha ne waneno Katito to bende samoro kibiro nyaka Nyalenda ka e kichomo king'ado kichomo chiro kowino mwalo piny kagima idhi Kasagam school kanyo. Yeah. Irego winjo ka ji ywakie ahinya. Yeah. Arita kwe ukawo malo machalo nade nikech ka oonge to tiende kata ohala kaka ji nyalo loko onge. Nikech ing'e ni japiny ok bi ng'e ni mano en national government function. Yes. Gibiro penjo nikech un e sirikal machiegni kodgi. Yeah. Tang'e ni Katito en town. Yes. Maseno bende en town. Yeah. Moroni bende en town. Yeah. No elevate gi. Koso keto gi aketa town mondo uchokie to chako piny. In fact, gima anyalo wacho wasebedo kwabedo gi security meeting actually between county government gi jotend polise mantie especially ka concern obedo raised to ka nitiere an issue waja address kendo wang'iyo ni mano to wase work very closely wasetiyo machiegni kod serikal national government to kuonde ma problem nitiere gi wanyalo wacho ni kaka gibiro ing'e ni be jopiny samoro kosa nyalo bet to gi report ni gima kamano otimore ng'ato inyalo kwal diende mana kaka ker machon mar Kenya nowacho ni security chako gi in iwuon ka gimoro otimi nyaka ing'e ni ere kama ripote community policing nitiere jopiny nyalo yiero kendgi ma giwach ni ng'ama rach e kindwa en ng'ama kama nikech an gadiera Ni onge ng'ama nyalo wuok Seme dhi kwalo diel Katito. Nyaka obed abeda mana ja e gweng'. Erokamano. To thoth jo dalago be kidhi irgi gihero umo, ging'e ni ma nyathi ng'ane ok diwach nyinge. Wang' ibiro dari e gweng' nikech niwuoyo marach. Erokamano Mano ahinya. manyalo wacho. Erokamano ahinya. Jowetewa biro chunowa ni mondo wang'uke mana gi kanyo nikech kawuono ni chal ka gima wase hadho sa mar mbaka oromo nyakwar Ramogi Ajwang'. Ok en gombowa. Kata kamano wantiere kod geno ni migosi Daniel Opiyo, apisa maduong' e apis gavana biro yudo thuolo moro machielo kendo ma sama bet lach ahinya mondo omed go mbaka ka otemo ng'iyo fuondi mag kaunti mano ma Kisumu gi departments mopogore opogore ni chalo nade. Waweyo weche mag pur, unyalo paro ndalo moko ne gichiwo diek mag chak e kind weche mamoko. Ka ok kamano nyakwar Ramogi Ajwang' elo jowetewa nikech sa oriti ma kawuono mane en chenro ma kaka wanene ubed uru kod odiochieng' maber. Wago erokamano ahinya kuom biro e Ramogi kawuono. Erokamano, ago erokamano kendo kwayudo thuolo wanyalo wuoyo e weche modongo bang'e. Erokamano. Oriti ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang'. Awadhi mosogi, atero mos. To gi wach miwacho kuom gavana, gavana lwete ber. Nongera gera. Nongera gera. Mosnwa gavana. Erokamano. Erokamano. Tich tire. Erokamano. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro gonye e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre saa abich otieno mane Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kende? Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek ka tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother Wait. who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viewsasa.com. Koro mgajwang' dakika en 15 tok saa 4 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar mbaka oromo chenro ma bende biro ni chieng' wuok tich chakre saa 4 nyaka saa 5 mar okinyi. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' ber kwaloso kotenre kod paro mar chik mano ma pacho kaendi ma bende ong'ere gi dho ngere kaka Finance Bill 2023. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' noero mogik ma bende ibiro bede kikawo pachi kaka japiny kotenre kod paro ma kamano. Ka bende wang'e ni koro ting' nitiere ahinya ahinya ne kamiti mano mar od bura ma pacho kaendi mochung' ne weche goeko mag omenda ma bende itayo kod jakom mare mano ma bende ong'ere kaka Kimani Kuria. Ka bende odiochieng' ma kawuono bende nitiere kweth mopogore opogore, wantiere kod UWASU kanyakla kod duonde mopogore opogore ma bende oseikore makare. Nyawadwa Judith Omondi nitiere oko mano mar od bura kama bende odiochieng' ma kawuono UWASU mano duol mano mar UWASU mano mar mag mbalariany bende odiochieng' ma kawuono biro bedo katero petition margi mano mar thicho oko okenge mag finance bill. Ber mar mondo mi kwatwake ni finance bill ni to en ang'o, paro mar chik ni en ang'o. Mathoth ma bende ji osebedo ka twake en kaluwore kod kwan atamalo 3 mago mag nengo udi ma bechgi yot. Kata kamano finance bill ni nitiere kod okenge mopogore opogore. Jatend piny mano William Ruto bende osebedo kata mana ka dhiro paro ma kama. Emomiyo okinyi ma kawuono ber mar mondo mi watwake. Okinyi ma kawuono antiere gi jalony e weche mag ochumi ma bende ok en wendo ni ahinya. Nyinge Dr. Duncan Eli. Daktari arwaki ni machiegni. Erokamano. Mana kamano nyakwar Mgajwang'. Koro okinyi ma kawuono paro ma bende wadwaro twake en kaluwore kod paro mar chik. Mano finance bill higa mar 2023. Wafuone nyakwar Mgajwang' manenowa ni en ang'o. Nikech japiny mana ni finance bill ni en mana wacho weche mag nengo udi mayot kata mana manyasani mano mar kwan atamalo 3. Apani kwachako to winjo wa ful ni to finance bill ni en ang'o. To kendo amor ni dongruok bede Kenya ka. Nikech sani jopiny bedo ka ng'eyo yore ma iritogigo. Koro finance bill ni en kaka sirikal lieko higa ka higa nyaka gindik barua ma gitere od bura. Kaka gilieko kaka gidhi yudo omenda ma gidhi tiyogo e higa mabiro. Koro finance bill ma 2023 en paro mar sirikal maduong' kaka gidwa yudo omenda ma gibiro tiyogo e higa mabiro. Kamano. Mano finance ma iluongo ni financial year nikech wang'e ni kweth mar Kenya Kwanza bende ichano som kata mana iwacho ni hik ohala ma bende biro bedo katayo wa chakre higa mar 2023 nyaka 2024. Gichano some chieng' tarik 15 mano mar dwe mar 6. Higa ka higa higa chakore mar sirikal dwe mar 7 to ilore dwe mar 6. To nikech wan e East Africa Community en chik ni pinje te me East Africa Community somo budget margi kaka gidwa ringo higano odiechieng' achiel. Omiyo e region mar East Africa Community ka ibiro som budget tarik 15 dwe mar 6. Kanyo ema koro owinjo jatend ji mang'eny, jatend kweth mang'eny e bunge biro tero bill mar finance bill Mondo jobunge otwag e wiye. Nikech ang'e ni nyaka sani bende jatend piny osebedo dwach mana ni wati gi dhok mar osebedo kosayo jood bura, osebedo kosayo jopiny mar mondo mi osir omenda ma kama. Odiochieng' ma kawuono bende odiochieng' noero mogik ma bende jopiny biro bedo ka tero pachgi manie od bura mamalo kotenre koda kapo nono ni gisiro kata ok gisir. Daktari, in jalony e weche mag ochumi, mana kachako kodi mana kaka japiny, isiro paro mar chik mar omenda ni koso nang'o? Nitie kuonde ma owinjo wasir to nitie kuonde ma owinjo kik wasir. Wachak gi kuonde mowinjo wasir. Kuonde mowinjo wasir. Nitie paro moko ma sirikal ni oketo mar geng'o cheap imports. Kaka thurwa en kuma ipidhe rech kendo igole rech. Koro ka sirikal oketo chik matek mar joma kelo rech koa China, ma ka gikelo to gichulo tax mamalo, mano kama wanyalo owinjo wasir kaka jopiny. Nitie bende tije moko ma joma thindo thindo timo kaka jok maloso kombe, furniture, kaka jok mawang'o gik moko kaka dhoudi mag steel. Mago ka sirikal oketo chik ni ok iom oko, ma kata iome oko other than East Africa, tichulo bei mamalo. Koro mano ting'e ni konyo jopiny mondo ohandgi obed maber. Omiyo kanyo tasiro finance bill no e yore ma gi protect go local business. Kamano. Aparo ni wach machielo bende en golo osuru e gas mano mar LPG. Yes. Bende kaluwore kata mana gi paro mar chik mar omenda ma kamano, bende gidwaro mar mondo mi LPG kioro e pacho kaendi osuru ma bende ijuoge ogol. Aparo ni mano bende en okang' makare, donge? Mano okang' makare. To kanyo to nitiere, ing'e ni nitie gima waluongo ni poisoned chalice. Akia ni luongo mano gi dholuo nang'o. Ng'ato miyi tam tam to sum be nie iye. Nikech kigolo tax e gas mitedo go, kanyo tapani ne gigoyo ohand jomoko. To petroleum imedo VAT koa 8% to 16%. Koro kanyo to ing'e ni koro ok ane gimi balance. Nikech wach gas no bende naneno kata mana ka piny owacho bende nitiere gi dwaro ni skunde duto te mag boarding obede magno maloyo 5,000 e kor gwenge ma pacho kendo we tiyo gi yien gichak tiyo gi gas. Paro ma kamano bende pok okadhi, en paro mwarito. Dibed ni bende otenre kaluwore kod osuru ma bende idwaro gol ne gas mano mag LPG. To nang'o min iwacho ni samoro paro mar chik mar omenda ni samoro ok ber? Mokwongo abiro chako gi kama ji ong'e malong'o. En housing fund, housing development fund. Ma sirikal dwa ni jatich ka jatich chulo 3,000. Kwan atamalo adek. Kwan atamalo adek mar msara margi. To ng'ama ondike bende chulo an equivalent kwan atamalo adek. King'iyo kaka joma tiyo e sirikal kata oko mar sirikal, jogi osechulo osuru mang'eny. Kendo king'iyo kaka ing'ado ji osuru, samoro king'ado osuch ji michak ing'ad loan gi ng'ani dhi ot nono. Sama koro ichak ikwaye nyocha kae kok omed NSSF kendo NHIF be gidwa medo. So kendo ichak ikwaye kwan atamalo adek mar msache mondo oger udi. Jogi moko ni kata gi udi, gin gi mortgage ma ute ma gidakie bende gin gichulo kata moko bende gin gi e mier. To paro miwacho ni wakonyo joma onge udi mondo obed gi udi en paro maliw mondo ogole e Sustainable Development Goals. But kapacha ok owinjo bed ni sirikal a kono joma tiyo mondo otim wachni. Gikete ni pesa misolo ni, achiel aparo ni en miriambo ni ok en osuru. Mano kama adwa ni aler. Ing'e ni osuru nitie gimiluongo ni direct tax to gi indirect tax. Koro mae ana classify kaka indirect tax. En gima imiyi tidwa nogole kuomi ka ok iwinji. Bende ichunigo. Bende ichunigo. Koro en indirect tax. Omiyo ka ng'ato koni ni gini ok en osuru, apani mano ng'ama owinjo dog e skul. Namba ariyo, pesa ni gibiro choke. To wan gadier mane nobiro dhi e gero udi. To kata kodhi e gero udi, in gadier mane ni nweng'o mibiro yudo sama idhi e retirement. Nikech giwacho ni ok en osuru chieng' mi iwuok kata chieng' mi retire, tiduokoni pesa miseyudo gi gimoro e wiye. Ma bang' higni 7. To bang' higni 7 gi, wan gin wang'eyo ni sirikandni biro yudo kosetimo okang' gi mokwongo. To bang' okang' gi mokwongo kata okang' gi mar ariyo, gibiro bedo ni gionge kendo joma nyien emobiro gi chike manyien. Magi e luoro ma jopiny nigo. Daktari wacho wach moro maliw. Adiera mane ma samoro japiny nitiere godo ni ibiro gerne udi ma kama? Nikech aseneno kata mana e mbui ka bende ji penjre niya, affordable houses gi. Sirikal nosetemo gi kanyo. Wang'e ni sirikand Uhuru Kenyatta ng'e ni nitiere udi ma nyasani ma nengo gi yot ma bende noger. To mano nokokwa japiny pesa mar mondo mi ochoki. Ere pogruok ma bende ne nitiere e kind mano gi masani? Nikech masani ipenjo ni ute ma kamagi osetem gi nade? Omenda ni kwa choke. In ichoke kondiki tich, jalni oro mondiki tich bende chak chuogo ni omenda e wi marino. Koro aparo ni bagni nitiere yo mang'eny. En mana bende piny owacho osetemo mar golo dok e it jopiny. Iseneno kata mana Charles Singa, mano jagoro mongirore e bwo migawo mar weche mag lope ma bende osebedo kata mana ka temo fuono ne jopiny. Kokadho kata mana e weche manyien, kokadho e nyakalondo, redio mopogore opogore nyaka wang' jowi. Penjo maduong' en ni oseteme kanye, chir mane ma japiny nyalo bedo godo? An maseneno ma oger Nairobi ka en Ngara. To kane oger gi to bende githin ok ging'eny. To bende achudhe manodhi okawogi. Ma kata ng'ama iluongo ni hustler ni ne ok apani kiyudo modak kanyo to thin. Omiyo kata magi kibiro ger tibiro yudo ni achudhe ka mane sirikal ema biro telo mondo okawgi. To luoro ma jopiny nigo en adier mar sirikal. Ok en gima rach mar miyo jok maonge ot, ot manyal, moromore gi dak. To ok owinjo chun joma bende hinyore mondo otim ma ka waonge gadier gima gibiro dhi timo. Paro ni bende gimoro mana aparo, ing'e ni sama sirikal obiro gi paro machalo kama, jok mondiko ji e tich bende gini dhi ng'iko pachgi. Nikech ok bi bedo ni mayot ni ohandi ing'ado, ohandi ok yud nweng'o malong'o, tichako idwa chulo pesa moro 3% mar jatich. Ing'e ni mano duoko profit mari, nweng'o mari piny kaka jaohala. Ma dhi miyo ji mang'eny weyo timo ohala ma gindike ji. Kata riembo ji tich. Kata riembo ji tich. To ka ok kamano to ing'e ni chieng' moro nakonou ka ni nitie yore ma ji ng'ado go chulo gigo gi rieko. Achiel kuom yore ma jotich nyalo dhi timo en ni koro ok gindik ji permanent, to gindiko ji casuals. Koro ikoni ni in bi ti jumbe 2, tidog iyweyo jumbe 2. Mae koro biro thiro dongruok. Ka chikni, nikech ineno ka Kenya Association of Manufacturers otamore wachni, Kenya Private Sector Alliance otamore wachni, kata mana Chamber of Commerce ang'e ni biro wuoyo ka gitieko ombulu margi. The business community ok oyie gi parono. Ang'e ni ok giyie gi parono to kata mana thoth riwruoge ma bende osechopo kata mana e nyim od bura ahinya ahinya kama kamiti mano mochung' ne weche mag omenda bende katero kata mana ywak margi giwacho ni paro mar chik ma kamano ok owinjore okadh. En mana ni koro ting' nitiere ir jakom mano matayo kamiti mano mar od bura mochung' ne weche mag omenda mano Kimani Kuria. Ang'e ni biro bedo kondiko report ka bende public participation kata mana kawo pach oganda rumo odiochieng' ma kawuono. Motelo public participation kata mana kawo pach oganda rumo odiochieng' ma kawuono. Motelo ne jood bura duto ombulu nikech onego bed ni ombulu ma kama ilute kapok osom budget. Budget wang'e ni biro bed kisomo chieng' tarik 15 mano mar dwe mar 6. To daktari ang'e ni wach mar housing ni, housing bill ni maneno ka jopiny sume paro ahinya. To paro mar chik mano mar omenda finance bill 2023 be nyakwar Mgejwang' kik wiyi wil ni entiere gi kidienje mamoko. Kuom ranyisi kiyudo kwan atamalo kata mana kiyudo omenda osara dwe ka dwe mar siling 500,000 bende ijuogi osuru. Sani koro kaluwore gi paro mar chik ma kamano kawuok kwan atamalo 30 mar income tax nyaka kwan atamalo 35. Wantiere gi NHIF ka ma bende idwaro medi mago ne jogo eko mantiere kod solro ma kamano. Wach mar mafuta kawuok kwan atamalo 8 nyaka 16. Weche mamoko bende ka wan nyidendni ma kama iwinjo ni makeup, eyelashes, akia ni eyebrows idwaro medi. Mano stamp duty. Bende nawinjo kanyo kowuok 0.68 ma bende ikawo godo stamp ka stamp idwaro mede nyaka siling 2.5. Manyiso kata mana ni jok ma uso gige dusruok bende nitiere e andaki, gintiere kama tek miwuoro. Digital creators, ang'e ni piny bende nitiere gi yor lony manyasani. Ka intiere gi mbui kata mana mar YouTube ma bende itiyo godo e yor yuto mari bende intiere kama tek. Nyaka jo TikTok. Nyaka jo TikTok ma bende ichulo. Kopogore gi mano bende nyiewo geche manyien, kinyiewo gari manyien osuru ijuogi. Koro osuru ma kamagi idwa juog mang'eny, en mana ni mar udi ni ema paro ni omako ji ahinya. Kaluwore ni inyisi koro ni osachi kanyo idwa golo kwan atamalo 3. Nikech jomoko wacho ni koro ka an, wan kaka joluo wantiere gi udi dala, samoro in gi mari moro migolo ne mortgage kaka niwacho. Mano e wach ma bende osebedo ka nitiere kama tek. En mana jatend piny odiochieng' manyoro bende ne nitiere kaunti ma Busia kama bende nosero jopiny mar mondo mi oyie gi wach mar finance bill. Kendo kinyalo mana ketna jatend piny kaka noloso odiochieng' manyoro. Ka bende wacho ni jood bura gin gosara, in mionge osara kata mionge pay slip, in emidwa nyiew ni ot. Penjo maduong' bende idwaro ot? Wawinjo kaka jatend piny Kenya noloso. Weyo ma ok gichopo singo mane mit e it oganda kane gimanyo ombulu, kata teng'o ofuke oganda e yor osuru mondo gichop singogo. Unajua kuna watu wanajaribu kuleta porojo ati kusema oh, sijui housing fund inakatiwa 3%. Sijui. Mimi nataka niulize nyinyi, watu wangapi wako na kazi hapa? Weka mkono kama uko na kazi, kama uko na pay slip. Uko na pay slip. Wale watu wanapata pay slip weka mkono juu. Aya, wale watu hawana pay slip weka mkono juu. Sasa wewe mtu ambaye huna pay slip, nimesema hawa wenye wako na pay slip watoe kitu kidogo tupange hata wewe ukuwe na pay slip. Alafu unakubali anakuja hapa anakudanganya kwa sababu yeye hataki kutoa kwa payslip, anataka wewe uendelee kuhangaika barabarani. Watu wa Busia, mimi nataka kusikia kwenu. Mnataka tupitishe hii budget ndio tupange ajira ya hawa vijana ama mnataka tuiangushe? Mnaambia wabunge wapitishe? Hebu nione wala wanasema wapitishe na wapitishe haraka. Sasa sikizeni nyinyi wabunge, hii ndio sauti ya raia. Na wakiangusha hii budget, mkuje muwaulize kazi zenu. Nyakwar Mgejwang' winjo kanyo man jatend piny William Ruto noloso e gwenge mag Busia odiochieng' manyoro. Koro wacho ni ting' bende nitiere ni jood bura kanyakla kod jopiny. Iwinjo kanyo jopiny, ipenjo jopiny ji adi man gi pay slip ka. In moingo pay, mionge pay slip no bende ma koro iwacho ni ute ma kamago biro bedo ka kunyi. En mana ni nitiere senator e kaunti ma Busia Okiya Omtata ma bende wang'e ni en jakedo ne ratiro mag oganda e pacho kendo wacho ni paro mar chik mar omenda ma kama kidienje moko kuom kidienje mage ok luwre kod pend chike. To kawinje kaka Okiya Omtata noloso ka bende osingo mano mar dhi e doho kendo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma kama. Wawinja ni Okiya Omtata. Tuko na sheria na tufate sheria. Watu wameongea hapa mambo mengi, na unajua huko nyuma hii housing bill, hii housing task tax. Hii sio mara ya kwanza kuja. Hata mzee Uhuru alileta, na ni mimi ni mmoja wale tuliichapa mpaka ikarudi kuwa voluntary. Na nimeangalia finance bill, na finance bill inafuruga katiba kwa vipengele kama 6. Na mimi nakuomba waheshimu katiba, wazitoe, kwa sababu wasipozitoa tunaenda kukabiliana kotini. Iwinjo. Daktari ywaruok koro ni ka jatend piny en osiro okang' ma kama okony nyaka jood bura. Wang'e ni bende doromo kod jood bura mago mawuok e kweth mar Kenya Kwanza chieng' tich ariyo mar juma mokalo. Ka bende hie gima bende nonyisogi mar mondo mi gidhi gisire paro mar chik ma kamano. Koro iwinjo Okiya Omtata ma bende koro obwogo dhi e doho mar kwedo paro mar chik ma kamano. Ing'e ni ka ng'iyo gik miketo ariyogi, ker oulo gima siri mantie en ni ok wadhi gero udi to wadhi ng'ado mshahara mondo walos ne joma onge tich mshahara yuto. Mano e chik mantie. To ok en gima rach. Gima rach en ni mae samoro sirikal ok bi timo. Ginyalo mana choko pesagi to okang' ma sani sirikandwa nitie, gibiro choko pesagi to gichulo go gope. Gima jogi nowinjo tim kaka Sika wacho pile, wach mar housing to gi wach mar miyo ji tije nowinjo giwene private sector. Owinjo gi sirikal oti tich margi ma en rito aluora mar kwe mar ohala. To giwe jopiny, gimi jopiny thuolo mar gero udigi, kendo gimi jopiny thuolo mar kembe mondo odongi, mondo gimi ji tije. Mano biro yudore e yo mayot maloyo bedo ni sirikal paro ni ging'ado jomoko mathin mshahara mondo gindikgo ji mang'eny. Aparo ni mano paro maliw nikech penjo be nitiere ni ute ma bende kata mana ji okombo kata mana wach ni buore Nairobi ka kata mana kuonde mamoko ng'ano ogerogi ok piny owacho. Dong' gin mana jo ohala kata mana joket mwandu mopogore opogore. Nikech kata mana kiwinjo kaka jatend piny Kenya loso, owacho ni thuolo mar gero udi ma kama, par ni udi ma bende giwacho ni biro ger e bwo housing ni, mano mag udi ma nengo gi yot ni. Giwacho ni e higa gidwaro gero udi ma maloyo 200,000. To ewi udi ma kama bende giwacho ni biro bedo ka miyo japiny tich. To penjo bende nitiere ni udi mwadakegi, dong' kata mana piny owacho nok ogerogi. Nang'o mine kik giket lwasi makare mondo jogedo kata mana mag private investors kata mana developers go bende oti tijgi gi bende giyude yuto. Kendo king'iyo udi mang'eny ma jopiny osegero be sani ni nono. Tiende ni ute nitie demand mar udi thin moloyo supply. Gima ne owinjo tim mayot en keto yo mar yudo lowo mar gedo mayot. Sani yudo lowo kamidwa gede lweny Kenya ka, to kendo nitie mibadhi mang'eny. Koro kane gidwa konyo wachni to ni konyo jopiny mondo oyud yo mayot ma giyudo go lowo, kogero ode modwa dakie en owuon kata kodwa time for commercial purpose. Namba ariyo nowinjo gikete mayot mondo iyud hola mar gedo. Koro ka in ng'ama tiyo tinyalo yudo yo mayot mihologo tigedogo to ekibiro chulo pesano kata ka en e agency moro mar sirikal. Mano biro miyo giudigi e yo mayot. To kama gichomo sirikal ok en e tich mar goyo ohala. Goyo ohala en tij jo ohala. Omiyo an to mano e paro mapani sirikandni kanyo tapogora kodgi. Ang'e ni kaka jopiny kaka duonde mopogore opogore ma bende samoro nyalo bedo ni kwedo kata mana paro mar chik mar omenda ma kama, iwacho ga ni ting' sani koro nitiere od bura mamalo ma pacho kaendi. Kopogore gi mano bende nitiere kamiti mano mochung' ne weche mag omenda e pacho kaendi. Report ma bende gibiro bedo ka gindiko kaluwore kod pach oganda kata mana pach jopiny. Bende jood bura po nono ni gibiro kadho kata mana paro mar chik mar omenda ma kama, nikech iwacho ni kweth kata mana jood bura mag Kenya Kwanza bende mathoth e od bura maduong' kacha bahasha. Koro bende luoro nitiere ni wach ma kama inyalo kadhe. Nyakwar Mgajwang' akia ni in kaluwore gi in pache nang'o kaluwore kod paro mar chik mar omenda mano ma higani. Isomonwa paro gi sani yiena mar mondo mi akaw yo matin kaduogo aduogo gi otegi bende aduogo e okang' mogik mano mar dhi nyime gi twak maket kod ma kik dhi mabor. Nyasacha, magi tang'o. Samar. Idwa wacho ni Samar nohero nyako manothono. Kara tem ane paro. Richo maduong' mane in nitimo chon. To nikech gima notimreno, mano emomiyo an adwa naketh ngimani masani. Iwinja? Ing'eyo chiemo machamoni an omiyo aparo thapki. Ting'eyo ni bang' masira manotimre cha, thapki pok otedo chiemo kaka en notedoga. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. This June 3rd, you get a dose of entertainment with Vibe ya Embu Afropiano Edition pale Njokiri Grounds. Halafu kuna Mombasa Youth Awards on June 8th at the Afra Hall. And that's not all. Prepare your taste buds for a sumptuous Nyama Bomba Festival Throwback Edition on June 10th at the Ngong Racecourse. It's gonna be lit. Log on to viewtickets.com or dial star 487 star 6 hash and get your tickets now for an epic month of entertainment. Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaende Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Iluonga ni Janet Oudu. Kidwaro wenda mar Yesu manowara kaka skiza tune mari to di star 8 1 2 star 7 8 4 hash. To par niya Ramogi TV e od jower duto. Nyakoro Mgajwang' machiegni kendo okang' mar ariyo dakika en 43 tok saa 4 mar okinyi. Twak ma kama wadhi godo nyime wachiegni tieke ka bende okinyi ma kawuono watwak kaluwore kod paro mar chik mar omenda manego bed ni jood bura ma pacho kaendi kwedo kata gikadho mano kapok ochopo chieng' tarik 15 ka bende wang'e ni budget ibiro bed ka isomo chieng' tarik 15. Ote asebedo kaneno ioro gi lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende wantiere achiel kachiel. Okinyi ma kawuono po nono ni okiewo wang' jowi mari, po nono ni okiewo mbui mari mar Facebook gi YouTube. Antiere ka gi Dr. Duncan Eli ma bende en jalony e weche mag ochumi. Daktari machiegni kende okang' mar ariyo. Erokamano. Kwadhi nyime, napenjora kata mana naparo okang' mamoro. Nawacho ni kapo nono ni paro mar chik ma kama kok okadhi, wang'e gima biro timore. To en ang'o mabiro timore kokadhe? Mano e penjo maduong' ma bende japiny onego bed ni penjore. Ka en okanda to achako rido chon chon. Nikech kata mana kiwinjo kaka ogai mar Azimio Raila Odinga loso, gikwedo paro mar chik ma kama e okang' mamalo. Wang'e ni odiochieng' ma kiny jo Azimio dhi bedo gi romo mag jood bura mag-gi. Ma bende ang'e ni ma en achiel kuom okenge ma bende gibiro bedo ka gilose. Ka bende wang'e ni be partisan talks kata lalruok bende nosetore. Koro kiny wabiro bedo kwawinjo ni gin to koro pachgi gin ang'o to bende gichomo kanye. Nikech apa ni odiochieng' ma kiny ne odiochieng' mar 6 tok kana giselando ni gibiro bedo ka ginyiso jopiny way forward bang' ndalo 6. Awinj mana pachi mapiyo. Aparo ni kweth mar Kenya Kwanza kiwinjo kaka giwuoyo en gima gichuno ni pachgi nyaka ti. Pok aneno ka kweth mar Azimio jotendgi oriwogi e paro. Ok ane ka giwuoyo ka jomoriwore. Ng'ato ka ng'ato wuoyo kien. Omiyo aparo ni bura ma kiny jakom oluongo biro miyo kweth mar Azimio bende koro ochiw pachgi moriwore e paroni. To chikgi ka gidhi gikalo to kane ka piny biro bedo mayot ne jowa. Paro ma ji owinjo bedgo en ni to ere yore ma wanyalo dakgo seche ma gik ma kamagi timore. Nikech ing'e ni gimoko tami geng'o to koro timore ko nyaka idag kode. Adier. Ber ni ok obi hinyowa kendwa kaka Joramogi, obiro hinyo nyaka jok manogoyo joma nogoyo gin jok manoloko luto ombulu. Nyaka joma nyoro kana adhi kamoro to rawera mono openja ni to gini ninene nang'o to akone ni mae gima ne wayiero. To kona ni en ne ok odhi yiero. To akone ni bedo ni nilewono kende emomiyo gini notimore. Koro bed ni niluto ombulu kata ne ok iluto. Gima chalre. Koro ngima dhi bedo matek gi chikegi nikech sama wamedo bei mar mafuta to tiende ni jok ma timo production gidhi bedo gi high cost of production. To ka gisebedo gi high cost of production to gi kelo mzigo no ne the user. Ibiro neno ka bech transport odhi malo, bech gik ma watiyogo pile pile odhi malo. To kendo kamano e kaka koro pod obiro medo bedo ka chikegi ok ong'igi e yo makare. Kamano. Nikech aparo ni mane wach malit ma bende japiny bende koro medo kata mana fuono. Nikech osara to en mana macha macha te osara achiel achiel ni idwa juoge nyadinwoya, idwa juoge nitiere kaka idwa juoge miyudo wang'e ni PAYE nitiere ka, Yes. NHIF ni ka, NSSF nitiere ka, wantiere koro gi housing bill nitiere ka. To michulo kata mana e duka nikech e duka kumidhi nyiepe Nyaka bende ichul. ijuogi e osuru mopogore opogore. Nyaka ichul 16% mar gimoro amora ming'iewo. Omiyo ok oyot. Koro paro mana aparo ni ji odog e yore mamoko bende magi losogo additional income. Nitie yore mang'eny ma jowa nigo ma ne giwe aweya ni mae samoro ok ginyal yudogo income. To aparo ni ji opar maber odog e yore moko gik ma gitimo mathindo thindo manyalo konyogi mondo kik lifestyle olokre. Mano koro kaka ang'o? Nikech koro nyaka sani ja ohala in kaka jalony e weche mag ochumi daktari biro bedo kata mana kisomonwa paro. Iwacho ni sani koro tij andika dwaro bedo matek. Eri kata mana koro ng'ato ochako kata mana jua kali mare ochak kata mana tije matin tin kidam kidam. Onyalo bedo ma, e ong'ala ma nyime malo kata mana jal mondiko osara. Adiera mar wachno ni kanye kaluwore gi nikech osuru ma kama aneno ka jok mondiki, jok man gi payslip ema ibiro juog ahinya malo kata mana japiny ma samoro nitiere gi tije. Agombo ni ji odog e pur mondo samoro gik mwatiyogo gi kata cham mwatiyogo wagol e puothewa. Nikech paro mar keto ngima matek ni ok bi dok piny kata ne jok ma timo jua kali. Sirikandni king'iyo kama gichomo sani, gidhi ndiko ji mang'eny kaka KRA employees. To gima gidwa timo en ni gidwa dhi mondo ging'i jo informal sector. Jok manie jua kali gi. Gi bende ibro kelgi mondo gijuog gi. Koro kik wabed mamor ni sani ijuogo joma yudo msara. Joma ok yud ka bende mpango gintie. Gi bende ibro mana yud yore midwa juog gi go. Erokamano ahinya nyakwar Mgajwangi. Sani adhi bedo kasomo ote magi, ote ma bende isebedo kioronwa e lai magwa mag ote machuok 23600. Mbui mar Facebook bende nitiere ote ma bende nitiere kanyo mana kanyalo somogi bang'e. Daktari, ibiro bedo gi pachi mogik nikech aneno ka sa bende ringo mapiyo. Mana kinyalo mana ketnwa moko kuom ote ma bende japiny osebedo ka oro. Ero gin kanyo. Rosi Nyateng iwacho ni Sharon, amosi ahinya. Ramogi ler kendo yomo wacho osuru pek mokwongo, ngima oidho matin madiyudi ichak idwa ng'adi. Koro gima dhiera en ni wan ema watiyo ne sirikal koso gima ber ma gitimo en mana ndiko jotich mang'eny mok kony. Akwedo wachno e okang' mamalo. Ote machielo mano mar Afael Kosuda iwacho ni yo mar kwalo jopiny, iwacho ni ma en yor mar kwalo jopiny nikech kata mana pesa ma idhi ng'adi go pod mana marwa. Ruto kuong ochuog tije ne vijana mondi korka abo winjo weche nego. En mana ne kiwinjo kaka jatend piny Kenya loso bende wacho ni ma en thuolo mar kata mana creating job opportunities mag ndiko rawere tich. Gordon, in iwacho ni yawa kata sani adak to nokogerna ot, agero kenda. Adiera onge, onge, onge e sirikal kata mana matin. Adagi wachno kata matin. Iwacho ni wuok e kaunti mano ma Migori. Ote machielo, Ramogi TV, an Benta Nyar Ogany, japuonj mar Misambi. Adagi wach mar osuru ming'ado jotich, piny tek kendo jo Kenya winjo matek to Ruto to dwa chamo mayom. Kiwinjo mana pach jopiny, daktari, we amake mana gi kanyo kaluwore gi saa madhi mapiyo. Kiwinjo mana pach jopiny, ok aneno japiny ma bende samoro nyalo bedo ni siro to kata mana kaneno japiny masiro ka osiro to wacho ni juogo osuru no en kwan atamalo mang'eny to bende omenda ma kama gikia kuma ibiro bed ni dhiye nikech par ni kiwinjo kaka Charles Singa loso wacho ni japiny in kise kosejuogi omenda ma kama inyalo dhi kwaye kendo mar mondo omi omiyi chal ka gima niketo mwandu. Chik mondik kanyo en ni ok inyal kwaye ka higni 7 pok pok oromo. Oromo. To bang' bang' higni 7. Bang' higni 7 inyalo mana transfer kata ne nyathini moro kata ne ng'at moro mane ma bende nie scheme no. To ng'ama ong'eyo gima biro timore e sirikandni bang' higni 7 go, magi e uncertainty ma jowa nigo. To gimomiyo jopiny bende ineno kata matiyo ka winjo matek. Ing'e ni sami tiyo e gweng'u kacha, ji mang'eny nitie ma bende i support other than tax. Nitie ji mang'eny ma biro inya yudo kawuono ago mbaka gosiepna moro okinyi kende ji ariyo osegochone gi emergency, nyathi moro tuo, idwaro remo, ok onyal tere e osiptal. To in e ng'ama tiyo e anyuola no kende, koro nyaka ior. Omiyo jok ma tiyo winjo matek ma da wakwayo piny owacho ni mondo ging'i wechegi maber. To bende ka gineno ni nyaka to giket osuru gi to be, gimed jopiny jotich bende msara. Kamano. Erokamano ahinya daktari. Kapok awinjo wachni mogik, bende ang'ino odiochieng' ma kawuono bende wageno winjo matut ahinya nyaka luwore kod paro mano mar chik mar omenda e pacho kaendi, ka bende wang'e ni duonde mopogore opogore odiochieng' ma kawuono bende tero petitions maggi, gitero pachgi kaluwore kod okang' mano mar finance bill higa mar 2023, mano paro mar chik mar omenda. Ka bende okinyi ma kawuono duol mar UASU kanyakla kod duonde mamoko bende tero pachgi kotenore kod okang' ma kamano. Bende naneno Media Owners Association of Media Owners bende gin bende gintiere kod twak gi jofwambo odiochieng' ma kawuono. En twak ma bende dhi nyime ka bende ong'e ni ute mag fwambo gin achiel kuom ute kata mana ma bende biro yudo hinyruok, nikech ing'e ni TV mar mondo mi ochula pesa kaka Sharon Ong'aw, nyaka in kaka japiny ikele advertisement through advert kanyo, mano lendo emichulowa godo omenda. To lendo ma kamagi bi iwinjo ni dwa juogo omenda jolendo, ng'a bo lendo? Onge. Ng'a bo lendo? Mano e penjo maduong'. Ja, man anyisi ni paro moko nitie e chik ni e chikegi mathiro dongruok. Kata jok manyocha tiyo manowuok kata mosetiyo gigi mane giweyo gi ne giweyo ka gisetimo research. Omiyo an aparo ni jogi obed mos mondo giti atiya e yo moro ma jopiny itiyogo. To kaka gichome ni to aneno kobiro bedo matek. Erokamano ahinya daktari. Wachni mogik kaluwore gi thor wach ma kamaendi, ka bende wang'e ni bende jumbe odong' mana manok, po nono ni paro mar chik ma kama ibiro bed kikalo kata ooyo? Aparo ni gima jopiny koro nyaka tim malong'o, namba achiel, ma en puonj ne wan. Sama ji dhi e yiero, nyaka wayier jok ma ng'iyo maslahi marwa. Nikech iyudo kak jo, kata jood bura ma koro wayierogi. Jo, moko bende oling' aling'a to noyiergi ni gin e jood bura mowinjo kwero weche mahinyo jopiny. Omiyo puonj ma jopiny nigo malong'o winjo gi ok giwe wacho ni wayiero dhandwa. Giyiere jok manyalo ng'iyo maslahi margi. Dong bende gipando kuom ranyisi kata mana ka ng'ato ton wach ni kwan atamalo 3 kata mana mar juogo jopiny osuru mago mag udi ma nengo gi yot, jatend piny ne onge godo kata mana e kidienje mag e kinde mane otimo kisera mar ombulu. Dong mago wawinjo tok yiero. Magi obiro tok yiero. Koro jopiny owinjo go ji kogno. Ing'e ni wan kata thurwa kucho ji ne wayiero ayiera jomoko ni oja kweth mane. To ma ng'ama wayiero ma kata sani kipenje ni finance bill ni en ang'o, to ok onyal kata penjo joka ni to gimuwacho e 3% ni en ang'o. Omiyo aparo ni mondo wabed gi jomotegno, ma especially jok ma tiyo ne jopiny, gibed jok ma ng'iyo chike ma konyo jopiny. To higni 4 modong' gi, ok sani wachomo dwe mar auchiel, koko wadhi ombulu machielo. Higni 4 modong' gi to piny ok bi bedo mayot. Nyaka wamany amanya yore ma wadak go, nikech piny owacho nyaka chul gope, to mibadhi be pod ng'eny. Koro kane gidwa geng'o mibadhi, to dobedo mayot. To mibadhi no ema gin go moloyo. Ineno ka weche mag mibadhi obol te. Omiyo jo mibadhi winjo maber ahinya. Koro aneno ka pod gidhi mana mecho. Koro jopiny oikre aika gi yore mamoko ma gibiro dak go. Daktari Agoni, erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Wabiro chak waluongi kendo kaluwore kod twak ma kama, nikech ang'e ni kotenre kod weche motenre kod paro mar chik, ok en wach ma bende biro mana rumo machiegni ni. Kok manya kwarom Gajwang', kata kamano wageno rito kata mana jotend kweth makwedo piny owacho kotelnegi kod Raila Odinga to biro bedo ka wacho ang'o, nikech odiochieng' ma kiny kweth mar Azimio biro bedo kod romo gi jood bura mag gi. Wageno winjo ni gibiro bedo ka giloso e wi ang'o ahinya ahinya kotenre kod okang' ma kamano. E kinde mokalo waseneno ka gikwedo paro ma kama. En mana ni jatend piny e romo ka romo modhiye tinde wajawinjo mana koloso kotenre kod paro mar chik mar omenda. Bende wang'e ni chieng' tich adek mano mar jumani bende piny Kenya wabiro bedo kod alam makende, mano National Prayer Meeting. Bang' mano wang'e ni chieng' tich ang'wen mano mar jumani en chieng' tarik 1 mar dwe mar auchiel wabiro bedo gi nyasi mano mar Madaraka mar 60. Bende wabiro winjo ni jatend piny Kenya obiro bedo kowacho ang'o kaluwore kod paro mar chik makama kanyakla kod jotelo mamoko mano mantiere e sirikal kanyakla kod makwedo sirikal. Japiny aneno ote magi medo mana oro otegi ka bende wabiro bedo kod twak maket kod ma e kind thuolo kata mana mar juma makama. Sa aneno kanyo koseromo 2 to rom kanyo sa 5 mar onyango. Kanyo bende makelowa e giko mar twak ma bende nwantiere godo odiochieng' ma kawuono. Chenro ma bende nwachako sa 12 mar okinyi nyaka sani koro watieke gi kidieny mano mar mbaka oromo. Akwayo ni mar mondo ibed gi hawi maber e odiochieng' modong'. Orito ma sani warom kiny gokinyi ka Ruoth Nyasaye oteloni to an bende otelona. Nyinga Sharon Ong'awo. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch.